Nyakorongo Jong'o oseromo kanyo saa 12 mar okinyi. Okinyi majaber, kawuono en chieng' tarik 3 dwe mar 4 higa mar 2025. Geno mara ni kamoro amora mintiere ichiew e yo makare. Machiegni chenro marwa mar okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Oyawre nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere, piny oru nade? Iwacho ni piny karu to oru gi mage pile ka pile. Bore Nairobi kae oru makare kendo machiegni e chenro mar piny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Joyce, ichiew nade? Achiew maber Sharon, to in? An bende achiew maber, en mana ni pod amedo um. Aum kaluwore kod masiche mag apaya ma bende juko oganda ma pacho kaendi. Chutho chutho to nyithindo e kindegi ma bende iloro skul. Ne en gino ero malitna odiochieng' manyoro bang' ka nasewinjo ripot mano mar masira mar apaya manotimore e gwenge mago mag Katito. Kama bende jopuonjre nolalo ngimagi. Jopuonjre 3 masomo e skund primar ma Ober. En gino malit ahinya to par ni ok en mana mano kende, bende gwenge mag Homa Bay bende nitiere nyithindo moko mane oyudore e masira mar apaya. Kata kamano en gino maber ni onge moro amora mane owito ngimane. Kata kamano nyaka koro timnegi hocho kaluwore kod buok mane ojukogi. Wang'eyo ni jumani iloro e skul Sharon, derepe mariembo owinjo bed ni bedo akicha. To gino mane omako dhoga, nyithindo mane owito ngimagi mano e kinde ma koro ne giwuok ka gidok pacho tok kane giseloro skul. Sharon, nyamburko no owinjo bed ni ting'o jowuoth 14. Tiyudo ka nyamburko no noting'o jowuoth apani ni en gimoro 22 madhi mana 25. Ang'o momiyo magi timore? Gino miluongo kanyo ni overloading e nyamburko bende ok en gino makare gi sani. Aparo ni seyo pod medo wuok ni skunde ober. Dibed ni gigolo nyithindo saa 10 mar okinyi nikech kama masira notimore ne en pod okinyi mang'ich. Koso dibed ni ang'o ma bende natimore. Kata kamano wuon nyathi wuon achiel kuom nyithindo ma bende notho mano mar Ober Boys nowach nowuoyo malit kowacho ni ne nitiere e skundno chieng' Jumapil mano mar kawo wuode to jopuonj nodage. Ting'e ni koro penj oserumo Joyce, onge nyithindo gima koro nyathi timo e skul. Onge kata gima gitimo. Koro mano e gima nalitna miwuoro. Ka koro no, en, iwacho ni ma, ma ne en mana fate, en ena gima dok ochal. Kata kamano dina miye kata mana nyathine, nyathine no bende dina Ngima sani. Kata kamano wachalo ni mos ne anyuola mopogore opogore ma bende nowito nyithindgi odiochieng' manyoro. Bende kondakta mar matatu no bende achiel kuom jogo eko ma bende nowito ngimane. To bende- Dereba wabed akicha. Derepe owinjo bed akicha e kinde ma giriembo e apeyni ma pacho ka. To bende par ni sani koth chwe. Ndara nyalo bedo mapoth poth kata makier kier. Owinjo bed ni giwere kod ng'we airititi. Kaluwore ni mano e achiel kuom gigo manyalo kelo kata masiche mag apaya ahinya to gi sani. Dong' koro wamigi line up Sharon. Mana kamano nyakwar Mgajwang' bang' ma amiyi weche manyien ibed gi ng'eyo ni gweng' mintiere ochiew nade. Nonro mar gazet Joyce ibiro bedo kitayo chakre saa 12:30. Na, nyakwara Mgajwang' gazet okinyi ma kawuono thuond weche ma gimiyo pek aneno kopogore. Aneno ka Daily Nation omiye pek omiyo wach mani I'm king of the mountain. Matiende ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en ema seche nyalo bedo ni en ema pod en kingi mano mar gwenge mag masawa mar piny Kenya. Karang'o? Par ni mae timore e kinde modhi mbele kod limbe mage. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 3 mano mar limbe mare masawa mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro e kinde manoloso kod jopiny ong'iso jo nosingo kata nitiere chenro mopogore opogore manosidho odiochieng' manyoro. Mago duto abo bedo ka lidho e gazet kaachiel kod weche matimore e sekta mar somo. Nyaka sani bende nitiere jogo ma hum kotudore koda mano chenro mar manyo commissioners manyien mago mag IEBC. Kata kaluwore ni nyaka sani aput makamano kata komiti makamano omed thuolo mano mar jumbe 2 mar timo tijgi e yo makare e kinde ma bende pod gipiedho jogo madwa bedo commissioners mag IEBC. The Standard bende aneno komiyo pek wach mamit ahinya. The Standard nyakwar Mgajwang' gin gindike kanyo ni who will blink first. Ng'a biro bedo ka diemo wang'e mokwongo. Mano e kind jatend piny kanyakla kod Muturi. Odiochieng' manyoro e okang' mokwongo bende koro noloso. Bang'e nosebedo koloso kata kamano jatend piny noseye ni nosebedo konyiso yom yom mano mar tije mane en Attorney General. Bang'e jatend piny bende noseye ni chal ka gima en manoriembore tich nikech nokochopo e romo mano mar jotend migepe. Odiochieng' manyoro noloso ka bende en bende oseyo jatend piny Kenya kowacho ni en nowacho ni ok obi chopo e rombe ma kamago nyaka chung chenro mago mag ndhiyo oganda e pacho kae. Bende wacho ni nitiere barupe mathoth manondiko ne jatend piny to jatend piny ok noduoko. Matiende ni jatend piny ok ne dwa mulo gimoro amora motudore kod wechego mag abductions kaachiel kod extrajudicial killings mosebedo kwaneno e pacho kae. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo ka lidhe gazet. Bang' mano tibo bedo ka iyudo twak mokwongo okinyi ma kawuono ewi chal mar Kenya, weche mopogore opogore. Cleophas Oluoch biro bedo ka twak e okinyi ma kawuono. Mano kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto. lendo e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Wang'e ni Raila bende yande otimo limbe mano e pinyno mar South Sudan. Kata kamano Salva Kiir odiochieng' manyoro mano jatend piny South Sudan nowacho ni aa ni min oda mano Riek Machar ok odin ne ot en be matiende ni en oonge house arrest. Adiera nitiere kanye? To tudruok mane ma piny Kenya nitiere godo e kinde ma koro arita kwe ok ni makare e pinyno mar South Sudan? En piny South Sudan nyakwar Mgajwang' bende en piny Sudan. Piny Sudan bende wacho ni piny Kenya ok watim ohala mano mar oro chae kono. Koro en mana tuomruok ma koni kod kocha. Nyakwar Mgajwang' ang'e ni Cleophas dhi bedo gi welo obiro bedo koleroni mathoth. Chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono akelo ni chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Abiro bedo katimo, isewinjo furniture miluongo ni rustic? Mano pok awinjo. Aya, kete mana ka ibiriwri gi joneno e neno chenro mano mar pok opogore. Mbaka oromo, abiro bedo kanyo katayo twak. Chal mar fwambo Joyce ibiro bedo kidonjo godo. Aya, abo chako kod chal mar fwambo mondo ibed kod ng'eyo kotudore kod weche mopogore opogore mwaluwonu odiochieng' ma kawuono. Bang' mano to twak mokwongo Sharon. Twak mokwongo nyakwar Mgajwang' kaluwore gi posters magwa ma bende waseke e mbui. Waloso kotenore kod chal mar somo chutho chutho kotenore kod yweyo mano mar tam mokwongo. Mae juma ma bende nyithindo loro skul. Wabiro bedo kwaporo wach gi jopuonje kanyakla kod jalony e weche mago mag apaya ma bende wabiro bedo kwatwak godo kaka tam osebedo masira mopogore opogore ma bende osebedo katimore gi kaka inyalo geng'gi. Koro mano e kaka chenro magwa okinyi ma kawuono nitiere. Kaka pile ioronwa ote kokalo e lai magwa mag ote machuok 23600. Mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, wantiere YouTube gi X. Iyudowa achiel kachiel kanyakla kod Citizen Digital. Iyudowa achiel kachiel gi nying mano mar Ramogi TV. Tudri koda mbui maga an owuon. Page mar mbui mar Facebook, X, Instagram, TikTok. Atiyo mana gi nying achiel. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakwara Mgejwang' an bende tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore TikTok kaachiel kod Instagram bende antiere Instagram kacha ibiro yuda Joyce Oduor underscore. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo hoitund weche. Ma nyithi Ober Boys School ne giyudo accident kama iluongo ni Holo to nyithindo 3 otho. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. So I've applied. I'm really in that if I get this opportunity, we will serve Kenyans boldly. Nyakwar Mgajwang' dakika osekadho 8 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni jarit mano mar Raila Odinga ma bende osebedo kode kuom higni mathoth mong'ere gi nying mar George Oduor owito ngimane. Report yango ni George owito ngimane koyudo thieth e osiptal mano ma Nairobi West kama osebedo ka itimne resruok bang' bedo koda bang' bedo matuo. Nonro lero kaka George osebedo ka chiwo arita ne Raila chakre higni mago mag 90. Kendo tho mare omako kweth mano moteno Raila kod buok. Jachiw wach e lo ODM Philip Etale ondiko e mbui konyiso buok mare. Jakom duol mano mar nuklia Edick Omondi Anyanga bende onyiso kuyo ewi tho mar George mowacho ni osebedo osiepne kuom thuolo malach. MCA ma Kileleshwa Robert Alai en achiel kuom jotelo mochwalo ote mag lit ewi tho mar George Oduor. Jafwambo marwa Eric Owenga biro bedo kamiyowa ripot ewi chal mar wachno. No e kar chung' romo Lang'ata kuma odhiambo ma kawuono piny luo obedo kod kuyo malit mokalo kaluwore kod tho mar jalno mosebedo jarit kendo osiep migosi Raila Amolo Odinga kuom thuolo mang'eny mahawo 30 kama ka en kod migosi Raila Amolo Odinga. Kendo odhiambo ma kawuono ripot mochopo en ni owito ngimane kaa bang' bedo kaa kuom thuolo maromo jumbe 3. Inyalo paro ni George Oduor en jalno mosebedo machiegni kod migosi Odinga kaka jarit mare kendo en jalno ma dhano paro kaka ng'atno mosebedo machiegni kode. ahinya kaka jarit mare, kendo nyasi mogik ma onene mogik ka en kod migosi Odinga en mana mane obedo e kaunti ma Kisii wige moko 3 kata dwe achiel mokalo e lap ma Gusii kuma ne nitie tugo mane dhi nyime kono kanyo e nyasi mane migosi George Oduor mogik. Kendo bang' kanyo kane obiro to obedo kod tuo matin to nokete e osiptal ka noyude thieth. To en gino momako dho oganda ahinya kech kaka pile wang'eyo ni ng'ato kodhi e osiptal to en kwayo ni onya tony kendo owuok e yo makare, to mare ni ne gikone ochopo ka kendo owito ngimane. Moko kuom jotelo mosebiro ka kaluwore kod tho mar George Oduor en kaka jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna. Wang'a bende nogwelo ka seneta ma Kilifi Stuart Mazayo e kind jotelo mamoko mochopo ka mar chuo wang'gi e ringre George ma bende osebedo jarit kendo ng'atno machiegni kod migosi Raila Amolo Odinga kuom thuolo mogwaro mahawo higni 30 kama. Ye sani wan ka kendo waneno ka moko kuom anyuola osiepe mayande ong'iyo kod George kendo puoye kaka jalno mayande ochiwre kod chunye duto maneno ni kinde duto migosi Odinga orit makare kendo obedo maber kendo ong'iye malong'o ma onge gima nya time. Giwacho ni piny Kenya kaachiel kod oganda onagi olalo jalno mayande ochiwre kendo chunye duto, kendo en jalno manyocha onge kod weche mang'eny kod jopiny. En tije nyocha en aneno ni migosi Odinga obedo e yo makare kendo onge gima ohime kata matin. Chenro duto wang'eyo ni kiny oyo maling'ling' ni migosi Odinga kaachiel kod min ode Ida Odinga biro chopo ka kiny ma neno kaka inya koro go okang' maneno kaka samoro inya gol ringre eka kitero kama chielo kuma ibiro kane nyakwar Ramogi. Mano e gima otimore odiechieng' ma kawuono kendo en kuyo makende kwa kwayo anyuola kaachiel kod familia ni gibed kod hocho makende e kinde masani. Kaka kamano nyakwar Ramogi, yiena mondo aduoki e studio achiel kachiel kowuok the Nairobi West Hospital, mano e kar chung' ma Lang'ata odiechieng' ma kawuono. Nyakwar Mgajwang' en wach ma bende biro bedo kwaluwo odiechieng' ma kawuono e kinde ma bende migosi Raila Odinga kanyakla kod min ode Ida Odinga biro bedo kachopo mana e kar od thieth ma kamano. Kopogore gi mano, ji 4 kamoting'o jopuonjre 3 kod kondakta mano mar matatu owito ngimagi e masira mar apaya manotimore kogwen mano mar saa 11 mar okinyi manyoro e alwora ma Kibuon ei Nyakach apaya ma Sondu Katito e kaunti ma Kisumo. Mana ka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa. Masira machielo bende oyudo jopuonjre moko e junction ma Mbita e kaunti ma Homa Bay. Rombi mag lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma St. Joseph Nyabondo ei Nyakach sub-county kuma ringre jopuonjre 3 ne okane tok rado gi tho mapoya e masira mar apaya manotimore kogwen ma kawuono kane giwuok e skund primar ma Ober Boys mayudore Oyugis, Homa Bay County tok loro skul ka gidok pacho. Gilit e chunygi, jonyuol mane owito nyithindgi e masirano yango bok kod kuyo mogonegi tach ma koro masirano omiyogi e ngimagi. Nayudo simu gokinyi koa kuom japuonj mar klas Ober Boys boarding, to koro ne mondo aring wabi osiptal, nyithindo oyudo accident. So aringo abiro ka tayudo ka nyathino otho on the spot. Nayudo simu gimoro saa 11:40 koa kuom polis ema nogochona ni nyathi nitiere nini nyithindo noyudo accident to itero gi osiptal ma kama. Koro gi nyaka sani nyathina yes respond lakini pok to biro masawa ahinya. En odiochieng' mar mudho kawuono ne an kuom wito nyathina mageno, the only boy, class 7L, Venda Win Otieno Matete, a very bright boy. Nawuok kode on Sunday. In fact, nadhi nyaka school magocho ne class teach, nagocho nyaka en master, nadhi apik mondo akaw nyathi. He denied me. Nyithindo 3 otho to moko go okel kaendi. Nitie manoyudo injuries e wich to gin e stable condition, But nitie achiel mwaoro referral JTRH ema at least ok en stable sana. But wang'e ni obo yudo thieth maber kochopo kuno. Giseyo tend skund primar ma Ober Boys kuom ne golo jopuonjrego kogwen mondo odhi pacho. Kata kamano, temo mar tudore kod tend skundno e wi wachno ne ogore e lwanda. Nayudo reports kogwen accident manotimore ne nyithindwa. Gi sani nyathina ngima. Agone Nyasaye erokamano. Ongima. Nikech nobet chien matin. To koro skul yawa. Ere gimomiyo ugolo nyithindo saa 10 gokinyi? Ang'o mane ok unyal rito mane miyou urikni golo nyithindo? Nikech koro iyudo ka nyithindo sama ne giwuok ne mudho kendo iwinjo ni nyathi achiel ema noringo to odhi okwayo kony kuom mieche ni mondo obi okony. Jonyuol kaachiel kod jopiny bende koro siemo wang' weg matatu kod derepe mondo owe telo jowuoth moyo kwan mowinjore kaka chike marito apaya dwaro. Gari monego ting' ji 14 nyalo ting'o ji 25 kendo nyithindo wacho iye ka ni gin oting' gi 22 to joma dongo 3 udich gi pesa koso udich gi ngima nyithindo. Ok wamor kendo en wach malit. Jowa, especially the PSV, wabedo motang' e wang'ayo nikech ji wito ngimagi apaya e yo mok owinjore. Gimoro timore e skundewa gi ni ka sama iloro to driver moro amora nyalo biro nodwa ting'o nyithindo tero dala. En driver maonge lony motegno. Miyo adwaro ni mondo jomonego chung' ne yore mondo ng'e ni tieko accidents ok en mako jomosetime kende. En keto migawo mar geng'o accident kapok otimore. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, ji 4 ma oting'o jopuonjre 2 masomo Mbita High School bende ne oyudo hinyruok bang' masira mar apaya mane ojukogi Mbita Junction e apaya mawuok Sindo ka ochomo boma ma Mbita okinyi ma kawuono. To wachore ni nyamburko mar saloon kano ne o lose control. No lose control ba otuomo gi katokgi. Koro kuom nyithindo 2 mag skul gi, achiel ema ohinyore sana en e ward 1 marwa kanyo, kendo sani itimone thieth kata sama wuoyo ni oatere picha mar CT scan. E kindeni ma jopuonjre mane oyudo hinyruok dhi nyime kod yudo thieth, jonyuolgi koro kwayo weg matatu mondo ne ni seche duto gilure kod chike mag rito apaya kaka we tielo jowuoth mokalo kwan kaka yor geng'o thoe mayudore kinde masiche mag apaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyabondo, Kisumu County. Nyakwar Jomo nodoko wach malit en mana gino marwa ni derepe biro bedo kaluwo chike mag apaya mago mag geng'o thoe mamoko. Kopogore gi mago, ami weche motenore kod limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mag Masawa. Jatend piny William Ruto okoni obiro dok ne osiep mare kod oganda ma Masawa mar Kenya kaluwore ni oseloso osiep mare kod gwengego kuom thuolo mar higni 20. Ruto koni onge ng'ama biro poge kinde kod oganda mag Mount Kenya kata matin. Olose kinde limbe mare ma Kirinyaga kod Meru, kama bende osiemo achudhe mayako yuto mano mar jopur gi ohala. Walter Nyambaga gi mathoth. Watu wa Meru hoye! Meru hoye! Munasema tuungane. Ka olose kinde limbe mar odiochieng' mar 2 masaa mar Kenya, jatend piny odhi nyime kod limo kaunti ma Meru kod Kirinyaga, komedo dhulo iro mare Mount Kenya kaka yor yaro mbi mare. Ruto ne omako amen kod jalupne machon Rigathi Gachagua e kendo okone ni osiep mare kod oganda ma Mount Kenya moko motwere ka pata gi dhot e kendo onge jalno mabiro wanyi kuom jo Mount Kenya nimar omoko kanyo kanyo kongude molanyore sufuria. Nyinyi watu wa Meru, watu wa mulima hapa, mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki. Sasa mimi ndio deputy wako, na hao watu labda bado hawajazoea ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani. Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu. Nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe kwa sababu kazi yangu sio kubisana na rais, kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais. Jatend piny nomedo ni obiro chwado tich motegno kaluwore kod sir moyudo masaa mar Kenya. Ruto okone ywak ogwalo ok nomone modho e kendo tich nyaka chwade Mount Kenya. Mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba vile mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae. Hii serikali mimi naendesha, si hii serikali ilitengenezwa na kura zenu? Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mmenisaidia kuunda hii serikali? Mimi nataka niwahakikishie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Tutetee miraa yetu tukiwa pamoja, tufuate rais wetu kama Wameru tukiwa pamoja. Akituambia right tunaenda right, akituambia left tunaenda left. Ruto bende ogurore motegno e wach pur mar miraa kendo golo siem mager pino ne achudhe mag mibadhi mabago yuto mar pur mar miraa ne oganda ma Meru. Wale ambao wametengeneza cartel ya miraa, wale wametengeneza cartel ya miraa, watu wa cartel ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na cartel ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi rais niko na experience kidogo. Jatend piny omedo singo dongruok kotelo e yawo dongruok mag keyo pi e alwora ma Mount Kenya e kaka yor reso chal mar pi e gwengego. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kopogore gi mano, jatend migawo machon mano mar jotije sirikal Justin Muturi owacho ni jatend piny William Ruto ne oriembe tich kaluwore gi chung' mare motegno ewi lal kod nek mago mag rowere makwedo sirikal e mbui. Ataro kod weche ma jatend piny Ruto ne owacho e buch tend migepe ma bende osebedo ka twak ewi wachno. Muturi okwedo wach makamano koyango ni buch migepe nyaka sani pok otwak ewi lala mar rowere. Jafwamb marwa mar siasa Chris Awino leronwa mathoth. Amen mar siasa kind jatend piny William Ruto kod Attorney General machon JB Muturi medo chwe ka koth mar ajiki bang' JB Muturi wacho ni Ruto riembo kotit ewi weche duto ma owacho. Ka otwak kod jofwamb weche e buore Nairobi, Muturi okwedo weche manyicha Ruto onyiso jofwamb weche e kar jot matin ma jatend piny ma Sagana ni Muturi ne oriembe tich kuom rem yuoro e buch tend migepe. Muturi yango ni Ruto ne oriembe e tich kaluwore kod chung' mare motegno ewi lal kod nek mag rowere makwedo sirikal e mbui e lwet jogo ma ichichgo ni obila. I did not abscond. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. E kinde twak makamano chieng' wuok tich jumani, Ruto ne oyango ni buch tend migepe ne osetwak ewi wach mar lal mag rowere makwedo sirikal, gino ma Muturi wacho ni en miriambo mar odiochieng' nikech mano e gimomiyo ne oweyo dhi e romo mag buch tend migepe. To date, the president has never acknowledged receipt nor responded to any of my letters, clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. Muturi lero ne ondiko ne William Ruto nyadidek mar kwaye mondo okel wach makamano e buch tend migepe, kata kamano pok oyudo dwoko nyaka sani ka onyiso William Ruto ni onge gima biro bwoge e kedo ne ratich oganda. If the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number. For I will never tire of fighting for the rights of the people of this republic. E komachielo, Muturi onyiso jofwamb weche ni en kod adiera ni William Ruto kod obila mang'weyo maling'ling' NIS ong'eyo joma osebedo ka lal kod rowere makwedo sirikal. All efforts to trace him and get him released from the various security agencies in the country proved futile until when I went to the president himself and he called the Director General of the National Intelligence Service. Then my son was promptly released. It is therefore not rocket science to know that my son and many other young Kenyans were in the custody of that same squad and or the Director of National Intelligence Service, with the knowledge of the president, because how then, how possible would it be that the president calls that director and my son is immediately released? Ne olero ni kata jotend migepe wetene bende nyocha ok mor kode e sirikal kaluwore kod chung' mare motegno ewi wach makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' aput moyiedhi mano mar tayo chenro mar dayo dho jogo eko ma alap dhogi ndong' ne lemo mano mar commissioners mag duol mar IEBC. Koro med thuolo mar jumbe 2 kod od bura mamalo mar dhi nyime gi chenrono. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed wacho ni thuolo makamano biro miyo apudno tayo chenro margi makare. Junet. Seche matin tok jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed chwale nyim od bura mamalo mondo mi omed aput madayo dho jogo madwaro lemo mag commissioners thuolo matiyo makare. Od bura mamalo oyie kwayo makamano. Chenro no mane odonjo odiechieng' mare mar 4 nochakore okinyi kidayo dho jatatije ma Nuclear Power and Agency Collins Gordon Juma. Kaluwore gi Juma, kido mar josiasa madonjore e weche mag IEBC ka gitemo mino bad commissioners ok en ranyisi makare ne piny Kenya kendo nyaka rit chike ne jogo matimo kamano. The only thing I want to add, Prof, is that even in our electoral processes, especially the Election Offences Act, I don't think our penalties are high enough to prevent us from doing the things that we are told to do, and they are not supposed to be done. I think those are some of the areas that should be enhanced, that the penalties are as good as what we see in Korea, what we see in China. Korka kore, Dennis Otieno manigi lony e weche mag telo kendo mabende nokonyo loso chike matayo kampen pachoka. Owacho ni nitie dwaro ma jiwo geno mar oganda jo Kenya kuom duol mar IEBC. Wirani mana achiel kuom ji 4 ema ogeno kuom duolno. Based on my experience and working with the National Democratic Institute, is the need to build public confidence in the IEBC. That is very critical. Recent surveys have demonstrated that only 1 out of 4 Kenyans trust the IEBC. In my experience, that is the lowest in 20 years. Edmond Odiwuor Malit ma en jalony e tiyo gi yor lony manyasani mar mbui omako chung' ni ponono hape olwar mokawe kaka komishona mar IEBC. Okang' mokwongo matimo lokruok biro bedo rango chike mag jogo manigi ratiro mar donjo e mbui mar IEBC. Malit omedo ni mbui no nigi nonro moyiedhi kendo en nonro ma imiyo arita mager ma ok owinjore ng'ato ang'ata odonjie. I've actually quite a number of technical certifications which I have gained from the practice side of ICT and even from the courses that I have attended to sharpen my skills in practice. Jogo mamoko moda dhogi kawuono gin kaka Edward Ndwiga Kabudhi kod Okil Duncan Ojwang. Ojwang gi sani tiyo kaka japuonj weche chike e mbalariany ma Africa Nazarene ka en bende en kod geno mar bedo e duolno. It takes courage to apply for IBC positions. I'm not suicidal. I love my life. And I still believe that we can demystify what is done in IBC and what it does to Kenyans. So I've applied. I'm really in that if I get this opportunity, we will serve Kenyans boldly. Aput moyiedhi matayo chenro no kotelo kod Nelson Makanda koro med ndalo moko 14 maneno ni chenro no otama kare. Wenge koro menyo ni giko ibiro yier ng'agini mar kawo thuolo mag commissioners mar IEBC. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' gi sigana mano mar Efi Nyakidi bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika hoskadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Mabiro en nonro mar gazet midhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. Warad kende chenro mar mbako romo kama bende abiro bedo katayi e twak kotende kod loro skul. Chutho chutho yweyo mano mar tama mokwongo. Orituru masani nyinga Sharon Ong'awo. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Ok an ema asechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir. Kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday ni supu wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. En sigana makelo sigana machielo. Sigana mamiyo waparo jabenga marahuma Okach Bigi. Thum to ne adonje ka an ng'ama omiyo ago thum aneno Okach. Wuoth mar ng'e jothumbewa oterowa nyaka e gwenge ma Maranda mantiere Bondo. Koro kendo ji ogoye nikech ing'e ni kokach ne benga go donji. Idele thuma no so much ma ji koro kawo kawa. Wagoyo mbaka gi Aluoch Jamaranda. Omiyowa sigande matut mar thum. Tich abich okinyi, kasto wanuoye ngeso saa 5 onyango. Ma kik bayi. Kitaye gi Solomon Atito Kafaya ei Ramogi TV. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Osekalo dakika 35 nyakwa Ramogi Ajwang' tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' antiere kae kod Hansel Oyango jafwambo wadwa mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo mantiere e gazet. Gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard weche ma gimiyo pek bet opogore. Daily Nation ne gimiyo pek mano limbe mar jatend piny Kenya William Ruto ma odhi godo nyime e gwenge mag masawa mar piny Kenya ka odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar adek. The Standard to koro okete kae ni who blinks, who'll blink first. Mano e kind jatend piny William Ruto kod mane en jatend jotend mago jotend jotije piny owacho mano Justin Muturi ng'ama biro ndiemo wang'e mokwongo e kindgi kaluwore kod wanyalo wacho ni ywaruok mosebedo ng'ani wacho kama ng'ani wacho kama ng'ama biro kuongo mar mondo mi koro owe ni anto koro ero aweyo wachno e yo makamano. Hansel machiegni nonro mar gazeti chiew nade okinyi ma kawuono? Achiewo maber Joyce. Ruoth orita asechopo ka mondo walidh ne nyikwa Ramogi weche manie gazet ka. Gazet ka neno ka tinde wan gi king gi kingpin koro in yier mari in mari en ng'a? Aya, kata kamano wang'e ni Ruto wacho ni en kaluwore kod osiepe mosebedo godo kod jomasawa en ema koro akia ni wawach ni en self made king. Mano mar gwengego mag masawa adiera nitiere kanye jomasawa orwake kaka kingi margi kose en mana en emoparo ni en kingi margi. Adwa ni wachak kod gazetno mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono Hansel kaluwore kod weche mopogore opogore ma omi pek e gazet okinyi ma kawuono. Kwang'iyo kanyo ma en kama jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere odiochieng' manyoro ne nitiere kanyo kanoloso kod jodak mano ma Maua mayudore Igembe South mano e kaunti ma Meru odiochieng' manyoro tok kanoseketo piny mano chenro kata noyango chenro mar gedo mano mar Maua Huduma Center ma bende iwacho kanyo ni biro bedo ka chwalo chenro mag sirikal machiegni kod jopiny. Iwacho kanyo ni chenro mag sirikal maderom 20 koro biro bedo ka chopo machiegni ne jopiny e gwengego mag Maua. King'iyo kanyo Hans, jopiny nyalo bedo ni nowuok oko kar romre margi mar mondo mi girwak jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano, I am king of the mountain. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mano mar gazetni ma Daily Nation. Nyalo bedo ni en e king to magi duto timore e kinde ma mane en jalupne Rigathi Gachagua bende koro nosingo nobobedo komiyo jatend piny William Ruto bedo mana jatend piny e tam achiel kende mar higni 5. To wang'e ni jomasawa to thoth gin bende ema ne giluto ne ombulu. Bende niwinjo kaka jatend piny ne loso kono nowacho ni un ema nuyiera un manumiya bedo jatend piny. Obo bedo jatend piny e tam mokwongo kaka Rigathi dwaro kose obo bedo kendo e tam mar 2 Hans? Jo kisungu wacho ni President Ruto has taken the ball to Rigathi Gachagua's court. Matiende ni osetero adhula kata opira e paw Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua waseng'e ni en jalno moseyangre kaka kingpin kata mana jatelo makoro manigi oteku maduong' ahinya e gwenge mag Masawa kata gwenge mag got kochacha. Koro jatend piny nyodok osebedo ka otimo limbe mopogore gwenge mopogore opogore e gwenge mag Masawa kono ero ma koro nyoro nyowuok ayanga osebedo kolidho weche mopogore opogore kochiwo dozie mopogore opogore kowacho kaka Rigathi Gachagua nokwaye 10 billion mondo omiye tam mar 2 mar presidency ma koro ema nyoyango ma kanyo dhi kanyo en Meru to kendo nyo nyiso jo Meru nang'o ni un ema ne ugochona ma koro matiende ni an e kingi maka nikech un ema ne uketa kingi no ok ni ok jal more manoketa un e yawa manogochona ma koro otemo seyo otemo lombo jo Meru gi jogo manie gwenge mag Masawa nang'o ni kaka nugochona ok anyal witou an ema pod an jatendu kik ng'ato bi nyisu ni o nobedo kama nobedo kama. Rigathi Gachagua to jatend piny nyosegolo maling'ling' moro nang'o ni kata mana mane yiero jalup mane giyiero ng'at mane giwacho ni nyalo bedo jalup ombulu ka nogoye ei chama noyud ka Kindiki ne nigi kura mang'eny molo Gachagua, to en nomiye amiya nikech koro nikech ike ne ng'eny molo mar Kindiki. Ma koro wacho oneno ka gima mano ne en mistake mane gitimo, ma koro lokruok ma nyocha oketni neno ka gima koro norekebisha mano ero. Gi weche mamoko nitiere ka o okwero jogo mapinge ka, okwero cartels ka, weche mag title Wach ma deeds kamano olose. Hans, aneno komi pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazetni mar Daily Nation. Adwa dhi it gazet mar 4, mano mar gazetni mar Daily Nation, kama bende pod ondiki andika kanyo ni Ruto, I'm still the king of the mountain. Ka nyaka sani bende ne osingo ne jogo mawuok masawa mar piny Kenya ni ok obi wegi tenge e sirikal mar Manywanda kata broad based government ma sani koro ne oloso kod jatend mano jatend ODM Raila Odinga. Nyaka sani bende koro ne osingo nobro bedo ka omiyo tich mano Munya kaachiel kod Linturi. To par ni jogo mawuok masawa mar piny Kenya, iwacho kae ni jo masawa mar piny Kenya gin e jogo manomiyo jatend piny nus mano mar kwan ombulu milion 7.1 mane oyudo kendo nomiyo oyombo Raila Odinga mane yiero mar higa mar 2025. Kendo koro ne owacho ni ok obi yiene ng'ata ang'ata maonge kod lek kata maonge kod vision kaachiel kod mano paro maliw mar mondo mi oketh osiep mosebedo e kinde kod jodak kata jopiny e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Hans. To osefwenyo to ok mano, ok kata en owuon kende, kata kamano to nikech koro en ema koro oyang wachne ka, biro bedo mistake maduong' ahinya ka ok olombo jo masawa, ma nikech jo masawa go ema ne otere bedo president, ma koro nyaka oyud kaka olombogi. Gima jopiny dwaro ma nye waneno kata mana kaka nye ji owuok ka nye biro romo ne jatend piny. Gima jopiny dwaro maduong' ahinya en ni mondo development mopogore opogore otim. Gin ok gidwa ng'eyo nang'o ni ng'ama vice president, ng'ama president. Gin gima gidwaro ni jatend piny one nang'o ni dwachgi olosi. Ma jo Meru gin dwach maduong' en ni cartels otiek Meru kanyo ero. Gi weche moko mamoko matindo tindo mantiere kuonde machal kamano. Nitiere kata mana weche ma nyi lose wi deputy president masani kiwacho ni en yes man. Mago bende jatend piny nyokeyo kabisa mowacho ni ng'ani ok en yes man. Kata ka en yes man, nowacho ni Moi ne yes man mar ng'a? Ma Kenyatta. Dong' nobedo president. Kibaki the same. En bende ochako ba odire kacha to wang'e ni en nobalo ma koro akia ni yes man ne ni to owacho nang'o, nobalo gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Mare to ok owuoye. Mare to nyo renda renda kanyo. Nyalo bedo ni mare nok omorgo, lakini en to koro nodong' chien. Nok wane koloso makare, noloso noiko mana ground ne lek mare mar laro kom tend Kenya. Mano ing'e ni koro maling'ling' mawuok sani ni en kanyo ka en gi agenda ne en ok no en kanyo mar serve jo Kenya, en gi agenda mar bedo president. Kindiki be nyoloso the same line matiende ni Kindiki be en orito jatend piny otiek atika 10 ne masani gi to kotieko 10 to Kindiki ni e iye. Mano e kwano ma Kindiki go kanyo. Aya, nyakwara Mogejo kotudore kod limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto mane gwenge mag masawa mar piny Kenya. Ang'eyo ni Daily Nation to ndike ka ni I am king of the mountain. The Standard to wach ma kamano gimiyo pek. It gazet mar 2 gin to gindike kanyo ni Ruto woos Mount Kenya with goodies as he seeks support. Wang'eyo ni adiera adiera otemo mar mondo mi osok tiende e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya kaachiel kod singo mopogore opogore ma ochiwo negi kachiwo ranyisi mano gedo mar Huduma Center kaachiel kod mano chiro mano ma iwacho kanyo ni mano mar milion 280 mibobed ka igero e gwengego mag Maua e kaunti ma Meru. Mago gin moko kuom wanyalo wacho ni goodies kata ber ma koro tero ne jopiny e gwengego mag masawa mar piny Kenya mar mondo mi girwake gisire kendo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Adwa ni wadhi mbele kod nonro mar gazet Hans, mar mondo mi wang'i ane weche mamoko momi pek e gazet. Wach moro nomako wang'e it gazet mano mar 2, mano mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar 2 kanyo ondike kanyo ni Trump's in-law flies to Great Lakes with eyes on minerals. Iwacho kae ni nitiere mano oluonge kae ni Masad Bolos. Miwacho kanyo ni Bolos en wuon mano Michael Bolos ma en ema koro onyuomo nyar Trump mano Tiffany. Ka koro nyaka sani wacho ni en bende kopogore kod nyuomo wuode nyuomo nyar Trump, nyaka sani koro iwacho ni en bende osebedo senior advisor mano mar jatend piny mano mar pinyno mar Amerka, ahinya to pinjego mag Arab kaachiel kod Middle East. Iwacho ni obobedo kolimo pinyno mano mar Democratic Republic of Congo, Rwanda, Kenya kaachiel kod Uganda kochakore odiochieng' ma kawuono. Hans. Jalni en ja ohala mokwongo, nyaka wang'e mano ero. En gi family mare nigi kambi maduong' ahinya Nigeria ma ochung' ne weche mag uso mtokni gi masinde mopogore opogore. Ma koro en ja ohala namba 1. Namba 2 nosiro Trump e kinde mag ombulu mane koro kane Trump iyiero bedo president, koro nyaka ne Trump kelie kela machiegni. Mar adek, yiero ne ni en gima okocho nyaka Senate puodhi. Gin appointments moko ma president nyalo timo maonge approvals ka. Koro mago gin gik ma leeway mamiyo Trump leeway ma puodho ng'ata ng'ata e position machal kamano. Kar kamano, minerals to wang'e ni gwenge areas mobiregi East Africa ka nitiere minerals modhuro. Kenya ka wang'e ni nitiere gold. Kata kamano to chunygi maduong' ahinya to nitiere Congo. Mano koro Congo ma Kinshasa. Mane ma koro kanyore ma koro onego bed ni kosewuotho to odhi kono. Ma wachore ni nitiere ja senate moro mowuok, nitiere jatelo moro e sirikand Congo mano reach out ne sirikand Trump kanyiso sirikand Trump nang'o ni keluru kembe Congo ka mondo obed Congo ka umiyowa arita, nikech gineno ka jonjore gi jogo mapingo sirikal mopogore opogore. Wan gi M23 kacha cha mosebedo ka chando sirikand Congo kanyo ero gi lweny mopogore opogore. Wan gi iwacho ni maling'ling wacho ni Rwanda bende chando Congo, Uganda be sani koro iwacho ni nitie kaka nitiere kaka tension moro kinde gi jolweny ma Congo. Ma koro gineno ni gini mondo waresre nyaka wamany support kuom superpowers mopogore opogore. Koro emomiyo gilombo sirikand Trump mondo obi mondo okonygi. Ma koro Trump nyo yiero in-law ne kata mana wuode Kiafrika kata ni mano mana wuode nikech onyuomo nyare. Koro mane mooro nikech mane ng'at manyalo trust e weche mag ohala kanyo mag to be en gi experience ohala ma Afrika ka to kata Afrika kende kata mana Middle East gi kuonde mopogore opogore. Minerals ma Congo ni godo ma America nyalo bedo interested gin gik kaka lithium, mago wang'e ni gik mitiyo godo e loso battery gi minerals mamoko ma gin rare, yudo gi e pinje moko tek ahinya. Congo kanyo ema gidhure. Aya, wach ma kamano nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo matut e it gazet mar 2 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Adwa ni dhi it gazet mar 3 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 3 piny kanyo, nitiere sigana moro ma bende omako wang'a. Nitiere koro janeno mane owuok oko ka koro ne ochiwo neno e kinde mane ithicho oko e apisi mano jalup gavana e kaunti ma Kisii mano Robert Monda. Nyaka sani koro nitiere janeno mano ma oyang nyinge kae kaka Dennis Mokaya. Nyaka sani koro wuok oko ka koro wacho ni ne oriambo mar mondo mi othich oko e apisi mano jalup gavana, ka koro wacho ni gavana ma Kisii mano Simbarati ema koro ne onyise ni oriam kata ochiw miriambo makamano. Kata kamano nyaka sani koro wang'eyo ni mane en jalup gavana e kaunti ma Kisii en bende ne osechwalo mano tok kane osethiche oko e apisi mano chieng' tarik 14 dwe mar 3 higa mokalo. Dr. Monda en bende nochwalo buche mopogore opogore mano Kisii, Nairobi, Nyamira kaachiel kod Machakos magedo makono ka koro nokwedo wach mar thiche oko e apisi. Maling'ling' koro lieko ni ng'at mane en key witness kata star witness e bura mar thiche oko e apisi mano Mr. Mokaya. En bende nyaka sani koro owuok oko kowacho ni oyo gigo manawacho ne gin adiera. Ni nitiere kaka gavana mano ma kaunti ma Kisii kaachiel kod jogo matiyo e kaunti ma Kisii ne onyisa mar mondo mi ariam kamano. Kata kamano wacho ni pesa ma koro liekore ni ne omiyo Dr. Monda ni ne en mana gowi manochulo. Kendo nyaka sani en wuode bende owuok oko ka koro wacho ni adiera osiep e kind Dr. Monda kod wuon mara nochako kanye higa mar 1996. Adiera nitiere kanye. En gino ma koro tudore to ogajore. En wach ma ogajore ka mana kaka isewacho ni pigni medo mana dure. Monda ne wang'e ni nothich oko e ofis ne en jalup gavana ma Kisii. To nothiche oko e allegations kata mana maling' ling' nowuok nang'o ni nitiere kaka no, mibadhi nomiene e weche mag en weche mag ndiko ji tich. Ni nodwaro mit bilie ka nodwaro koro mit ndik bilie. Ng'ato e tich. Mit bilie moro maromo mana 800,000, 800,000 actually. Mane case mane makoro case mane duong' ahinya, mane nigi pek ahinya kanyo ero. Cases moko moko go ne tin, ok nomi pek ahinya. Makoro jalni en owacho ni kanodhi office, kano ne nitiere application, no apply tich moro e office governor kata mane county mane odwaro tich, to jogo mawuok ka governor nogochone konyise ni e governor omor gi CV mari, koro idwa ni ibi e office kama. Koro kanodhi e office, en no en odhi e office ni koro odhi loso weche mag tich, to noyudo ka jo governor be ni kanyo ero. Koro nonyise nang'o ni mondo wami tijni ndhi kaka imbe nyaka ikonywa. Ma koro ne en guony toka mondo aba guony toki. Ma koro nomiye story moro, owacho ni nomiye story manodhi owacho e nyim doho en story mane omiye gi jogo mawuok ka governor, ma en nonyise nyaka M-Pesa transactions mane story nobedo fabricated ni en odhi owach kama ni jalni kwayo ji mit bilie, kwayo ji mopogore opogore mit bilie mondo eka omigi tich. Ma koro sani koro owuok ayanga nang'o, wacho nang'o ni en okwa mos ne jo Kisii gi jo Kenya nikech sigana aina nok notimore, en mana gima ne olosi gi jogo mawuok e ofis office governor. Koro mapo warito winjo jogo mawuok e office governor to bro wacho nang'o, nikech case ni nonego bed ni iwinjo aparo ni en either kawuono kata kiny. Nitiere gazet kawacho ni en mana odong' seche matin ahinya mondo owinj case no, case ma osebedo koyware kuom dweche madhi 12, mano higa achiel chakre ne thich chakre ne thich Robert Monda oko e apisi. Makoro jalni en kaka osewuok ni makoro ing'e ni oseduo pi machuno ni nyaka kendo doho wacho nang'o ni ok ginyal chiwo ng'eto kapok giwinjo case ni kendo nikech nitiere janeno moro kendo kata mana nitiere evidence moro ma kendo koro owuok ma evidence no en ena ma Mr. Dennis Mokaya mobiro koro ni an gi penjo mapenjora ni koro sani to Dennis Mokaya to oloko pache nang'o? Mano e penjo mapenjora maduong' ahinya. Dibed ni en adier ni ogo mos ne jo Kisii, koso nitie kaka tich manodwaro no be ok nomiye? Nobaye. Nobaye kata Koro nitiere lit ne koro wacho nowuog oko wach we koro adiera. Adupi mondo gini wanyie waket oko kanyo. Case ni aneno ka pod biro yware kendo mana ka tin ahinya to another 6 months, nikech by the time ma investigation team ma nonro tim kendo, nikech koro ma dadho jogo mawuok ka gavana bro kawo kinde ma koro case ni pod bro yware, ma kata kibro duok dibed ni mondo olo case ni oloyo kendo mondo duoke tich biro bedo, ok bi bedo mayot ahinya. Mano kendo process moro ma To pod wang'eyo ni wabro kinde mane ithicho oko e apisi mano Dr. Monda ne ok onyal defend himself. Nowacho kanyo ni unsuccessfully defended himself. Mano kotudore kod wechego mag kawo mit bilie ka koro nyaka sani ne owacho ni Mr. Misati mano wuon Mokaya ne en osiepne, kendo nowacho ni omenda 600,000 manoorne ne en gowi mane koro ne gin godo. Kata kamano, mana kaka isewacho, wang'e ni bura ma kama seche moko nyalo yware ahinya kaluwore kod gigo ma koro wuok. To koro gimachielo ma koro bende onego bed ni wanon kaluwore ni Mr. Mano Dennis Mokaya e kinde mane ochopo e doho kacha mane ochiwo neno mare, wang'e ni e doho kacha Hans, ka ichung' malo to nyaka ikuong'ri biwach ni weche mabiro bedo kawacho gin adiera. To ma koro biro ka koro wacho ni an to koro nariambo, bende ibiro bed kikawo ne okang' mar chik kuom riambo e nyim doho tok kuong'ruok kosang'o mabotimore. Mago duto winjo bed ni wanono mar mondo mi walerne nyakwar Ramogi Ajwang' seche moko rach mar wuondo doho tok kisekuong'ori ni ibobedo kiwacho adier to kara iriambo. An ka an jang'ad bura ndani 2 weeks mondi bed abeda kanyo mondi. Kuom riambo e kuom nyim riambo. doho tisekuong'ori. Mi itero bura modhi nyaka senate. Koro ing'e ni sani kendo koro senate iluongo e bura ni kendo Amason Kingi nyaka bi e bura ni kendo gi joneno moko mopogore opogore mane nikech kata mana ndani Kwanza. Kata kamano warito neno ni bobed kitime e yo machalo nade. Adwa dhi it gazet mar 6, mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanye, nyaka sani koro jogo ma yangore kaka kweth mapingo piny owacho, mano moting'o kanyo Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa. Chieng' tich ariyo ne waneno ne ka koro giwacho kata ne giwuok oko e lela ka koro giwacho ni nitiere kaka sirikal mano mar Kenya Kwanza kaachiel kod ODM chano mar mondo mi ochoch chenro mano mar chuogo commissioners mago mag IEBC. Kata kamano, tend ODM bende odiochieng' manyoro nowuok oko ka giwacho ni wan be wantiere mana e opposition to waonge kod lwedo moro amora mano e temo chocho yiero mag commissioners manyien mag IEBC. Ondike kae ni Kalonzo wrong on the interference in hiring of new polls team. Mano kaluwore kod gima ODM nowacho odiochieng' manyoro. Edwin Sifuna e kinde mane oloso odiochieng' manyoro nowacho ni wan bende pod wantiere mana e opposition. E kind gino makare ka koro Kalonzo Musyoka wacho ni wantiere e sirikal. To wang'eyo ni chenro mar chuogo commissioners kata mag yiero commissioners manyien mag IEBC itimo kokalo e report mar NADCO mane opedh ne jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga. To par ni Kalonzo bende ne achiel kuom jogo manobedo e komitino mar NADCO. Gima Kalonzo ok nyiswa malong'o, number 1, en ni report manochiwo no en osupport nikech kane ochiwo report no number 1 nonyiso chir nang'o ni report ni en report malong'o ma koro jo Kenya onego oluw. Mar ariyo dwachgi kaeri en ni obed ni sama iyiero jotelogo, jotelo mag IEBC go, to principle mar consultation kata mana ni kendo koro ji oduog e bura kendo mondo ji owinjre kendo nang'o ni maeri e jalno ma wadwaro kata e jalno ma okawo kaka mabede e commission. Koro mano e gima jo ODM be wacho nang'o ni yawa. To gini dong waluwo mana report mane ochiw nikech report mar NADCO, commission mar NADCO manochung' ne NADCO no ka noyier kowuok opposition kendo noyier ng'at achiel kowuok e Kenya Kwanza ma commission no lost out of consultation ma kata mana procedure ma yiero jogo madadho jok monego bed e commission no noluwo mana weche mag NADCO kanyo ero ma achiel kuom gik ma wang'e ni Raila Odinga push for sirikand Ruto ni en nang'o ni NADCO report onego bed implemented ma koro achiel kuom implementation mar NADCO report en yiero commissioners mag IEBC. To kendo koro jo ODM owuok oko kawacho nang'o ni wan gima Kalonzo, Martha Karua gi Eugene Wamalwa wacho ni wan e sirikal ni waonge sirikal. Giwacho nang'o ni gin pod gin opposition ma Kalonzo gini dwa nang'o ni jog Ruto gi jo Raila obed one side, gin gibed one side during consultation. Kendo iwacho nang'o ni gima omiyo yiero ma jo IEBC o delay ne pod gitemo solve jalno manoyier kowuok kowuok Wiper Party mane nitiere gi weche mopogore opogore mane pok opuodhe ma koro ODM ma kendo iwacho ni ema nosiro Kalonzo mokonyo Kalonzo mane jal mane odwaro nobed kanyo ema nobedo entiere komiti no ma jalno miwacho ni en advisor mar Kalonzo ma koro gipenjore ni yawa to kendo ka nyaka ng'ati ne wa fight mondo obedi to kendo in emipingo gini chung'ni ni kanye to dak niping gini chon kata mane kane report ni chiwo wacho ni report ma wachiwo ni to anto kayiego. Koro magi gik ma nye waneno Edwin Sifuna kanyo owuok oko kanyo ka wacho ni mage weche monego los. Kata kamano to nitiere e weche mag NADCO nitiere nitiere weche 5 monego bed ni ng'iyo. Achiel kuomgi en ni constitutional matters ma pok oketi e tim onego losi, electoral justice matiende ni ratich ji kinde ombulu onego ng'i, weche mag pesa monego bed ni ikete constitution, gi weche mag state office kaka onego losi, gi weche mag political parties, ratiro mar kata adiera mantiere political parties, mago gin weche ma onego ng'i. Koro magi gik ma watemo warito mondo wawinj ni Kalonzo gi joge bro respond nang'o, kata mana jatend piny be bro wacho nang'o. Jatend piny to osetemo ketore kando kik ok osebedo kolose wach mar procedure ma yiero IEBC ni aparo ni ok odwa neno ka gima lwete nitiere e yiero machal kamano. Kata kamano wang'e ni mano aput kata komiti mano ma ochung' ne yiero jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC nomed gi thuolo mar jumbe 2 mar mondo mi gidhi mbele kod tich. Kata kamano wakwayo mar mondo mi gitim tich makare mondo Kenya oyud jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC mabiro bedo ka timo tich makare mano mar neno ni yiero mano mar higa mar 2027 obedo makare maonge mibadhi moro amora. Hans adwa dhi it gazet mano mar 12 mano mar gazet ni mar Daily Nation kaluwore ni wach mantiere kanyo bende en achiel kuom weche mane gazet mar The Standard omenyo e it gazet mokwongo kinyi ma kawuono. It gazet mar 12 kanyo nyaka sani koro ywaruok nitiere mano kotudore kod kaka indiko e tich mano jopuonj e pacho kae ka koro nyaka sani koro iwacho kata liekore ni nitiere kaka josiasa ema imiyo appointment letters ma koro tero ne jopuonj mayudore kuonde chung' od bura mopogore opogore ma gitelone. To wang'e ni magi duto obiro e lela tok ka mano jaod bura ma Murang'a kata women rep mano ma Murang'a mano Betty Njeri Maina nyaka sani koro ne olieko ni nitiere kaka MPs moko kata jood bura moko kaka ne gidhi e kar jot mano mar jatend piny Kenya William Ruto kendo ne gin jood bura 11 to kar giduto nomigi barupe 20 mar mondo mi koro giter ne jopuonje mago mayudore e kuonde chung' od bura mopogore opogore ma koro gichung'ne. Gini ma koro wanyalo wacho ni kelo mibadhi kaluwore ni wang'eyo ni nitiere joma thoth ahinya maonge kod tije to koro jaod bura kosemi barua kacha en emong'eyo joma ong'eyo ma odhi mi barua to joma deserve employment adiera adiera to koro ok yud tich. Hansel wachore kaka kise yango kanyo nang'o ni kani ichiwo barupe mag appointment mag jopuonje mag koro sani osewuok oko nang'o ni omigi promotion kata omigi tije be ne nitiere kaka jood bura mopogore opogore nyowuok ma gimbe gidhi ma gikaw ma jaod bura ka jaod bura iwacho ni nyomi barupe 20 20 appointment letters ma nyomi MPs 11 machiel kuomgi nyen oyanka ni en mawuok Kiambu. Gima koro apenjora to kendo ayie godo gi jotend jopuonje en ni sama isemiyo MP barupe 20 go, MP onge nyalo mar chugo komiti kata mana chugo panel matimo ne jopuonje interview. Matiende ni appointments gi ibro dhi chiwgi kata mana barupe gi ibro dhi chiwgi kaluwore gi kaka ng'ato ong'eyo MP kaka ng'ato ong'eyo jatelo. Ma maeri ema kendo ineno ni nyalo kelo shida nyime kucho nikech matiende ni jopuonje midhi yier gin jopuonje ma samoro onge lony oyier ayiera kanyo nikech koro en jalno motenore gi jatelo jatelo jotelo kata gin jogo motenore gi jotelo mopogore opogore. Ma mano aneno ka kendo koro en breach ma chike ma tayo weche mag appointments Kenya ka mawacho nang'o nitiere procedure ma nyaka lu, tijego nyaka landi, nitiere fairness ma nyaka lu. Matiende ni koro nitiere jok ma idhi we oko mok bi yudo tijego nikech ng'ato oseng'e jatelo kochacha kata ng'ato osechiwo bribe ka MP kochacha koro en osemiye tijno to ng'at ma onego bed ni yudo tijno ma halali en oseweye oko. Ma mago ema koro ywak ma jotelo mopogore opogore mawuok Kenya Union mano Kupet gi Kenya National Union of Teachers Deputy Secretary Kenya National Union of Teachers mano NAT be nyosewuok kawacho nang'o ni procedure no osekethi osekethi ma koro bokelo negi shida kucho nikech gin ema pod gibro deal gi jogo ego nikech MP to bro wuok after 5 years koro wewu gi shida nang'o ni ng'ani for the next 30 or 40 years unemu deal gi shida ni kelo kata shida sa promotion nikech iyudo ka ng'ato ose tiyo kuom higni mang'eny but productivity mare to ni piny ma koro kata kaka idwa promote tek nikech ok onyalo en nokete keta kanyo nang'o nikech nong'eyo jatelo ok nokete kanyo nikech no qualify. Ma koro mago gik ma nyaka gidwaro nang'o ni appointments go bed revoked mondo ji odog kendo yiero ochako yier jopuonje machielo ochako otim yiero machielo ma jopuonje. Aneno ka thuolo marwa mar nonro mar gazet mano miwa okinyi ma kawuono dhi karumo. Kata kamano, nitiere wach momako wang'e it gazet mogik, mano mar gazetne, mano mar Daily Nation, ka watieko Hansa. Nyaka sani koro nitiere tuono mano mar Kalazar ma koro osebedo ka keyore mano e kaunti ma Wajir. Nyaka sani koro iwacho ni ji 26 osewito ngimagi kaluwore kod tuo ma kamano, ka ji 100 sani koro podi nitiere e od thieth. Kendo chiwo sigana moro kae, mano mar nyathi matin man jahigni 1 moyang nyinge kaka Zakaria Amina. Ka koro nyaka sani koro wuon mare wacho ni e kinde mane gineno ranyisi mano mar del machwakore ol kaachiel kod lalo kilo mano mar del. Wuon mare ne paro ni entiere kod dengue fever, kata kamano ne omiye painkiller, kosemiye painkiller omiye nyaka chak mano mar ngamia ka koro ni paro ni nyalo konye. Kata kamano noonge kod improvement moro amora. Kanotere e osuptal ne gibedo referred nyaka e od thieth mano mar Wajir kata e kama koro ne oyude kod tuono mano mar Kalazar. Nyaka sani koro iwacho ni ranyisi mago mag tuono mano en mano weight loss, wantiere kanyo kod prolonged fever, progressive anemia, kaachiel kod enlargement of the spleen, kaachiel kod liver. Mago gin mana moko kuom ranyisi mano mar tuo mar Kalazar mosebedo ka landore ahinya e pinyno mar e county mar Wajir e pacho kae, Hans. E kaunti mar Wajir to midhiero ma malit ahinya ka osemako ka tuo mar Kalazar ni osemonjogi kanyo. Kalazar ni iwacho ni en tuo milando gi insect miluongo ni sandfly. Ma Kalazar in simple language en black fever, en dho Kihindi ma ki translate directly to i translate to black fever. Gima koro miyo thiedho tuoni tek en number one, insect makele ni chal gi suna, kata kod iwacho ni otin but ochal gi suna, ma koro samoro poge gi suna tek. Inyalo we ni ng'ato ni kata mana gi malaria kata nigi tuo machielo, kara en mana gi tuo ma Kalazar ni. Mar ariyo, osiptende man ni county ma Wajir ok gin well equipped, gionge machine, lony gi mashinde madwarore ma mondo okony ores jopiny piyo kapok gino onegogi. Mar adek, culturally iwacho ni jogo modak gwenge mag Wajir go ok gin jogo ma ka ng'ato tuo to ringo osuptal piyo. Ing'eni ok chal kaka Nairobi ka ma ka wich bar moro isegocho ne daktari, daktari winjo ka wiya bara ka. Kata kamano giwacho nang'o, gin mondo by the time ma ng'ato odhi osuptal iyudo ka ool ahinya, eka iyudo ka koro sigand nyathini moket ka wacho ni odak ka, ndalo a few days kapok oyudne thieth malong'o. Ma mano emomiyo koro gini nyolemea ema koro entiere hali mahututi kanyo ero. Ma koro mago e gik ma kelo shida kanyo ero ma ka sirikal nyalo respond. Of course sirikal ose respond, ose create sites mopogore opogore ma jopiny nyalo temo, nyalo yudo godo thieth mapiyo ma mo, onego mo, onego med sites ainago mondo tuoni okedgo, mondo otiek. Kata kamano tiwacho ni kata mana udi ma jo Wajir gero gin udi mag lowo mantiere gi cracks moko, ma cracks go ema suna ma, Donje. ma sandfly ni ponde, ma koro kata mana technology mag gedo bonego Aneno ka loko. thuolo marwa rumo. Adwa ni wang'i mana wach mantiere it gazet mokwongo, mano mar gazet mar The Standard. Ng'ama biro ndiemo wang'e mokwongo e kind jatend piny William Ruto kod mane en jatend jotije piny owacho Justin Muturi. Hans, kaachiel kod wachni mogik ka watieko. E ngum to pod yware ka sirikand Ruto ni ngum ok rume, ngum ok rum ka ma kok en Rigathi Gachagua to en en Muturi ka ng'ato ka ng'ato koro golo dossier ne ka. Ma wan koro warito arita ka. An gima nya penjora maduong' en niya, pogruok kind gima jatend piny timo gi Muturi timo ni gi gima ne Sonko timo, mane Sonko golo dossier mar sirikal cha en ang'o? Ok ane pogruok. Jogi ng'ato ka ng'ato golo siri mar sirikal ka. Magi gin gik man gikawo oath nok ginya golo, to sani koro gigolo siri manie sirikal. Onego kawnegi okang' mane gin bende? Nikech Sonko ne waneno kokawne okang' momaye nyaka ofungu ma city. Ma koro jatend piny akia ni ibro tim nang'o. Wachni mogik, Hans, kwatieko thuolo marwa morumo. Wachna mogik en aena medo seyo sirikal ni wa focus gi focus on development. Nitiere weche mang'eny ma jo Kenya dwaro notim ma sani focus kendo koro lokore. En jatend piny en o defend Kindiki, o defend kaka en e king ma got, o defend kaka jogot nogochone. Mago gik ma wasekalo. Mago gik mane wasekalo 2022, ok owe paronwa weche mag ombulu. Otine jopiny. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walidni nyakora Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani nyawadwa Cleophas Oluoch aneno koseikore e yo makare mar tayo twak mokwongo e chenro mar Upenya. Oriti masani nyinga Joyce Odur. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Seche ma inyiewo tangi mar kano pi, ne ni inyiewo tangi kuom kembe mong'ere kendo man kod lony mararieya mabiro miyi warranty mantie kind higni 5 nyaka higni 10 kod bedo kod adiera ni pi biro bedo makare. Tangi mar pi ma beche yot biro tuch kata barore mapiyo. Power tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Power tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Fill and chill with the power tank. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie, bedo joot kuom Kristo, kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dhow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro maki tipando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili Kalo, mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka mga jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka mga jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka mga jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka mga jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela na koni ne wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni a boy handsome mandawe roji bed and breakfast. Luonga ni DJ Kolokol instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ngeni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora Magajong Friday ni supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 2 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakwara Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro ne mara rupiny en geno mara ni chieyo makare kamoro amora ma intiere kendo ka orwaki ni e twak Mokwongo ma bende wachako sani achiel kachiel bang' yudo weche manyien kod nonro mag gazet kod jowetewa Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor en kinde mwadakeloni twak e chal mar piny Kenya kaka un wadago tarubin e weche mosebedo kokwako piny Kenya kod mago bende machiegni kodwa ahinya e pinje ma libamba mano kwarango Sudan ma milambo kaachiel koda ka pinyno mar Sudan gik mage mosebedo katimre kacha to piny Kenya ochung' kama chal nade. Adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango tiyudo twak achiel achiel kokalo e mbui magwa mag YouTube, Facebook kod mano mar X bende iyudowa kacha at Ramogi TV KE kan bende itudri koda e kuondego duto iyuda Cleophas Oluoch. SMS line oyaw en 23600 to kawuono wada twak kae weche ariyo weche ma wadhi bedo kae ka wamulo kod jolony ma wan godo e studio okinyi ma kawuono ka warango limbe Ruto e masawa mar piny Kenya kaachiel koda ka achiedh nade mantiere e pinyno mano mar Sudan ma milambo kata South Sudan. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ojwang' antiere ka kod welo madhi miyo thuolo mar mondo mi omoso okinyi ma kono gikonwa ni gichiewo machal nade. Mokwongo ka wachako kod chal mar piny Kenya kato bang'e wadonjo e twak achiel kachiel kama dhi bedo kae ka warango gigo mosebedo katimore alworawa. Nyakwar Ramogi Ojwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod David Matinde. David Matinde jalony e weche mag telo. Oyawore David kendo machiegni ru piny okinyi ma kawuono. Oyawre Cleo, oyawre nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma untiere kendo kuwinjowa. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo bende mar chopo e studio okinyi ni ma kawuono. Ka nyakwar Ramogi Ojwang' weche mathoth ma pod wamedo luwo ka, wadhi bedo ka kwanonogi achiel kachiel kod wendo machielo man go e studio kar ka okil Peter Agoro. Oyawre kendo machiegni e studio okinyi ma kawuono. Ne nyikwa Ramogi wamosoru ni oyawre uru. Wagouru mbaka kanyakla mondo wang'e kaka pinywa ringo. Erokamano ahinya. Kamachielo nyakwar Ramogi Ojwang' an ka kod jalony e weche tudruok pinje maoko Gordon Kachola. Oyawre Gordon kendo machiegni. Oyawre, oru. Oru. Erokamano. Aya, erokamano ahinya kuom yudo thuolo bende mar chopo kar kae wacho ni ka piny oru, orunwa e yo mopogore opogore. Mokwongo warang aranga kama piny Kenya nitiere. Mokwongo ang'e ni ote oseor mag lit gi kuyo moor mogik ahinya kata mamedo donjo mano bang' lal mar jal mosebedo jarit Raila Odinga kuom kinde malach mano George Oduor ma bende nowito ngimane odiochieng'no manyoro. Adwa miyou thuolo mar mondo mi ugol ote magu bende. Ang'e ni Raila Odinga ooro ote mage seche 7 mokalo mano otieno kendo owacho ni en lal maduong' ahinya kendo en mos makende ne joode. Achako kodi Gordon ma jal mosebedo machiegni ahinya kod jakom Raila Odinga. Yot mondo mi waor ote magwa mag lit kod kuyo ne family no kaachiel kod jakom. To ok apar ka en gino mayot ahinya ne family mar Jaramogi gi seche mwaloseni. Nikech mondo mi ng'ato obed kodi, owuoth kodi chiegni malo madhi chiegni mana higni 40 kata 30 gi wiye. Ng'ano koro ok en jaritni, ok en your aid, but ng'ano chalo owadu. Nikech ka piny oru to un kode, ka piny oyuso to un kode. Samoro en e ng'ama ikuongo losogo ka piny oru, en e ng'ama ilosogo mogik ka piny olil. Omiyo watimo mos kabisa ne familia mar George, watimo mos kabisa ne family mar joka Jaramogi. Nyasaye mar mondo mi omigi hochono ma wan samoro ok wanyal chiwo. Erokamano ahinya Peter Goro. En gima lit kabisa momakowa kaka oganda. Odiwuor ne joma no interact kode at personal level. King'iyo wach mar loyalty, he was not only loyal to ODM party, but nobedo osiep mokwongo ne en jarit mar Jaramogi Oginga Odinga, obedo jarit mar Raila Amolo Odinga, ma every struggle mane wa struggle kaka oganda, Odiwuor ne en part of this struggle. Watimo kuyo makende ne familia, watimo kuyo makende ne Raila Amolo Odinga kod familia mare. En kuyo mokwako waduto. Erokamano ahinya. David. Yes, akawo thuolo ni makende mar goyo mos kuom wito jalo mosebedo machiegni gi lweny koda struggle ma wasebedo go e pinyni. Kamoro amora minene tie Raila Amolo Odinga, George osebedo kanyo, tear gas osechamo, osetony e lwet tho ndalo mang'eny ne struggle mar pinyni. Ok en jarit kende to en nyathi od Jaramogi kendo en personal friend mar Raila Amolo Odinga. Ne jogo mose interact kode e ndalogi mag struggle gi te, ung'eyo ni en lal maduong'. Kendo aoro kuyona makende, Nyasaye mad migi hochono makende. Ne familia, od Jaramogi kod ODM fraternity to gi jogo mano interact kode. Erokamano. Erokamano ahinya David Matinde. Nitiere weche mathoth ahinya otieno manyoro noluwe kata kokelnwa kod Eric Owenga kane nitiere mano kama ne anyuola kod wede ochopo kod osiepe bende mano mara ywago George Odiwuor mano odiochieng'no manyoro. Nyasaye oket chunye kama okwe ka anyuola dhi nyime kod pango chenro mage mago mag iko. Nyakoro Mojwang mathoth pod wabobedo kanyo ka wamedo miyi achiel kachiel ka nitiere mathoth ma pod wamedo rango kar kae. Odiochieng' manyoro Nyakwar Mojwang ochopo odiochieng'no mar twak gi jopiny kendo alwora mar masawa mar piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo mano odiochieng'no mar ariyo madhi nyime kod twak mage kod jopiny alwora mar masawa mar piny Kenya. E twak mokwongo mar jatend piny Kenya notwak kod jofwambo. Kendo jofwambo ka nolosogo achiel kachiel ne gik mathoth manowacho ma bende moko inyalo yang ni adieri, moko wacho ni ok nyal yangi adieri magi, moko bende nitie diere kanyo kanya bedo ni en adieri nus to en miriambo nus. E gigi duto kama gintiere nomiyo weche mathoth oneno. Ang'e ni mago achiel kuom gigo madhi bedo kwa twak odiochieng' ma kawuono to ahinya wadwa warangi twak kaachiel koda kalimbe mar jatend piny Kenya e masawa mar piny Kenya. David Matinde achako kodi mana kama itieke kar kanyo. Depo ni jatend piny Kenya William Ruto temo lombo ahinya masawa mar piny Kenya to temo timo ma nang'o e kinde ma wantiere sani bang' rem chopo kuro dweche auchiel mokalo? Kaluwore gi gik mosetimore mwaseng'eyo momako Ker Ruto to kod jomasawa dweche 8 mosekalo, limbe ni osechane kendo osepange ndalo mathoth. To akwongo awacho ni en puoch gi pak ne jogo mane oloso pap, jo groundsmen mane odhi mbele mowuotho dhoot ka dhoot kendo oneno ni jatelo orwak maber. Jatelo kabiro thuru to mano e gima nyaka ukwong utim, ni wadwa rwake maber nikech ok obi gi lwete nono. Ok onyiso ni ka warwake maber, ka wabuonjo kode, ka wanyiero kode, ok onyiso ni mano e gima nie chunywa. To jogo mane otimo tijni, otimo tich maber. To gima President Ruto timo sani, ok ni odwaro jomasawa go te. En odwaro mana bath kuch jomasawa manoyudo 2022. Ma kaka jasiasa osego kwan ni mano e gima koro nyaka olomb jogi, konyalo yudo mana a half, nus mar kura manoyudo 2022, 2027 en gi sure bet ni mano koketo to osekawo 2027 komako dhoudi modong'. Gima nyaka otim sani ma obotimo, nyaka otem lombogi ni usedhi 90% to pod adwa lombou ayud mana 40% to gima kwan masego 2027 cha osedonjo. Ma limbe ni ok en limbe masani, en limbe mang'iyo ni 2027 kwanda donjo koso ok donji. Mano e gima otemo timo, to en wuoth mosechan ndalo mang'eny totore. Ichane background totore. Koro sani no sa osechopo ni aa wadhi. Jomasawa be nowacho ni nyaka warwak jatelo nikech gik ma obiro ka otimnwa ndalo modong'gi. Mano e gima timore kanyo. Kamano, Peter Goro, ochal nade thiedho pap ni gimoro ma nyaka to time nikech iwinjo kaka Matinde wache ni nitie jok ma oloso jo ground work wacho ni ground team kama gintiere pap advance ma nyaka thiedh pap. Yes. En ang'o matimore kar ka are nochak limbe nyaka kawuono koro odhi bedo ka entiere limbe odiochienge mar adek? Mokwongo Ruto en president mar Kenya. To kaka president mar Kenya, Ruto yiene is a symbol of national unity. Onego bed nodhi kamoro amora mondo ong'i owinj kaka jopiny wuoyo. Ma e limbe mar Ruto mokwongo nyaka ne tim impeachment mar Gachagua. To oganda ma Masawa wang'eyo ni gin jogo mohero ohala. Ne gin gi ywak, gisebedo kod ywak mang'eny ka wawinjo kaka giwacho ni yore ohala ma Kenya ka ok dhi maber kodgi. To gineno ne gichako ywak ni ati wuodgi ma ne ging'iyo ma Gachagua ne gineno ni koro chalo nogole e telo, to ne gineno ni Ruto ne ni part of gima timore ni. Koro gima Ruto temo timo sani, Ruto campaign mar 2027. To campaign motimo sani biro bedo matek nikech weche mineno kapod owacho gin mana promises. En mana Ing'ene nosemiyi telo, jogi no oganda te jo Kenya nomiyo Ruto telo. To kosemiyi telo, onego bed ni ing'iso jopiny kata kuma moro amora modhiye ne ne umiya telo 2022 nyaka sani asetimo ABCD. Ok gima ibiro timo mbele. Koro campaign mar Ruto nikech ofil ni ati gi Gen Z protest manotimore cha, oganda mang'eny mar jo Kenya ok kata mar Masawa kende e temo wuok ir Ruto. Koro onyalo bedo ni mobilize ji maber nikech wang'eyo ni Ruto jasiasa kidhi kamoro nyaka imobilize jogi mabiro chia mabiro miyi support. Jasiasa ka jasiasa nigi support mare. Ok wanyal wacho ni Ruto koro support base mare mar Central ni rumo te, but nitie legitimate concern ma jo Masawa ni godo. Ne ni golo promises kane pok wamiyi kura. To promises mane miyowa gi en ni dhi loso wechewa mag kahawa, wechewa mag chai, to kod gik moko matimore e yor ohala. Joge neno ni ah, ma ok timre. Koro Ruto nyalo bedo nikech Ruto en president, inyalo dhi kamoro ma ji rwaki maber, ji wuondi ni gimor kodi. But kok itimo gima jopiny ninyiso jopiny, kata i treat ground machal nade ma ji werni, ibiro nikech kane ing'iyo the crowd, most of it was not organic. Ing'e ni ng'ama dhi e rally ko otwang'ne uniform. Nyaka ipenj ni to Kenya sani ma ji ywak ne piny tek ni. Uniform mane otwang'ne gi ma gidhi werne godo rais ni. Ng'ama ne ogolo pesa uniform ni. Koro ok ne gitime e yo mar hera ni gihero Ruto. Jomoko time ne en yorgi be mar yuto, twang'ni uniform to piny tek. Ka ng'ato a kanyo to oyudo 500 moro. Koro bende onego bed ni wapenjre to pesa kata mar mobilization mitimo mar thiedho ground ni. Dong' onego bed ni wakete mondo otim projects mamoko nikech you cannot sustain economy gi weche mag handout. Koro ka Ruto odhi adhiya kaka odhi ni, ji to biro chamo pesa, ibiro twang' uniform, but kamano kaka odwa tugo siasa ma 2027 biro bedo kode matek. Ok Central kende, but kata mana gwenge mamoko Kenya ka. Kamano. Mane kama entiere Gordon arwaki e twak mondo mi ikonwa kaka inene. Nyalo bedo ni ibet e fence koso intiere kama ji nitiere ground achiel kachiel. Gin weche ma bende isebedo kae ka irango pogruok mag limbe mar Ruto maneno ka nitiere Central sani gi gwenge mamoko mosebedo ka otimo. Koni chal ka gima ok tiye gi teko mathoth ahinya mondo mi odonji kopogore gi teko manotiyo go e kinde manotimo campaign. Cleophas, adier makende en ni en higni 35 ka jo Masawa nie telo kendo momako tend Kenya. Kuom higni 60 chiegni gachiel sani ma Kenya osebedo kod loch mamare, higni chiegni mana 26 kende ma telo no ok osebedo e lwetgi, to higni 35 gisebedo e telo. Ipan gino ma gisetimo higni 35 ka gin e telo, ipan sani ka gionge telo no giwinjo nade? Adier makende en ni ok oyot ahinya mondo mi gibed ni gin oko mar telo. Omiyo kata mana sani wanyalo wacho te mwawacho to jo Masawa manyo yore te magidogo e telo. Ka ginya dok e telo no kokadho kuom Ker William Ruto, gibiro doke. Ka ginya dok e telo no kokadho kuom yo moro amora, gibiro doke. Kik ng'ato wuondi ni gik mineno Masawa ka, ni gin agina gik mopangi ni kanyo kura onge. Adier joma ok dwari, ka ng'ato ok dwari, ok onyal timo ang'owa? Ok onyal biro kuma intie. Mar ariyo, gige Ruto must go ka, iwinjo gi Masawa kono? Gige Ruto must go. Dipo ni gionge nikech ok thiedh pa. Kaka owache. Apenji. Kwani gin ga ma Nairobi ka? Oromo nyisi ni jo Masawa ong'e gima telo en and gitimo yore te mondo mi gilondh telo ni. Gine kaka ginya. Ok gidwar mondo mi onegi kaka jogo ma ka onge telo to koro ok gidwa tend ng'ato. Gibiro temo yore te mondo mi giyud telo ni. King'iyo limbe makono ma Masawa ma ker ni godo, gigo molose mang'eny gin weche mag chirni, weche mag ndara, weche mag pur kod pith, and mago e ohala madongo ma joka timo kocha. Bed ing'e ni nyaka nwachak bede e loch mar piny Kenya ka. Isewinjo ka ng'ato lose wach rech? Koso wan to waonge pur gi pith? Isewinjo ka ng'a lose wach rech? Bech rech an ka wuonwa lupo, kwalupo gi wuonwa, bech rech seche moko ne en kilo siling 15, kiny en 20, orucha en 35, nomielo kwasa kwasa ndalo te. Be onge chieng' ma jalupo yude bonus. To koni ging'eyo kaka igo siasa no. And it is a challenge ne kata mana yawa jotendwa mawuok kaluo. An sama nye ker ni kaluo nya chiko ita mondo awinje ni to idwa wach ang'o e wach rech nyoka awinjo. Ka nitie tiwachna. Omiyo ok apar ka nitiere gimoro ma dang' ji wach sani ni oh limbe ma Masawa no ok en limbe moro mochomo yo kia ker. Onge ng'ama wuondo ker. Ineno jok mobiro go, jogo biro nikech gihere. Onge ng'ama dibi kuomi kok oheri. Omiyo gigi biro neno gi 2027. Mana kaka David owacho, ibo yudo ka ker en jasiasa. Osego kwande ong'e maber ni kanayudo atamalo kuom ombulu manayudo te Masawa, adwaro atamalo 40 kata mana 50 kuom ombulu go te. Osego kwande kanyo. Omiyo ombulu no ema obiro temo manyo. To be ng'ato kik wach ni it is too early to manyo telo. Ere sama is too late or ere sama is too early. You can look for votes anytime. Votes iyudo through gik mitimo. Gik motimo kocha. Sani nyo neno ko launch chirni moko iyawo moseger, wach mira manyocha chendo kocha mokawo nyaka ambassador, okawo Jameru ma en japur kod pith mar mira, okawo otero Somalia kaka ambassador. Nyiso ni in adwa ni dhi Somalia koni use mira mang'eny kabisa moa Kenya, dhi los weche mira gi kono. Jalup ker nyowacho ne ker niya, wena wach mira ni adil go. Ang'o kendo? Idwa nyisa ni Jomeru go gin koro wigi richo ma gik mitimonegi ok gibi neno? Wae ure siasa matindo tindo. Gini kaka ker pange, an asekawo chiemo nawacho ka ni ker ma wan go sani en ng'a pango tich. Tich ong'e pango. To obro pange modonji, kendo kata mana 2027 obro donjo, joma ng'eny bro buok sana. Ombulu ma ker bro ago Mount Kenya. Aya, David Matinde, nyoro kanoloso jatend piny Kenya owacho ni osiep mosegero kod jogo mowuok Masawa mar piny Kenya dhi mohewo higni 20 maonge ng'ato ang'ata manyalo donjo e kinde gi jogi mantiere e Masawa mar piny Kenya. Jal madonjo e kinde gi jo Masawa mar piny Kenya en jal manowalo mondo obed jalupne Rigathi Gachagua. Kaka osebedo kacha koloso bang' twak kod jofwambo nowacho ni gik ma jatend piny Kenya wacho gin miriambo mong'iyo wacho kata kinde machon. Depo ni ma e yo ma koro nyaka ti godo mar mondo mi ng'ato ang'ata mar donjo Mount Kenya nyaka kal kuome. Koso sani nyalo bedo Mount Kenya dok korka Ruto kose mana siasa kaka Gordon bende owacho. Yes, wan e siasa mar Kenya wagoye ga higni 5 bang' election. Koro seche te en sa siasa. To siasa odiochieng' achiel be ndalo mang'eny olokore. Luwore gi interest mar jo Masawa. To gi kaka okawo interest gino. Wang'eyo ma adieri ni jo Masawa gi ohala gin gik ma ok ariyo ma ok pogre. To telo bende gisebete nikech mondo ilok ohala maber nyaka bed ni mesa kama iwache iwacho wach policies madhi konyo ohandi nyaka bed ni in kanyo. To mano osekonyo jo Masawa higni gi te. Kata ok obedo ni gisebedo e presidency higni mapok gibete mane wan gi President Moi, wachak wa sani koro wan gi Ruto, to gisebedo machiegni ma mesa no gintiere kendo ging'eyo mit telo ma wan wasebedo mabor kode. Emomiyo nyaka gibed machiegni gi telo. To gima timore, jogi king'iyo pattern ma gigogo kura, kisomo pattern ma gisebedo ka gigogo kura, ok adwa wacho ni gidhi miyo President Ruto 2027 kaka ne gimiye 2022, dhi bedo less. To less ni, matin ma odhi yudo ni, ema dhi pong'o aditane, to kendo en osego kwan ma 2032. To jo Masawa be osego kwan ni kata ka ok giyudo 2027, to kik gibed mabor koda telo. To gimoro timore kae, President en symbol of national unity. En en president mar, ok mar jo Masawa, to en mar jo Kenya. Koro Ruto ma president nigi ratiro mar dhi kamoro amora kendo wacho gino ma jopiny ma kanyo gombo winjo. Dhi kacha mondo iwach ne gima ogombo mondo owinji cha, dhi miye ilo, nyalo loko pache. Mano e gima timore e game mar siasa. Nikech kata kobiro thurwa kocha, nyaka ang' omule wach moro kuom rech, nyaka ang' omule wach moro kuom pamba manosetho kaka idwa chiere. Nyaka wang' mule wach moro mar niang' ne jogo mapidho niang'. Nikech mano e gima wagombo winjo ni to marwa ni tiwache ang'o. Kobiro Kisumo, ok wabi winjo wach kahawa, to kodhi Meru, wabiro winjo wach mira. To David, gigi duto kata kodoko ni wawinjo giga, wawinjo giga kinde ma jatelo nitiere kanyo. Tok kanyo be waneno ka gigi timre. Higni ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta nodhi, nodhi Nyanza, nodhi kacha waneno koyawo kambi mano mar ah, loso kuong'. Nitie machielo ma nitiere kar kacha iwacho ni dachier kambi mano mag ah, tiyo kod pamba, pith mag pamba ka Kikomi. E kind gigi duto. Bang' mano ok wane kata ka chenro moro amora dhi nyime. Depo ni magi gin ga mana weche mag lombo oganda. To jomasawa kowacho interest ma kaka Gordon owache, ineno kiketo gik moko e tim. Jok moko igolo itero kuonde moko. Wang'eyo maber ni wan gi ng'ama ochung' ne weche mag fish markets ma pacho kae ma bende en wuod Luo. To kata kopogore gi mano, bende waneno ka gigi iketo ga e tim adier tok limbe kod weche mag jatend piny? Gima timore, wach development kata miwache e buche mag siasa, ok en instant coffee ni madhe tiwinje. Gini odhi e process. Ma kowacho kata manyo masawa manyo wuotheni, gik manyo launch go ne ok gin masani. Onego wach ni chakre sani awinjo ywaku, adwaro ni barabara ni ochak paye from zero. To gik mane odhi launch go gin gik ma ne process migero kata moseger morumo, matiende ni kata ka nikete e budget, kata ka nikete e tim, ok en gima nyien ma jogo oyudo gima nyien. En ni iwacho gima mit ne it mondo owinji to kendo gine. To mar ariyo, e wan masawa. Adieri makende ka nineno jogo mane oyuoro nyasi ni, apart from jok mantie jok mane nigi mbele but ker, jok manchien ka ineno ka wengegi ok wenge mamor, mawacho ni charisma ma jatelo ni obiro go kaka nobiro go ndalo cha ema warwake go. Gin kacha mondo ne ni namba ni malo, to gima nie wang'gi ma wang'gi wacho kata gi action ma dendgi wacho wacho ni jogi to ok gin e mkutano ni. Mano e gima ne atimo aneno kacha to kata analysis biro wacho mano. Koro nyisi ni a ng'ani to wadhi mondo ne the number nikech jasiasa ohero namba to ok ni wadhi ni wahere to mano ok bi nyiso ni ok obi yudo kura kuno to game ma itimore en ni wuodh kura ma 2027 ema timore sani. Koa Masawa obiro dok kendo machiegni nikech odhi oneno kaka koro rwak ber. Ok obi deko kapok odok kuno kendo obiro bedo kodoga mang'eny mondo consolidate adita neni. Kapok odune pi nikech wacho ni onya tieko limbe mare round moro chak biro kata kachak inuoyo weche duto mantiere kar kae. E weche mag interest Peter Agoro kata dwaro mag oganda wasomo ang'o kaka oganda kuom gika mwasewinjo ka jatelo timo ka entiere masawa mar piny Kenya? Ng'ene siasa is largely about interest. To interest ni wan gi interest mopogore opogore. Wanyalo bedo gi interest mar oganda, to wanyalo bedo gi interest be mar ng'ato individual interest e siasa. Koro limbe mar Ruto ni gimoriwe kod oganda nitie Ruto kane campaign nitie bottom up policy manobiro godo. To policy ne ni nouse ne jopiny kowacho ni odhi kawo mama mboga kocha okelo malo koni, odhi kawo jo boda boda oketo malo kocha. Koro dhano nogone kura including jomasawa. Ka ng'iyo osiep margi mane giloso ka Ruto ng'isogi interest margi at that time ne en mama mboga ka nidhi mi pesa timo go ohala. Ja boda boda ne gidhi create environment maber ma jogi time ohala. Koro osiep kata mana osiepwa kodi ka no, it is some nyaka obed based on something to kiyudo ka gima noriwowa momiyo wabedo osiepni en gima miriambo is a quicksand, is built on a quicksand ma anytime onyalo mukore. Emomiyo dhano chako penjore mang'eny kata jomasawa gi penjore ni to nitie gik moko mang'eny manoriwo osiepwa ni wacho yes Ruto wacho ni ati en osiep moseloso for the last 20 years to osiepni nobedo based on what ground ne en promises mane Ruto ng'isogi nikech Ruto kane campaign nong'isogi ni abiro kawo jou machalo kama wabiro keto telo mondo wa run the government together. To as at now kwawinjo gik ma jopiny wacho en ni ati osiepni gik mane Ruto nomiyo nonyisogi mondo mi gibed osiep en aena gima iwacho en aena wach miwacho pile kod pile abiro timo abiro timo abiro chiwo. Ok nyal bedo ni president mondo otim gimoro irito mondo odhi e ground kucho mondo omi owach kata ka iwacho wach ti owuondo owacho ni ati sani market ma Sudan Waseketo chiro mar wach chai ni dhi mbele maber. To kane wang'iyo jo Sudan nokwerore mano gima ok timre. Kane wang'iyo wach mar mira, iwinjo ka jopur mar mira mang'eny kech mopogore wawuotho e Kenya ka wang'iyo gima wacho ni ati sani chiro mar mira nokethore kaluwore gi our foreign policies kaka wa handle our neighbors. Koro osiep ok nyal bedo abeda ni wacho ni wasebedo osiep for 20 years. Nitie gimomiyo wan osiep. To ka wafwenyo ni ati gimomiyo wan osiep ni ok nyal timo gima rito osiep, then osiep ok dhi bedo. To kik jomoko wawuonde kata wan kik wawuond ni ati Ruto ni ne en oriek arieka mohingo jopiny ka te. Ne ati Ruto ni en onge gima inyalo tim ma gole e telo, ne onge ng'ama nyalo yombe. Inyalo mana yombe ka ok otimo gima jopiny dwaro, gima riwe gi jopiny, gima kelo osiepni. To kotimo gima jopiny dwaro, gima nochiko jopiny ni abiro losonu chiro mar kahawa, abiro losonu chiro mar chai, to gigi timore, then jopiny biro yiere. But sani king'iyo adieri makende ne gigi ok timre. Wan gi kata mana foreign policies wa kaka wa relate gi our neighbors is one thing. Emomiyo iyudo ka jirandwa mang'eny kata kane wan e yiero mar AU, ni neno ka ne ok wadhi maber ahinya kaluwore gi kaka wa relate gi our neighbors. Koro Ruto kok otang' to kik wawach ni ati Ruto ni ne en osebedo jasiasa mariek mohingo josiasa mosebedo e piny ka. Onyalo bedo ni oriek nikech kata mana sani ok wanyal wacho ni ati ne Raila ni gi Ruto forever. Wakia Raila nyalo bedo e ballot 2027, ang'a nyalo mone bedo e ballot. Siasa en interest. Ka sani gima riwo gi en achiel, ok wan gadieri ni gima riwo gi Ruto gi Raila kawuono biro riwo gi kiny. Koro kik wabed e pachwa kaka oganda ne wawacho awacha ni ati Ruto ni en nyaka obed president ma kata ok otim gima jopiny dwaro to nyaka obed abeda president. Mano koro e gima donjo e wi jotelo. Koro ging'iyo ni a gigi kata ka wacho gi awacha to jopiny osewacho ni a an Ruto 2027. Kik watim siasa moro mar siasa aina no. Wang'e ni to siasa ka nitie policies mane Ruto omiyo jopiny. Are these policies being implemented? Kok gibed implemented, jopiny biro timo yiero 2027. Gibiro winjo policies manyien mar joma oganda mamoko. Nikech Ruto no o campaign on policy mar bottom up. Gigi timo, ok inyal bedo ni in iwacho mana abro timo, abro timo. Sani nosemiyi instruments mar timo gigi. Bitimogi. Ka Ruto ok otimo gigi 2027, interest moriwe kata gi Raila kata gi joma moko kawuono, nikech politics is basically about interest. Ka interest no ok dhi bedo 2027, kata mana Raila Amolo Odinga pok onyisowa ni ok odhi bedo e ballot. We have so many people manyalo yombo Ruto 2027. Erokamano ahinya Peter Goro. Gordon, adaki twak. To jatend piny Kenya kinde motimo limbe mare masawa mar piny Kenya, kiwinjo gima Peter Agoro wacho kaachiel koda ka David, otiyo gi thuolo mar lero gimomiyo gik moko itimo kaka jopiny nenogi. Ahinya to loko telo e od bura, osiepege man machiegni kinde mokalo, masani nyabedo ni mabor kode, kama jok moko wacho ni wito wuodwa oko nang'o. Mokwongo en jal mowacho kata ni en kaka mentor mare, kata en emo mentor, mano Ndindi Nyoro. En moro mosemako oganda gi buok ahinya. Ka in mi mentor e, ang'o mi igole e komiti? E kind gik mamoko mapod nitiere kar ka, osiepege machon sani chalo ka gima gin joasike. Kata jopiny ema neno ka gima gin joasik jogo mabende koro nogolo e telo. E limbe ma otimo kar ka, e kinde ma jogo man machiegni kod Gachagua wuok oko mar sirkal, osiep e kinde kod jomasawa. Dongruoge gi nyalo miyo ochiere kendo? Sama kanidongo e kor gweng' to wuoru ne chwadi, nonyiso ni ok odwari? Ok onyiso ni ok odwari. E seche moko nitiere ma janyuol nyaka discipline nyathi, ka nyathi nitiere kaka wuok oko mar apaya. To we achak gi niwacho wach pamba ker kanobiro Nyanza. Mokwongo adwaro mondo mi aler kamoro ka. E piny Kenya mangima sani, kaunti mar Homa Bay en namba di ariyo. Ineno kuma lweta chapni ni e pur mar pamba bang' Kilifi. Piny Kenya mangima, kaunti mar Homa Bay en namba 2. An kanyo be nyaka wachiw puoch gi pak ne sirikal mamalo mosebedo ka partner gi sirikal mar kaunti motelne gi Wanga mondo mi gi pith mar pamba onya e kaunti mar Homa Bay. Osiepna moro iluongo ni Makiche jawacho ga pile pile ni kodok korka weche mag nanga, wenwa uru wa jokarachuonyo, wan mwapuro pamba, wang'e gima pamba en. Koro wach mar development sama ker obiro nyalo mana timore kendo nyalo nya ka dipo ni jotelo man kanyo o follow up. Ka ker osewacho ni ma ibro tim, to jotelo nyaka follow up. Ka ker owacho ni market ibro ger mar rech, jotelo man kanyo nyaka follow up. An kanobiro Nyanza, nonyiso jaduong' Katibu Ray Omolo ni daktari, chakre kawuono wach mag gero chiro ang'o projects mag national government adwa ni mondo mi take charge mondo mi otimgi. Dong kidhi Homa Bay tibo neno ka gige sirikal dhi mbele. Kidhi Rusinga ibo yudo ka ring road ma Rusinga no te sani en nyoka nyeusi, lam oseywake. Giwacho ni kachopo dwe mar abiriyo ka sama odhi e Madaraka dipo nono ka mano be ma sa okele feri madhi kanyo wuok Mbita kadhi Mfangano. Koro gigi te sama ker odhi kamoro odhi gi gigo mang'eny kabisa ma onge joma riek maloyo jomasawa. Giseng'eyo ni sama ker biro to obiro gi a lot of goodies. Okapu ne opong'. To okapu ni onyalo dok go kok urwake maber. Koro gimbe nyaka giwuog oko mondo mi gikaw gik ma ker obiro go gi. To sama ker osebiro gi gigi ma gimbe giwuok oko momigi, kochopo tielo 12, ker biro wacho ni to kana biro ka, nawacho na atimo ma donge namiyou ni ee, to ma to kare en ang'o kendo. To be mar ariyo mondo mi wang'e sani ni jomasawa onge gi a presidential candidate maybe until 2032. Onge. Siemna ng'at achiel ma Masawa. Ma sani dang' wach niya 2027 biro bedo e debe. Ging'eny kabisa. Onge. Gachagua ni dibed ni Nyi neno ruling mare ok chop kumoro. Ruling manyo bedo made in the high court. Judge ema wiya wil gi nyinge, apani wakili biro parona. E-citizen koso Ma wacho ni sani kibedo impeached to ibedo impeached for life. Onge gimoro ni kia higni 10, apani obro leronwa kanyo. Ok an okil. Koro manyiso ni Gachagua en mare is done and dusted. Fate ne osebedo seal. Ok onyal dhi e debe. E ngimane te, kata mana mar MCA. Koro nyisa ni ng'a e Central ka, Masawa ka, ma sani nya wacho niya, odhi e debe, moyudo ombulu oko mar Masawa. En ng'a? Peter Goro gintie. Hapa ne kik wawuondre ni ati Gachagua kende ng'ama nyaka bed presidential candidate mar jo Masawa. Ng'a kendo manya chung'? Kata ng'ama nyalo chung' gi Wan gi aneno ka gin gi Ndindi Nyoro, gin gi yowuoyi maber ma pod ginyalo nacha. Emomiyo ineno ka Ruto ne wacho ni ati Ndindi Nyoro en wuode monacha. To jogi ne penje ni to ka en wuodi, Iriembe na. Ang'o momiyo igole e tich? Nikech ging'eyo, ja dhano ok ofuwo, ma ok wan e kinde moro mar Moi mo machon cha. Sani with modern technology, dhano ong'eyo gima timore in the village, ging'e ni to ang'o matimore Nairobi. Koro kiwachonwa ni ati in osiep wuodwa ni, to timbegi ok align gi wach miwacho. Dhano ok ofuwo. Kik wawach ni ati ne Central sani onge wuoyi. An aneno ka pod gin gi ji mang'eny ma ginyalo nacha nikech kata king'iyo namba gi, namba gi ok rach. Gi namba gi no ginyalo bedo gi candidate ma ginacha 2027 ma ka Ruto be ok otiyo maber. To ginyalo yudo ayuda support mar jo Kenya mamoko nikech siasa be mar ukabila cha. Sani piny ma sani ji yiewo. Sani ji ng'iyo ni to ibiro gi manifesto mane, ang'o ma in go miting'o ne jopiny. Cleo. Ok nikech iya Masawa, iya Nyanza, iya ka. Peter nochuta wachne mara. Peter ong'onda ng'onde wachna. Adier makende en ni a presidential candidate Ndindi Nyoro en jatelo and ok wadagi o jatelo ma pod tin ma be chal ni chia mare medore to chia no pod ok nyal bedo oko kata mana mar Murang'a. Kimanyo presidential candidate ok oyot. Ineno kata ka Matiang'i othuthni ka ineno ka gini pod pek. Bedo ker ok en tuk rawere. Adier makende en ni jomasawa pod onge candidate sani. Pod gibro groom joma chalo Ndindi Nyoro gini beyond 2037 eka ginyalo bedo viable for election outside their regions to the entire nation. Koro an aparo ni wuoth mar ker ma otimo piny Masawa, Central Kenya, en wuodhno man kod interest ne jogo ma jodak mag Mount Kenya, namba 1, namba 2, en wuodhno man kod interest ne ker kaka jatend piny, odwa neno ni mondo mi okel ji duto kanyakla, mana kaka David nowacho, en a symbol of national unity. Ok odwa ni kamoro odong' chien. And osebedo kowacho pile ni ok odwa ni Owuotho gi jomoko to jomoko odong' chien. Obro ywa ji te mondo mi owuothgo kanyakla. Aparo ni jomasawa otimo maber mar rwako ker. Jomasawa ok apar ni nyalo wuok oko machalo kamacha nikech ng'ato nothiedho pap omiyogi siling' moro 100 200. En oganda marom kamacha dimi pesa, en pesa di madimi joka ma kata mana sani ok dine e social media. Kawuono kata ka MCA kende modhi opogo siling 50 5 5 e kor gweng', tibo neno ka pichni wuok oko kanyo nomiyo ji pesa. To oganda ma elufu gi elufu ka dikaw kata mana siling 200 2 mi maonge picha mowuok. Morwako to uniform ka ng'ama twang'o negi uniform. Mano e gima wapenjo. Koro ing'eyo sama ji dhi kamoro, nitiere interest mang'eny. Ibo yudo ka ng'ato dwa chung' governor, ng'ato dwa chung' women rep, ng'ato dwa chung' senator. Koro ochoko grube. Koro gruba ni an adwa chung' senator, gruba ni un udhi rwako ker. Otwang'o negi uniform. Ng'ato dwa chung' governor kocha, gruba ni un udhi miel ne ker sama dong koro ka an ema adwa chung', in ker ibiro. An ema adwa chung'. Adwa na please. Koro an e link between jogi gi ker. Ker ok nyal dhir jogi. I'm the link. Yes. Koro kosetie koda, tadhi ang'e kaka tiyo kodgi. Onge ng'ama tieko kodi. Samoro kata mana ker kiayi. Bill no en mara kaka an ng'ama dwa chung'. Ok en mar ker. Apa ni mondo mi wamire yot, wang'e waseneno kaka Raila Amolo Odinga timo rally e Kenya ka. Onyalo bedo model ma wang'igo natural kata organic rally kaka timore. Ok ibi neno chieng' mone Raila ni Uhuru Park ka ibiro yudo ka ji orwako uniform nodhi rwako go Raila. Raila in Kenya today onge ng'ama oher gi jopiny mohingo Raila. Obed ni kata kodhi Central ibiro yudo ka jo Central rwake. Gin gi jomo yani gin agina joma owuok ng'ato mowuok awuok e ode. Odhi rwako ng'ato opogore gi ng'ama orwako uniform. Ng'ama orwako uniform nyaka ing'e ni pesa mar rwako uniform nyaka bed ni owuok kamoro. Compare and contrast rallies mag Raila to gi rally ma Ruto timo sani madhi Central. Ibiro yudo the difference. Matiende ni nitie pesa moro matiyo kamoro mar mobilize jogi mondo owuog oko. Ok en out of error. To nitiere rach mar tiyo gi pesa? Nitie rach mang'eny mar tiyo gi pesa nikech kik waket ni siasa marwa mar Kenya is based on money. Matiende wa bribe en bribe jopiny mondo mi o support a candidate. Kamano. Koro mano ema kelo shida mang'eny nikech sama o bribe ni penj ni to pesa mo bribe go ni onyalo gero yore adi. To onyalo timo ang'o to oyude kanye. Erokamano. Kapok kaka oywe masani David, Governor Mutuma kano loso odiochieng' manyoro, nitie gima okwayo jatend piny Kenya e weche mag telo, obet kodi kama chal nade ni mondo jatend piny Kenya osoye tich kata omigi kumoro gibede. Jotelo ariyo manowacho mawuok aluora mano mar Meru. Onyalo bedo ka en Peter Munya kaachiel koda ka Mithika Linturi. Jogi nogol e telo kaluwore kod weche mopogore opogore. Achiel, weche mag mibadhi ne nitiere iye ka. Jotelo mosegol mondo mi chak oduokgi. Joma tindo wacho ni ma en recycling mitimo. Kendo nitie joma thoth mantiere kar ka monego bed ni yudo thuolo ma kamagi. Ka okawo route machalo kamano mag rewarding politicians e kinde machalo kama ma idwaro telo makare, obet kodi nade? Namba achiel, nitie political statement, wach mar siasa. Governor ong'eyo ni jogi ema noket e telo. Koro namba achiel, nyaka oketgi modich. To mondo gidiji, nyaka migi tich kamoro mondo owene thuolo obed gi space ne ei Meru. Nikech ong'eyo maber ni ka jogi ok odich to jogi dhi chako achaka campaign mar 2027 mondo ogole tembo dwaro ni mondo odhi obed e ballot obed governor. Koro you have to keep your opponent busy mondo iyud space ni mondo ine kaka imanuva. Mar ariyo, nyaka reward. Siasa en game of reward mag jok manochung' kodi. Emomiyo kata President Ruto kanodonjo osewacho kende ni jogi gin osiepega, emomiyo aketogi e cabinet. Kanofomo cabinet. Koro ok idhi kawo ng'ama ok osiepni mondo i reward. Idhi kawo mana ng'ama chiegni kodi cha, mosechung' kodi cha. Mano e gima governor temo wacho. Isitoshe, Governor Mutuma en ng'at matin, ochiegni gi Gen Z ka. Ok en ng'at ma ike ng'eny. To koro kosegik kar telo ka, wang'e ni Gen Z pod wan gi thuolo. Joma Gen Z, thuolo pod nitie. Jodongo gi, ndalo gi bed nitie wadwaro experience ma gin go. Ok nyaka wabed gi telo mar hybrid. To ei telo gi te, ibiro yudo ka jodongo ng'eny mohingo joma tindo. Nikech joma tindo nyaka be mi thuolo mondo lan koa kuom jodongo gi. Koro telo nyaka bed gi hybrid. Kata mana e Muma, ka waneno ja kijana matin manokawo telo after King Solomon, ne waneno message manoketo Tinyisowa ni jogo manoluore ne gin joma tindo ma jodongo ne onge. Emomiyo kingini nodhi o mess up. Koro Mutuma oluor gi jodongo which is not bad. To par niya joma tindo be nigi thuologi gibed patient, just a little patient ka gipuonjore kuom jodongo gi. Koro piny ok wanyal run gi joma tindo te. Piny nyaka waran gi joma nigi experience, joma oseng'eyo kuma waaye, joma ong'eyo history marwa, kuma waaye, chandruok mwasekale gi kuma wadwa ni wadhiye. Joma tindo nigi thuologi, mi jaduong' ni ka en tho mar Nyasaye, obiro tho, obiro weyi ka. Awacho ni tho mar Nyasaye. Mano e kaka Nyasaye o structure e. Koro wamigi breathing space. Kik wathunggi ahinya, wabiro yudo kuong'. Aya. Erokamano ahinya. Mondo kuong kik bi nitiere paro mathoth ma pod nitiere kar ka. Ruth Nyathi Ochieng, Fredrick Osuru kod Immaculate Nya Sudan, Sidanis ooro ote mage ka. Aka wiyo masani sari oseromo. Kaduogo, aduogo kod ote gi kaachiel koda ka twak mar manyo kwe e piny Sudan ma milambo. Kik idhi mabor. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rang kiwango ma yamo huto e seche ma itiyo kod kwiri nego buya nikech yamo mahuto matek nyalo keyo kwiri nego buya ma kwiri tamre chopo kuom buya e yo mowinjore. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela na koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro ni mara rupiny twak dhiga nyime kata ka wan e break. Pod adami gi thuolo mondo mi gitie kama ne gichope e break. En giwacho ka ok uwinjgi, koro adong' mondo mi ang' winjgi achiel kachiel. To kapok wawinjo paro mag welo mano gi studio kar ka, wacho ni abiro mondo alok tanga. Nitiere ote ma oor kar ka madani mondo mi asom mana mapiyo mara mondo mi atieki kaeto bang'e adhi nyime kodgi achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kamae ni gi pacha to rweko mar Ruto masawa en mana mar umo wang'e gi manyo dongruok. Jomasawa gin joma riek mong'eyo goyo kwan. Osiep to norumo chieng' mane Gachagua obedo impeached. Jomasawa oseng'iyo bedo e sirkal ma wuok gi e sirkal no omiyo gin very bitter gi Ruto. 2027 ok gidhi miyo Ruto kura owacho ni onyalo yudo mana 40% nikech kuch jomeru. Ruto bende riek. Odhi somo ground kaka chal. Chunye ma iye to ong'eyo ni Masawa nosedhi. Oganda jo Masawa mane orwako mane orwako uniform ka miel ka maka mana jok mane osegony ofuke gi ne bup. Koro nyaka ne gi perform. Wacho ni alot wakano moja inako. Erokamano ahinya Ruth Athi Ochieng'. Machielo en Fredrick Osuru wacho ni oyawore Cleo mosna jotelo mane studio adieri makende. Yaya, usekete kar kanyo. Owacho ni adieri maduk ni Masawa to ne osewuok e bad Ruto. Kata otim limbe mathoth to Masawa ok dhi ok odhi yudo. To ok obi buok ka oneno ka jood bura mano mawuok Masawa masani sire ka obalo kode. Kinde duto kuch Masawa dhiga e okapu achiel. Adiera en ni Gachagua ne omakone kama duong' e Masawa. Dhoge bende ong'eyo lombo jopiny moloyo Kindiki. 2027 ok oyot kaka jomoko parono. An Fred Osuru and Andora Phase 2. Erokamano ahinya. Immaculate Sidanis wacho ni asedonjo kendo aneno awinjou. Okay. Wacho ni pi nosehewo mogo chon. Siasa gi siasa gi promises mapile to ok ichopi waolgo. Kar mondo oti ne jo-Kenya to ogoyo siasa gi pesa jopiny maonge nyalo gi geno kuom jotendgi. Mago moko kuom paro madonjo kar ka. Ang'e ni kata ka wakawo kamera wa watero kata e ground Kisumu diwinjo gik machalo kama ka dikawo itero Nyeri ei chiro de gimiyi paro machalo abila mwayudo kar kagi. Ang'e ni paro gi to thoth. Wadwa twak mar limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Masawa. Tada nalore kayudo wach mogik e wiye kato bang' warang mar kwe ma South Sudan. Godo nachak kodi kata adhi ir Peter tatiek kod David kata adhi e twak machielo. Jaluo must calculate. Statement no en very powerful. Nineno ka nyako ma orwako t-shirt mo mondik ni Jaluo must calculate. Jaluo nyaka go kwan. Kik idonje dhaw mok mari, dipo kiyudo lero kayiem nono. Yie mondo mi kuma wantie sani ni, mabe jakom nyo osiro ni, wakaw mwanya kaw ka, waago. To kik wadekre wawuoge gima youth leader Oburu Odinga noluongo ni system. Kik wadedre wawuog e system ma kinyne to onge jowa manya kata mana kuodho ni kileo kako idwa chung' ker ng'ato nya nyisi ni nitie gimoro ma ok dhi maber ka. Mano nya mana timore ka wa calculate, ka wago kwano mwadong' e system. Kik wating' tiendwa wawuog oko. Kiwuok tidhi e koyo. Mano wach. Erokamano Peter Goro. Amba ayie gi wach ni jaluo must calculate. To ka wa calculate, kik wa calculate blindly. Wang'i limbe mar Ruto ma Masawa ni adieri makende wang'e ni jo Masawa onge kod Ruto. To gin be nikech gi joma riek kisiasa, gimanyo ni to dhieni kata kodhi tho to kik otho kod chak. Mantie matis mwanyalo nyiedho e higni 2 modong' gi. Wanyiedha nyiedha ka wasome, lakini koromo koro sama koro waneno ka dhiang' tho. Chak wasenyiedho, ji go kwano manyien. Koro as at now, kata mana wan kaka Luo, kaka oganda, awinjora gi pache ni kik wabed e opposition. But kama jatelo nitie marach, to nyaka wang'ine karach to wanyise ni mondo olosi. To kwayudo ka gigi ok losre mana gi part mar calculation mowacho ni 2027 nyaka wago kwano koro matut mondo wang'ine to siasa mane watimo between 2025 to 2027 ere matunda be nomiyowa matunda moro. Ma e siasa ma jomasawa goyo. Gin ok gigo siasa ni gieri, gin gigo siasa ka ging'iyo ni to gi benefit nang'o kuomi. Erokamano ahinya David. Ujumbe en mar ni jaluo nyaka go kwano. Wapuonjre chakre election ma 1992 wachak waduoge 2002 elections ariyogo nigi puonj maduong' sana ne jaluo. To e lweny mantie sani ni oganda onagi wago kwani 2027 en ochal kodwa nade, wanabed kon mane. To de kwayona ni wabed e sirikal ma 2027 mondo wachake gi e tiende. Samoro sani wamadho ajieke to mit, to jok mosemadho chak hie hie higni 30 litnegi kiketogi oko wapar diriyo. Ang'o miyo litnegi to wan kik bed malitnwa? Erokamano. Penjo maduong' ahinya penje kata odiochieng' manyoro ageni kawuono bende wadhi bedo thuolo mar nene kata none matut. Nyakoro Mojongi jokanyo ni kwano to nyaka go. Obed kwan pogo, kwan riwo, kose iluw kwano cha mar BODMAS. Kiluwe kwano no, kigoye makare, ine kama ibete sirkal kata oko. Nyono to wakwarango ber bedo e sirkal. Nyakoro Mogi Jwang', sirkal ma South Sudan onge kod kwe. Jatend piny Kenya William Ruto kokalo kuom riwruogno mar IGAD ne oneno e rieko margi mar mondo mi gior Raila Odinga mondo mi odhi kacha orang ane kaka twak nyalo bedo kata mar yo mar manyo kwe e pinyno mano mar South Sudan. Joyce Oduor obedo kanyo ka oluwo sigana no odira mokalo kendo kawuono wadani mondo wawinj ane sigana ni kaka nolose jatend ODM ma bende noyier mondo mi ochop e pinyno mano mar South Sudan nowacho ni ero ne otame romo kod jalup jatend pinyno mano Riek Machar. Wawinj ane achiel kachiel kaka wach ma kamano obedo. Ok achiel kachiel, en sigana manolosnwa kinde mokalo. Koloso kod ute fwambo e alap ndeke mar JKIA buore Nairobi kawuono tok kane oduogo e pacho ka kowuok e piny Sudan ma milambo, Prime Minister machon ma pacho ka Raila Odinga ma jatend piny William Ruto ne ooro mondo odhi onon chal mar arita e piny Sudan ma milambo, oyango ni chal mar arita pod ok ni kare e pinyno. Arita kwe ok ni maber kacha nikech joma nie telo ka ineno ka jatelo gi jalupne ni winjruok ok ber e kindgi, to gin ng'ato ka ng'ato nigi grube mamage ma joma nigi murudheny koda gi gik mag kedo. En gima nyalo kelo hinyruok mang'eny. Omiyo dwa ni mondo otim gimoro manyalo kelo joka mondo giriwre mondo kwe, arita kwe obedi Sudan ma milambo. Mae biro tok kane jalup jatend piny Sudan ma milambo ma bende en jatend kweth mapingo piny owacho Riek Machar kaachiel kod min ode ma en jatend migawo mar arita Angelina Teny dinnegi e odgi gino ma okelo liet mar siasa e pinyno. Raila wacho ni kata obedo ni ne odhi e piny Sudan ma milambo kendo romo kod jatend pinyno Salva Kiir, ne ok oyiene neno kata romo gi Riek Machar. Nyoro nyadhi nyaka dala mar Juba manya ayudo thuolo maromo gi jatelo makuro miluongo ni Salva Kiir. Koro nyo gikona ni gitimo nonro mondo ging'e ni tang'o manotimre kipo ni bwana Riek Machar nong'eyo wach mar nek no. Nyo gikona ni pod ok ginyalo weye ni mondo anene, to gibiro ka gitieko nonro to ginyalo yiena mondo anene. Kaluwore kod ywaruok ma podi nitie e kind jatend piny Sudan ma milambo kod jalupne, Raila wacho ni nochune mondo ochop nyaka e piny Uganda kama ne oromo kod jatend pinyno Yoweri Museveni ma bende osewuok oko e temo nyayo chenro mar duoko kwe e piny Sudan ma milambo. Adhi e dala mar Entebbe madhi aromo gi President Museveni nyamiye report mar gima nyaneno Juba mawaloso kode. Obende nyisa ni gin kaka jok rabolo mane gitong' gi piny mar Sudan ma milambo gisebedo ka gin gi luor ahinya kuom gima dhi nyime kuro. Tok romo makamano, Raila wacho ni dwaro nitiere mondo jotend pinje mag Afrika ma Ugwe oriwre lwedo e kelo kwe e piny Sudan ma milambo. Kwa hivyo tumekubaliana na Rais Museveni kwamba yeye pamoja na Rais Ruto na rais na waziri mkuu Abiy wachukue hatua ya kuweza kupatanisha wale ambaye wako katika hii mzozo kule Sudan Kusini. Magi timore e kinde mar riwruog pinje duto kokalo e jagoro maduong' Antonio Guterres osiro lwedo AUC kod IGAD e bedo e ong'ala manyime mar oro kweth mondo odhi okony e duoko piny liet mar siasa e piny Sudan ma milambo. We fully support the AU initiative to deploy the panel of the wise, as well as the efforts of Special Envoy of President Ruto of Kenya. And we'll be working in close cooperation with the AU and IGAD. The panel of the wise will, and Raila Odinga, will visit both Salva Kiir and Riek Machar. We are in very close contact with the African Union and with the IGAD. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Joyce Oduor nolosonwa siganano chieng' ngeso kane Odinga oduogo. Gordon, ma en kama inie gi lony mamalo ahinya e wechegi kirango gi kaka tudruok e kind pinjegi osebedo. Kane lweny ni chakre higa mar 2013, mano kane dhoudi gi bende obedo kanyo kod lal mag ngima kod weche mathoth manotimore e pinyno mar Sudan ma milambo. Sani kwarango kama wantiere higa mar 2025, higni osekalo mathoth kendo iduogo ipenjri ka ni nitie kwe mosiko madhi bedo kar ka to sign ma Kenya kawo tok chung' mar jatend piny Kenya William Ruto Nairobi process higa mar 2022 kodonjo e telo nyaka sani ing'e ni mano dhi nyaka 2023 kaeto bang'e ochung' ka moko pod nitiere kar ka nitie geno mar manyo kwe e pinyni. Geno nonego bed ni ok rumie kinde duto nikech ka geno rumo to chal ka gima koro onge tiende dak. Sudan ma milambo ni koda historia marabora kabisa kochakore higa mar 52 kane Anyanya One ochakore nyaka 72 ma koro ne giketo Addis Ababa Accord ma giwinjore kwe, tem kwe obede lweny ochako muoch wechego te nyaka koro kuma wantie sani ni. Apani tarik 18 dwe mar adek ne awacho e mbui ka kuonde mopogore opogore kana kwayo ker ma Kenya ni koyie to oyierie jal moro man koda lony mararieya mondo mi odhi Sudan ma milambo owuoye kod jotelo ariyogi nikech Sudan ma milambo sechego indications te ne nyiso ni gidhi e holo. Koro emomiyo nakwayo ni ker kiyie to timie mapiyo kaka nyalore yierie ng'at moro Kenya ka odhi okel kwe kocha to kik obed ng'ama osebedo katimoga peace talks ma South Sudan gi and kuma maber nearly bang' ndalo machiegni madhi 10 oyiero Raila Amolo Odinga mondo mi odhi kono. Gima timore e paw diplomacy ka en ni gik ma jakom owachogo ok ni gin mriambo. Jakom ok janeko mondo mi obi owach ka ni no nodhi to oloso gi ker, ker onyise ni okwongo odhi olos gi Muse. Gigo ok nyal bedo mriambo. Gin mana adieri. Mak mana ni e paw diplomacy ka adieri ahinya ok wach e lela. Ineno kaka koro osedhi nikech adieri manowacho cha no expose South Sudan. No nokelo ng'eyo ne ji mathoth ni kare South Sudan ni ok giti ok chal ni Kiir ok is in charge. Chal ni Museveni ema timo ang'owa? Ema tayo piny cha kokadho e tok dhoot. Omiyo gima ne jakom an apani kacha both moro nobede matin. Jakom nok onego wach ni Kiir nonyise nokwongo odhi olos gi Museveni koyie mondo mi one ng'anene, one Riek Machar. Mano e gima samoro Mbetre nowacho ni ooyo wan ok oor ote ma kamano ne onge. Yes. Koro ing'eyo gino miyo South Sudan kata Kiir owuon onenore jatelo no mok is in charge. Onenre ng'ama nyap ma gima timre e pinye chalo ni bedo controlled koa oko. But apani twak duto mag kelo kwe piny ma South Sudan nyaka loki. Nyaka loke nade? Nyaka wawe state centric peace talks. State centric tiende ni en twak ma gimoro amora itimo e bwo sirikal kata itimo king'iyo ni to joma nie sirikal gi joma nie opposition gi ere dwarogi kata gidwa nang'o mondo mi. Nyaka koro wagole state centric to wane ni peace process ma South Sudan obedo led gi the people oa from the ground mok ni jo IGAD okawo peace process otero Addis Ababa otero Nairobi to ng'ama ni Rumbek cha ng'ama ni Malakal ng'ama ni Nasir ng'ama ni Warab State gin ere kuma gintie japiny ma kawaida cha mawinjo ga pek sama lweny nitie gin kanye e wach kweni. Kamano Peter Goro en lweny mantiere sani koro aneno ka gin jotelo achiel kuomgi en jalup jatend pinyno mano mar South Sudan ma sani nitie gima wacho ni house arrest wach ni kitieko timo nonro kaeto bang'e ibiro chiw ler. mathoth kama wechego biro bedo kacha kachomo manyo kwe. Geno e gima gik mok onego bed ni ng'ato wito to mondo mi gino bi mondo ochop kare. Jolweny osebedo ka ioro kacha ma Kenya no noduok pacho kiwacho ni kane gin Malakal nok giyudo thuolo mar nyayo kwe kata ne gintiere kod dewo wang' moro kata tich notamogi timo. Mano kaluwore kod sirkal ma South Sudan. Kweni onyalo wuok kanye? Kuom jotelo mawuok e Afrika mangima ma AUC, iwacho ni telo mar AUC oserem nikech jo IGAD ema nyaka sani kaoro kata Odinga through jatend piny William Ruto ema osene katiyo. Mana gima anyalo wacho ni gima timore South Sudan ok en gima onego bed ni timore e piny moro amora. To South Sudan is part of global nation. Sani gima timore kucho affect Kenya, affect Uganda, affect Tanzania, affect kata mana pinje mamoko. Koro onego bed ni kweni bet mondo mi waduto wane benefit ma kweni biro go, nikech kama nitie dhaw onge gima nyalo timore. Ngima dhano iwito, ohala madhi mbele onge. Magi gik monego bed ni wang'iyo. To kweni ng'ama nyalo kele? Kweni ng'ama inyalo kele nikech king'iyo ok en gima ochakore kawuono. Gin joma osebedo ka dhaw. Kata kopogore gi dhaw mane gidhawo between 2013 to 2018, nitie the root cause. Tiyudo ka is alleged ni ati mostly Nuer gi Dinka gin, it's like tribal clashes. Ma Machar feel ni ati jogegi ok bed treated maber e telo masani. Koro ng'ama nyalo kelo kwe ni Ruto nooro special envoy mare mane en Raila Amolo Odinga. To Raila Amolo Odinga ne waneno ka notimo kwe ndalo mane nitie dhaw Ivory Coast. Kane nitie koko matin, notimo maber kendo no perform maber mane waneno kwe kanyo. To gima owacho adieri makende ne nitie kier manotimore sama ne oor Raila. Nitie diplomatic channels. Nyalo bedo ni nitie true ni ati inyalo bedo ni noor jakom mondo mi odhi owuo kod Museveni. To nitie diplomatic channels kaka no bedo this information bedo relayed. Koro ka joka ne fwenyo ni koro um dug-gi oko, ema koro ne kelo koko mane iwinjo kane giwacho ni wan ne ok waoro jakom mondo odhi owuo gi Museveni. To adieri makende ni other leaders nigi interest e gima timore South Sudan. Koro ka jogi gin giwegi, these leaders nyaka wamany sani AU nooro their special mediators be mondo odhi kucho motelne gi former president ma Burundi to gi wakili advocate former judge ma Kenya ka iluonge ni somebody Duor, I can't remember the name. Wa believe ni ati jogi kobed kodgi piny mwang'e the root cause of gima timore kocha. Mokwongo nyaka wang'e ni ati South Sudan, this is a sovereign nation. Ok gin under control marwa mar Kenya, ok gin under control mar Museveni. Onego bed ni wakwongo wang'eyo ne ma gin oganda ma be gimbe oyienegi mar manyo kwe kindgi giwegi. To kotamore kaka waneno kotamore ni, to joma moko nyalo bire. Tiluwo channel maber to wang'e ni to joma ne oor gi AU ni nikech chalo mane special envoy mane Kenya ooro chalo ne ati winjruok no ok obed. Emomiyo ne waneno duokruok ka giwacho ni e gik ma jakom wacho go wan ok wawacho. Koro being ni ati matine already nitie party achiel ma feel ni ati jakom ok represent gi maber kaka gidwaro. Koro kelo kwe aina no ka ifeel ne ng'ama obiro kaka mediator already un kod ywaruok e kindu gi mediator. Koro bedo matek mondo mi ukel kwe. To adieri makende is of the interest mar ng'ata ng'ata nikech gima timore South Sudan affect wa Kenya, affect Uganda. To wang'e ni to which other interest ma ka en adier ni ati ma is likely to be true ne Sudan, Uganda nigi interest South Sudan. Onego mi gimbe giwe ni ati ma is a sovereign nation, gin gi right mar manyo kwe kendo timo gigegi kaka sovereign nation. Mano kotimore to wan gadier ni kata mana Jomor e, mane African Union olo sani kaka mediators biro kelo kwe. Wang'e the root cause. What is the root cause of all this thing? Jogi ne nitie accord mar 2018. Ang'o omiyo accord ni ng'ama depart from the accord mane gi agree on 2018? Once they agree on that, to ging'e ni ati gima timore kocha affect the part of other global nations. Kamano. To wabiro bedo kod kwe. Erokamano ahinya Peter Goro. David, adong' gi thuolo matin ahinya, tang'e nang' aduog kendo mondo akaw weche mogik mantiere kar ka achiel kachiel. Council of the Wise ma Antonio Guterres ne lose kar kae, ka otele kanyo kod jatend piny Burundi machon kaachiel koda ka Effie Owuor, ma en achiel kuom joyal buche ma bende osebedo e pacho kae. Iparo ni thuolo ma Africa Union yudo mar twak kaachiel koda ka Riek Machar kaachiel koda ka Salva Kiir ketogi kama chal nade bang' rem inya wach ni rem keto e tim winjruok mane gin godo tok higa mar 2018 ma bende wacho ni tok lweny ma kamano mano dhi kuom thuolo malach ahinya 2013 nyaka 2018 ma oganda mathoth nowito ngimagi. Geno mag Afrika nitiere kuom jomage to mwandu ma ponono nitiere kar ka manyalo kelo ni koko ni nitiere gin mage? Iwacho ni joluo nowuok Sudan kama gintiere kar kacha owetewa gi nyiminewa moko pod nitiere piny kanyo ponono kama gintiere nyaka sani. David. Erokamano. Accord ma Ethiopia ma 2018 achiel kuom gik mane onego bed ni timore ne en yiero ma yiero ni be waseneno ka nonego time ma wan e 2025 yiero nonego tim 2023 ochore to 2024 sani pok otime to yiero ni gimomiyo pok otime bende nitie ma solution konyruok biro wuok mana e piny South Sudan ma en ayanga brother mar Kenya. Namba achiel nyaka wang'i succession ka Kir kama ochope cha onego bed ni jatelo moro e kinde ma ok odhi malach dhi kawo kare. To king'iyo ni bwana miluongo ni Machar ma januer ni en e first vice president ma ka Kir onge picture onego bed ni en ema okawo over. To ok en vice president kende, gintie ang'wen moko ma achiel kuom gi en Rebecca ma jaod ker manosenindo mar South Sudan mokwongo. Gin vice presidents adi? Abich. The succession plan, the first vice president onego bed ni ni machiegni mondo okaw. Koro wach election ni, one of the reason momiyo ichore en the succession plan ma jo Dinka be ng'iyo ni aa telo ni onego bed ni wan ema wan kode. Mar ariyo, gik milaro, jo South Sudan gin jok ma oseng'iyo e lweny. To king'iyo ang'iya ni gimoro amora kowuok to nyunde migogo, kata suno kopiyo kuom wadu ibiro go gi nyundo. Koro lweny ni onyuolgi ka ging'eyo ni bunde ni e kaka wa solve our problem nikech wang'iyo history kaka lweny osebet kapod gin e Sudan ma gipogore ma gibet South Sudan. Ma mar adek gi lweny mane ei South Sudan ok en Nuer kata Dinka kende man gi lweny. Gini otimore e dhoudi ni dhoudi gi te nopogore ma jomoko loso jolweny gi matenge ma ka Kenya kae to wawacho ni gin kweth mobalo mathago ji kaka ching koro cheke ma kuma nitie Kisika. Ging'eny kocha. Emomiyo lweny pod ok nyal rumo ka at disposal pinje man gi interest man mag gikeni ma piny South Sudan bende kelo mwandu gi. Iwinjo small arms gi donjo gi infiltrate ei South Sudan ka koro miyo lweny pod osiko. Koro namba achiel ka wanyalo sort out the accord mar 2018 ma AU onego ng'i mano jogo madhi ging'iyo ni accord ni ang'o mane wa depart from it otherwise moko mwaneno noneg general gi magi to mana wi pi mimako go ni watim kama to chuny wach tir to ni piny kacha cha ma en succession mar telo mar South Sudan. Erokamano. Matinde, wach mari mogik ka watieko. Adong' gi thuolo mar dakika 2 waduto mondo mi ang' wati kode koromo saa 2:30 watieki. Wach mara mogik en ni mana kaka ne wasewacho cha, wan joluo wago kwano. Gik matimore South Sudan ka pod nyalo timore mana Kenya ka. To Nyasaye osekonyo jo Kenya e wach achiel ni jogo ma mwandu ni e lwetgi e pinyni ma gin joma sawa gin kamoro amora ei pinywa ka. Tong' de jogo ok o concentrate kamoro amora e piny Kenya ka, di koro wan gi sida mantie South Sudan. To koro wan kaka jaluo wago kwan ni 2027 ok wawuog oko mar sirikal. Sani wan e bath sirikal to wadwa donjo ei sirikal. Koro gimoro amora mwatimo kik watim gi ilo ni jomasawa ka obed adwiwa, gimbe wadwaro gi gi puchgi. Erokamano. Peter. An kanyalo tieko kawacho mana statement mar Jaluo must calculate ni en statement maber kabisa. To siasa is about interest. To wang'ine to interest marwa kaka oganda bedo served e sirikal nang'o. Kech ka wang'iyo wer mar Ruto Masgoni, ka sani Ruto ne en central kacha ok wanene. To ka en kuonde moko tichuno kata mana jomoko ni ati umbe nyaka ugo mana Ruto Masgo. To gin sani ok gigo Ruto Masgo. Ruto nyalo bedo norach kata nang'e norach kabisa. But ka nitie gima wanyalo yudo ire between now and 2027 to wanyalo tiyo kode. To kik wawach ni ati Ruto ni nyaka obed abeda president kata post 2027. Wan be wanyalo bedo gi president bang' 22 kata mana 2027 no wanyalo calculate ma wan joluo wawegi walos jikondwa, walos chiembwa mondo wacham kaka wadwaro. Erokamano Peter Goro. Gordon. Mokwongo the revitalized agreement mar South Sudan 2018 September 12th nyaka rang kendo nyadiriyo nikech ok apar ka that revitalized agreement ni gigo ma otelo moketi nyime revitalized agreement no ok e gigo ma dwarore mondo mi otim mondo mi South Sudan obed kod lokruok. Mar ariyo, nyaka wayie ni jo South Sudan okaw pek mar loso kwe gin giwegi. IGAD, AU, UN nyaka konygi to establish a mechanism margi giwegi mar loso kwe. Kik wakaw kwe mar jo South Sudan ni wan ema wadwa loso, gin ema ging'e gima chandogi, wan wabed facilitators of that peace process. Mar adek, nitiere jo South Sudan manochako kedo 1952 nyaka kawuono, jok machalo Dr. Lama Col, Dr. Joseph Lagu, General Joseph Lagu pod gintiere. Sama itimo these peace processes nyaka gibede involved mondo mi gin bende gigol e pachgi nikech sani gin jodongo to giseng'eyo gima pinyno en yare 1952 kane gichako Anyanya One wuo. Mar ang'wen, sa asaya ma Kenya dwaro engage these other countries, sana sana kuonde mikele kwe, wang'i uru mana kaka sani ker nong'iyo moneno ni okaw jakom Raila Amolo Odinga oket kanyo. Apani it is a good thing. Jakom sama koro en kanyo en be nyaka ong'iye around ni to ere jogo man gi lony e wechegi mondo mi en bende kik owuoth kende, owuoth gi jogo man gi lony mopogore opogore, obed lony no mag lweny. Jo South Sudan gin jok mosedak e lweny and generals omiyo luor kendo omiyo pek generals wetegi. Koro gimbe ochake ng'iyo ni to kodhi loso gi generals gi ng'a gini monya wuothogo, kata kowuotho gi Ishmael Opande, General Opande, apani gino kelo pek kendo mbine gino. Mogik en ni jaluo wan e bath mach, wan e bath kendo kendo wao mach. Berne ni kumwaoe mach ni wanya bule oduma, wanya rewe aliya moro. Pok wakawo sufria mwakete kendo gi dakuon. 2027 koro wakawo sufria wakete kendo gi dakuon wagole wiwa mondo mi wayudie gikeni mag sirikal mar William Ruto. Erokamano ahinya Gordon kaachiel koda ka Peter Agoro kod David Matinde kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono ka warango gigi. Wach moro wacho kanyo jocham gikeni oparona mana kinde mana an mtoto misa nanga kawinjo ka Father Krafman wacho ni mago jocham gikeni mag polo. Asomogi ga mana e muma kawana winje face to face kan ka kod Gordon Kachola. Erokamano kuom bedo kod okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyakwar mokiewo nyaka Sango en sa 2 oseka dakika 33 mane mokelo e giko mar twak e chenro mar opiny. Ang' aweyi e lwet Sharon Ong'awo kawuono en chieng' tich ang'wen okelnwa chenro mar pok opogore kaeto bang'e ang' wadonjo e chenro mar mbako romo bende achiel kachiel kod Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo odiochieng' masani. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. En sigana makelo sigana machielo. Sigana mamiyowa paro jabenga marahuma Okach Bigi. Thum to ne adonje ka an ng'ama omiyo ago thum aneno Okach. Wuoth mar ng'e jothumbewa oterowa nyaka e gwenge ma Maranda mantiere Bondo. Koro kendo ji ogoye nikech ing'e ni kokach ne benga go donj. Idile thuma no so much ma ji koro kawo kawa. Wagoyo mbaka gi Aluoch Jamaranda. Omiyowa sigande matut mar thum. Tich abich okinyi, kasto wanuoye ngeso saa abich onyango. Ma kik bai. Kitaye gi Solomon Atito Kafaya ei Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Machiegni chenro en mar pok opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono akelo ni chenro makama kantiere e apaya ma Ngong Road. Ahinya nyalo bedo kipenja ni nang'o momiyo ating'o mwandu makama. Ma en bao nyaka Jwang'. To bao makama inyalo thedhe e yore mopogore opogore. Inyalo keto frame mano mar picha nika, kihero inyalo kata mana keto kiyo e kind mamoko. Mwandu mopogore opogore ma bende iloso gi jago moro mong'ere kaka banana. Oloso mwandu ma bende gi dho ngere iluongo ni rustic. King'iyo toka gin mwandu kaka magi, kombe, flowers e kind mamoko. Adwaro mar mondo mi abil kode wach mondo nyiswa kit pok ma bende entiere godo. Pok ma bende nochako timo ka e apaya mar Ngong Road e kind thuolo mar higni 3 mosekadho. Machiegni adhi bedo piny mar mondo mi wabed gi ng'eyo ni Bernard Otieno en to en ng'a, en wuod ng'a, to owuok e gweng' mane machiegni. asebedo piny mano mar loso koda Bernard ma bende en wuon ka. Nwang'isi ni okinyi ma kawuono pok moko bende wakeloni en pok mago mag loso mwandu mopogore opogore gi mwandu manyachon mong'ere kaka rustic. Bernard arwaki ni Yes. machiegni. Erokamano. Ma chenro mar pok opogore. Kwachako inyalo mana chako gi nyingi, nyingi ng'awa to ijakure. Nyinga iluonga ni Bernard Otieno. Ajakano ma ahero. Yes. Bernard, itimo ang'o buore Nairobi kae? Buore Nairobi ka nwabiro, nwabiro go kibarua. Kibarua kobiro go to en kibarua, wago kibarua, lakini baadaye waduogo wacho ni waji establish wan wawegi. Koro in future, my plan mane an go in future, ni kasechake kosebiro bedo maber, koro abiro dok time Nyanza. Lakini kapod natemo mondo mi abi up kaka biro timo in future. Lakini ma to en skill man go e wiya. Yes. Matano to ni nyis nyikwa Ramogi Ajwang' ni intiere koda pok mane hie hie. Generally, anyalo design something. Yes, anyalo design something makel pesa. Koro mano, mano be gima timo by then be gima achamo kata sani. I can design something to get money. Yes. Nyakwa Ramogi Ajwang' nyalo penjore ni to gin ang'o gini ma i design? Wanyalo loso kom manyachon. Wanyalo loso kom manyachon gi kwatiyo gi yiende manyachon go. Obed obed utensils ma natural kata mana ineno these flowers magi gik man mana mana pidho ineno kaka magi mantie mbele kagi magi cactus mag juice. Koro yani nanyal na atimo gik mang'eny kamano endo tayudo ka anyalo gidhi mbele. Koro pok a design achiel, anyalo bedo mkulima, anyalo bedo designer mar korka furniture general, lakini pok a decide. Koro generally mae gima bedo kokonya kata by then kata sani. Lakini in future kanyalo yudo financially kanyalo bedo maber, anyalo bedo gi gimoro kaka institute. Anyalo bedo gi gimoro kaka institute mondo mi ami jok moko the knowledge. Manyiso ni ma en pok mane onyuoli godo koso? Maendi Nyasaye manomiya. Gigi endi the way they are, an ema atimogi kenda awuon. To en aena gima natural mane Nyasaye nomiya tu. Yeah. Koro an be adwaro ni in time kanyalo come up maber, tanyalo bedo gi institute moro matin manyalo miyo ji knowledge ma an go. Ng'ato nyalo chamo in time. Yes. Telo ninyisowa kanyo ni isebedo kitiye magawa mopogore opogore. Yes. Nobedo nade ka nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo mana winjo yo makare? Yes. Ma koro iweyo tich e magawa ma bende koro ibedo gi kari Yes. e apaya ma Ngong kae. Yeah. Ngong Road kaendi by then kopo ni ing'iyo this side an kane ondika tije mana nyisigo kanaweyo to ne nyamin mamana nodaga ka sister mamana nodaga kaendi to by then nadaga Eastland koro ka sister mamana nodaka koro nadar abiro Ngong Road koro kanabiro Ngong Road to ne nitiere nyathi sister na moro ka be ne somo ga ka koro nabiro take care nikech mamana nodich ga sana ne en daktari koro nodich koro emomiyo nadar koni kanadar koni koro natimo mana tijega ma nondika ondika gi ka sustain go nyathi nyamin ma nyathi nyaminwa no ma odhi skul motimo high school motieko koro sani otiyo en Mombasa koro ka nyamin mamana no kapok nodar ka koro nayudo friends kaendi aneno kaka ji tiyo koro bedo ka nayudo friends ema ne abedo gi friends mabedo ni koro ajaka sama abedo ka jakani kane ji mako load koni ambe na come up mamako lo koni an awacho ni an karibu an the second person mar mako lo koni sani koro king'iyo kaendi to ka opong' lakini an the second person kapok kata mana barabara ni obedo manyien ochak loso barabara ni kan ka koro mano e gima dhigo mbele nyaka sani koro an to ka chakre ka a nyaka kama corner star nitiere no mano kara workshop en ma ma to ofisa matin mayuega lakini workshop main workshop to mae koro an gi kijende ka mabe watiyogo ka mabe gibiro giyudo skill lakini kijende nitiere mok dwa tich matek lakini nitiere mabe kisetimo pok wacho ni "Eh, hiyo kitu iko poa iko poa lakini wan mana kodgi kamano. Hivyo ndio tunaendelea mpaka sasa hivi. Anyalo koso that salary, tanyalo yudo moro from nowhere. Dong Koro bado mano inyalo e mana nyiso gi mwandu mopogore opogore ma bende isebedo kiloso e apaya ma Ngong Road kae. Yes. Kaka kama wantiere ni inyalo yudo, inyalo ng'iyo gik ma wantiere go kaendi. Wan gi mirrors ka, wan gi hanger trees ka, wan gi pot flower kaendi, toka ka wan gi round Sawa. frame. Ineno kaka koro mae, maendi en hanger tree. Hanger tree inyalo tiyo kode e yore mang'eny. Inyalo tiyo kode kaka inyalo ng'awe handbags gi, inyalo ng'awe e ogute mirwako, inyalo tiyo kode kata mana e bedroom, inyalo kete earrings, necklaces, otiyo tije mang'eny. Aya, kwadok korka natural items ma aloso apart from hanger trees, wan gi frame, wan gi mirrors mwaloso kaendi mag natural. Kombe be waloso kaendi mag natural. Ineno kaka maendi ma en 3 seater, en natural, pok orumo lakini en natural. Koro gik moko waloso mopogore opogore. Wanyalo loso hanger tree matindo kaka mineno manie wiye malo kae. Wanyalo loso round frame kaka maendi mar mirror, and then the mask pia wanyalo loso. Kiduogo koni to wanyalo loso magi gin pot, gin gine mag artificial flowers. Kinyalo king'iewo flower, you can put it here, koro bedo kata at the corner somewhere. To ma Magi endi magi mask, ma iluongo ni mask. Maendi en kidi mawuok Kisii. Koro ka an kaendi ta design gi sketchly drawing and then I send in a WhatsApp and then iloso nagi kama, kasto ioro nagi koni to gibiro. Aya, kwaduogo korka ka carving, ma ineno ka en log ma ong'ade into pieces. Koro maendi ineno ka ndiko sign mar karibu. You can hang it even kata mana e dhodi kama, to neno anena maber ni karibu, welcome. Karibu in Kiswahili, welcome in English. Yes. Iwacho ni itiyo kod iwacho ni gik ma natural, woods ma natural. Ma Inyiswa natural. Kotenre kod wall hangings ma bende niwacho. Yes. Ineno kaka hang ni en mana yien. Ineno kaka koro mae maa dong neno ka ok en yien. Ma en achiel kuom materials matiyogo. To magi wagolo ga mana e bungu. Magi kidhi e forest eka inyalo yudogi. Yeah. Koro materials to kaendi ing'e ni ok wanyal yudo materials mang'eny nikech kaendi kwadhi e forest en pesa, lakini kopo ni wan reserve to ing'e ni gigo wayudo mayot, lakini kaendi watemo mondo mi wayudgi in bulk, lakini ok giyudre maber. And then gigwa giendi gidhiga gi orders. Nitiere jok ma sana sana they come and they order, especially jo restaurants gi jo jok ma nigi restaurants madongo dongo, gin jok ma ohero gik ma natural. Koro gigwa giendi be dhiga gi orders, lakini something to do with natural item or general natural item or general furniture, mano gima en skill mantiere go. Koro emawacho ni yani being ni en gima odhi mos mos nikech ok en gima wachako pap, nikech wachake ni sano to ting'ore sano, en gima dhi mos mos nikech nitiere jok ma bing'e ni kong neno gir aila ni to kia gino, oneno gino ni gino endo gima useless ma ng'ato ng'ato ang'ata yie to kia tije, lakini once ni ng'ato ong'eye, en gima very unique to kendo very expensive. Koro in future ang'e ni pod abro mana dhi maber, lakini gimoro amora mag woodwork, ang'eyo wood manyalo last, ang'eyo wood mabe ok nyal last. To woods gi golo kanye, kuom ranyisi kata mana kaka iwacho mag natural, mag hangings? Woods gi sama dhi ang'iewo gi e bungu, madhi ang'iewo gi e forest, abiro aketogi for a couple of days magibed ni ka en e yien manogol e bungu kong'ich, odhi motuo pok wachako tiyo kode. Ok wakawe e bungu kasto obiro tiyo straight away. En gima kwakawo e bungu to kwabiro kode to waketo bedo ka couple of days kasto pok watiyo kode. Yes, pok ogol gimoro ma something natural kendo bed something manyalo last long. Kawuono kapenji ni customers magi gin ng'a, diwach nang'o? Customers maga okinyi ma kawuono anyalo wacho kata un kaka ubiro ira kawuono, un achiel kuom wateja maga. And then white man be nitie. An gi customers tu ma most of them by then ne gin white man ema ne ng'eny, lakini this time round Afrikaners be tinde aneno kong'eyo natural item ni en gima chal nade. Traditional, ing'e ni traditionally wadok piny sana to odhi ka gima olal, lakini traditional ok en gima onego bed ni lal. Koro wan emwa at least watemo kelo that traditional of remains ni nitie, lakini gima traditional gi gima modern opogore. Traditional ibiro ni en gi ok en gi upper hand sana nikech gik moko biro by then vitu zinakuja zikipita, zingine zinaingia mpya. Koro gik moko yani gik moko bede field mang'eny, lakini traditionally odhi ka gima en gima lal, lakini wan ma few joma jo art ok wang'eny nikech most of us nitie moko mabe hizi vitu tunatumia terogi gi gidhi ma yani ng'ato odhi adhiya ma yani skill mane en go cha dhi adhiya lala lala brap nikech gik motiyogo. Lakini mantiere kata sani jo carving ma mantiere sani ok inyal yudo ni kijana. Ibiro yudo ni ng'ama ja carving maber en mana jaduong' ma at least man gi higni kiasi, lakini kijana ibiro yudo ni gintiere, lakini kijana ober, lakini gin very few nikech gik mwatiyogo. Erokamano ahinya. To piem to chal nade? Piem onge nikech yani wan watin, waonge gi competitor nikech gima unique loso tek, ok inyal loso the same. Mwalimu ni mwalimu, so hata kama mtu anaweza kama copy the way I mount even this hanger tree, ok obi bedo the same. Mwalimu ni mwalimu. Koro mano e gima nitiere. Koro waonge gi piem ka kata kinyalo kawo ni inyalo loso gima loso, lakini ok inyal succeed nikech yani mkono ni tofauti tofauti. And then traditional watu waga wajaipatia upper hand sana. Iyudo ni yani nitie joma neno ni gino ok ber, lakini en gima ber so far king'ama ong'eyo, yes. Manyiso ni Lakini- mwandu milosogi bende dwaro wang' maiye. E, dwaro wang' maiye ema ang' ninene go maber, lakini kinene nena wang' machiegni to ok bi neno ni en gima ber. To gima ber kabisa en gima traditional ki compare kata mana gik manwamadhogo, kata mana jok mane madho nyuka chon ne gimadho nyuka gima yani kweyo nyuka haraka, lakini ukiweka nowadays nyuka ukiweka kwa kikombe haitapoa haraka kushinda ile calabash ile ya agwata mitimoga komacha macha kwe nyuka spidi. Koro ineno gigendo to en e gima yani ober moingo kata mana ko kikombe, lakini kinene kama chiegni kama tineno ok en gimoro ma onge value, lakini en ema en gi value moingo kata mana this plastic ma watiyogo ka. To Bernard, challenges bende ang'e ni en achiel kuom achiel awacho ni tich ka tich nigi ber gi achiedh nade mage. Kinyisa challenges ma isebedo kiyudo kaka jal mosebedo katimo ohala e apaya. Challenges mantie en ni yani kwaloso gigwa to budho sana, gi take time mondo ikiyud market, lakini sani endi at least ok gibudh sana. Ka kuom thuolo marom nade to gin ber mage misebedo kiyudo e tijni? Asebedo kaendi for 3 years, to sani koka neno ni abiro bedo gi ber mbele nikech kolingana gi kama nagole tijni nyaka koro sani, lakini aneno ni koro mbele kaendi kadhi bedo gi ber moro. To paro mane madichiw ne vijana oko kacha kaluwore koda tij lwedo? Paro mane madichiw ne rowere oko kacha ahinya ahinya kaluwore koda tij lwedo? Gima wanyalo nyiso vijana achiel ni kijana ohero gima yani gimitiyo mayot, gima tire mayot ema kijana ohero. To gimidwa tini idwa nokaw kata mana 2 days, one week mondo eka cham, kijana ok ohero. Koro nitiere mabe ohero, nitiere mabe ohero, lakini they are very few. Koro kijana pod wanyalo mana nyisogi ni yani gima nyalo chamo in future wa ndalo mang'eny en your skill. Ile skill yako tu ndio unaweza kula milele, lakini mipuonjowa giendi nitiere ng'at ma be ok nyal mako gimoro kipuonje, nitiere ng'ama be nyalo mako. Koro skill ma en natural manyalo miyi iyudgo gimoro in future en ma mari owuon. To ng'ato ka ng'ato nigi skill ma mare ma kok ing'e ni skill mari ni kanye unless otherwise. To bende tinde aneno ka ji lando tije maggi e mbui. Yes. Bende mbui bende yudorie? An mana e WhatsApp ema atiyogo sani. To inyalo miyogi WhatsApp? Nadwaro adwa ni mondo abede online before ifike mwezi wa sita koka nadwa ni mondo abede online. Mano e mpango mantiere. Yes. Kiwacho ni nitiere WhatsApp, bende in thuolo mar chiwo negi namba mari mar WhatsApp? WhatsApp, an gi namba mar WhatsApp to an gi namba matiyogo mara mar simu. Namba mar WhatsApp en 0746 27 61 78. Namba na mar simu matiyogo en 01 16 01 again 99 80. Nyinga iluonga ni Bernard Otieno. Ayudora along Ngong Road ka, an kaendi pile pile. Yes. To tiegruok ne vijana, nikech wacho nitiere moko kuom vijende ma bende intiere go ka. Yes. Ne vijende ma bende dwaro tiegruok kotende koda tij lwedo, bende in thuolo mar tiegogi? Nafas ema chanda, nafas ema ne awacho ni in future kanyalo yudo nafas moro matin, I can accommodate even 20 guys. As from there abro prosper mpaka wafike 100. But from then anyalo accommodate starting 20 nikiendelea, lakini in 1 month, in 2 months, in 3 months abro bedo gi hundreds of people manyalo miyo skill magicham in future. Inyalo mana nyisogi skills ma intiere godo ma bende in thuolo mano mar tiegogi oko kacha. Skills manyalo nyiso jogi kwanza, ineno kaka kwadok korka farming, Korka farming onge ng'ama ok nyal puro. To korka farming, mondo ing'e ni in mkulima, lazima you try. Koro ing'e ni yani kijende mang'eny neno ni farming be en gima ok onyal timo nikech pok o try. Lakini ka gi try, farming kwanza nyalo konyo kijende mang'eny sana. And then, jua kali ka ji nitiere gi a lot of skills. Leave alone furniture. Wan kata gi carving, wan gi drawings. Nitiere kata drawings moko kaendi, gin ok anyisegi. Nitiere kata drawings moko kaendi wanyalo draw kata mana flower mwagore kothin koduong', koro wang'iyo from landscape, gimineno from far away. But if you can see it from far away, ibro nene ka en gima gini ne en matunda, then flower nochakore kama, obedo kama, odongo kama, mogolo matunda. Mano be gima wanyalo timo natural, mano be nitie examples man go ka ma be nasetimo. Koro being ni space ema chendo, lakini pod watiyo matek mondo wang'e ni to space biro yudore e gi yo mane. Willing, willingly, God willing, wan wang'e ni wabiro bedo gi space. Lakini bahati pia inashinda ile utama. So kitu yote inaweza toka from anywhere. You unaona ukiwa na mkono moja lakini 10 people can eat from that mkono moja, more blessing will pop in. And then tutafanya hiyo mpango na tukue na more varieties, and then tukue na watu wengine wale tunaweza wapatie that skill. Giwachni mogik wachiko chenro ni dhi bedo ang'o okinyi ma kawuono chenro mar pok opogore? Giga giendi wan gi hangati kaka mae, hangati kaka mae ndi auso siling 3,000. To 3,000 no ka compare gi material mare nitiere some profit. Koro ok inyal kete mokalo pesa king'ama ong'e gima timo. Kwadok korka mirrors gi dhi gi sizes. Nitiere 6 feet by 3 wauso 12,000. To nitiere kaka mae this size wauso 7000. Koro gigi endi gin gi sizes tofauti. Carving kaka koro maendi mar carving ni leta achiel kamaendi wachajo 100 shillings. Kaka K no wachano ni amano siling 100. Koro kikwano letters gin auchiel. Gin auchiel. Iyudo ni mano 600. And then the log, the way it is, wadwa manyo log machal kamaendi, same machal kama, wang'iewe at around 1200. Koro kwa uso gini, kaka ineno the way maendi auso 2500. Yes. Chupni gi, kaka koro maendi, kadhi e restaurants madongo dongo ema ayudo chupni gi. Sama adhi e restaurant, ayudo ka bechgi at least ni piny. Giuso na at 90 shillings. Tan chupa ni mondo obed decorative kaka ineno the way entiere ni ause 500 achiel. Achiel is 500. Yes. Kwadok korka ang'atri matindo tindo gi be gin gi bei mopogore opogore. Yes. An aduoko mana erokamano mar kunitembelea vile umenitembelea leo. I can say God is good all the time. All the time God is good still. Koro awacho mana ni kopo ni nitiere gima unyalo boost wago kaka wan jo art to los gimoro mwanyalo boost wago, ok nwapitia mtu, yani ubiro abira kaka ubiro ni upenjo ni ang'o ma Bernard ne dwaro, ang'o ma Bernard okoso, tuneno ng'ato one by one. Mano e gima bro prosper. To ok ni yani waluwo ng'ato. Kwaluwo ng'ato to ok dhi bedo gimoro ma strict. Kubiro the way kaka ubiro ni to ber. Wawuoyo, ung'iyo kama rem nitie, to wang'iyo kaka wanyalo timo. Mano e gima anyalo wacho. Bernard wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mari okinyi ma kawuono. Erokamano an be. Nyakoram Gajwang', mano na Bernard Otieno, jal mosebedo kaloso mwandu mopogore opogore e apaya mano mar Ngong Road ka, odendogi kaka rustic. Mago mwandu ma bende itiyo koda gik manyachon, wacho ni original products. Yes, exactly. Mago mag loso mwandu mopogore opogore. Moko kuomgi bende neno ka kama en centerpiece, moko bende isebedo kineno e tipo e wang' jowi mari. Koko ma Nyakoram Gajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre ne ochak chenro makama. Kwalore akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' makare. Warad kendo juma mabiro e chenro mar pok opogore. Orituru basani, nyinga Sharon Ong'awo. Erokamano. Asante. Into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Matich matek manadeni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Eh? Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Wanambodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Konga ndipo msimu huu, tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Opak Ruoth Yesu duto te. An iluonga ni Evelyn Mudhoka. Mondo mi iyudi galagala kaka skiza tune mari, di star 860 star 416 hash. Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Anyalo bet gi mor kang'eyo ni andi ok en yutona kenda, but en yutona gi jowetena mamoko. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka maduong' chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 7 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani saa 3 nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche manyien mwaluonu e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae, weche ma jofwambo mago bedo akicha mar neno ni weche makamagi wanono ni matut kendo kuku kaachiel kod tiendgi ibobedo ka ineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo nyakwara Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 3 ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka dhi godo mbele kata dhi mbele kod limbe mare mosebedo kotimo e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Ka odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto obiro bedo Olkalau town kar saa 3:30 mano mar okinyi ma kawuono, kama bang'e kar saa 5:30 obiro bedo e gwengego mag engineer. Bang'e obiro bedo e gwengego mago mag Kangema kar saa 7, kaeto obiro dhi Maragwa mayudore Makuyu mano kar saa 9:30 ma midhiambo, kama bang'e bende obiro bedo Maragwa mago gwengego mayudore Mung'etho mano e gwengego mag masawa mar piny Kenya, kama jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka timo limbe mare. Ka odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 3. Par ni jatend piny William Ruto osebedo ka ochwalo kata ochako chenro mopogore opogore mago mag dongruok ma okoro otero ne jomasawa mar piny Kenya. Odiochieng' manyoro e kinde mane wawinjo ka oloso kacha nowacho ni osiep mosebedo e kinde kod jomasawa mar piny Kenya en osiep mosebedo kuom kinde malach kendo onge ng'ata ng'ata manyalo ketho osiep makamano. To wang'eyo ni weche makamagi timore kata limbe makama timore e kinde ma koro jatend piny Kenya William Ruto temo matek mar mondo mi oteg osiep e kinde kod jomasawa mar piny Kenya. Par ni tudruok ok osebedo e yo makare ahinya kod jogo mawuok masawa mar piny Kenya ahinya ahinya to tok kanosethich oko e apisi mano jalupne Rigathi Gachagua. Omiyo nyaka sani koro oketo maino mare mar neno kaka onyalo tego osiep e kinde kod jogo mawuok masawa mar piny Kenya. Limbe mare odiochieng' ma kawuono kaachiel kod chenro duto mobobedo ka oyango kata oketo kare e gwengego mag masawa mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono pod wabomedo luonu achiel kachiel. Wach machielo ma bende pod wamedo menyo ni odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono otudore kod mano romo mano mar wakeini ma jood bura mano ma odiochieng' ma kawuono kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Kenya Women Parliamentary Association. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo mano e magawa moro bore Nairobi kae. Ka romo ma kamano nochakore kar saa 2:30 saa 2 mar okinyi ma kawuono. Romo ma kamano wakeini ma jood bura e pacho kae gibiro bedo ka giromo kod riwruoge ma ok mag piny owacho mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Health NGOs Network. Ka bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod chenro mar chwalo omenda mano mar neno ni piny Kenya obedo kod chanjo moromo e pacho kae. Ahinya ahinya to chanjo ma imiyo nyithindo matindo e pacho kae. Par ni nyaka sani piny Kenya pok oyudo omenda moro amora monego bed ni imiyogi mano hik omenda mar 2024 2025 mano omenda maderoma dola mano 12,000 million mano dola million 12,000 mowinjo bed ni miyo piny Kenya mar mondo mi okony piny Kenya e nyiewo chanjo mopogore opogore ma owinjo bed ni nyiewo mar mondo mi kik wabed kod nok mar chanjo e pacho kae. Mano emomiyo riwruok mar wakini ma jood bura odiochieng' ma kawuono gibobedo ka giromo kod riwruoge ma ok mag piny owacho mar mondo mi ging'i ane kaka inyalo med keto chanjo kata kelo chanjo e pacho kae mondo nyithindo kik kos chanjo moro amora. Nyakwara Ramogi Ojwang', wach machielo ma bende pod waluwonu otudore kod dayo dho jogo ma olap dhogi ndong' ne bedo commissioners mag IEBC. Chenro ma kamano pod dhi mbele mano Kenya School of Insurance mano bore Nairobi ka. Nyaka sani koro nitiere jago mokwongo ma ochak da dhoge okinyi ma kawuono ma bende koro osechopo mano e nyim kamiti ma kamano. Mineno kanyo mano Eliud Wanjau Ngige mawuok e kaunti ma Kirinyaga mano chak da dhoge kar saa 2:30 mar okinyi ma kawuono. We wawinj ane kaka oloso gi sani. Withdrew. If they did not remove from the role, then I think it is wrong. So what I would intend to do is to ensure that the system, I mean, the register of candidates, because that relates to the register of candidates actually, is inspected and audited before it is published, to ensure that what actually goes to the government printer for gazettement is actually bona fide contestants. Otherwise, it is mistakes like such as those ones that will make us have dead voters in the roll. Are you trying to say that it was not an error? It was intentional? Because I'm actually telling you it was an error. It went ahead and got gazetted, and that is not the position you are saying for. The reason why I'm saying that is this. Because even in IEBC's system of doing things, it is technically impossible to have a situation where somebody is running for two positions. You cannot be a running mate, and at the same time, you are running as an MP. It is a mutually exclusive situation. So whatever is happening in terms of taking names to the government printer, then that lapse needs to be dealt with, because the system should be able to capture names that are appearing in both positions. Agree with me that yeah, that was an error. Yeah. So now let me take you to another point. Yes, you please. Have talked about the the relations between the secretariat and the commissioners. Yes. Historically, we have had CEOs who have had a very cordial relationship with the commissioners or the chair. Sure. And we have had others who have had a very stormy relations with the chair. Yes. Would you attribute that to a personality issue or an institutional structure? I would actually attribute that to personality. Basically, I would look at it as a personality issue because, you see, one of the things that we may need to Nyakwara Mugejwang' mana kaka ineno kanyo mano Eliud Wanjao Ngige achiel kuom jogo ma olap dhogi ndong' ne bedo commissioners mag IEBC ma koro idayo dhogi okinyi ma kawuono. Bang' Eliud wantiere kanyo kod Erastus Edung mawuok e kaunti ma Turkana, Esther Nanjala wa Ewekesa mawuok e kaunti ma Bungoma, Ezekiel Kibet mawuok e kaunti ma Nandi kaachiel kod Fahima Arafat mawuok e kaunti ma Nandi kod Farida Abdalla mawuok e kaunti ma Mombasa. Mago e ji auchiel mibobed ka idayo dhogi odiochieng' ma kawuono. Joma olap dhogi ndong' ne bedo commissioners mag IEBC. Par ni ji 105 ne obedo shortlisted ne manyo ne bedo commissioners mag IEBC. Kata kamano imanyo mana ji auchiel kende mabro bedo ka pong'o lemo kaka commissioners manyien mago mag duola mochung' ne tayo weche mag yiero kaachiel kod kiew e pacho kae. Chenro ma kamano pod waluonu godo achiel kachiel kama odhi e mbele mano Kenya School of Insurance mayudore kar dak ma South C mano buore Nairobi kae. Ka wadhi mbele, wach machielo ma bende podi waluonu odiochieng' ma kawuono, Nyakwara Ramogi Ajwang' otudore kod mago ma aseng'isi mano kotudore kod wechego mago mag riwruok mano mag wakeini mago ma jood bura makoro nyaka sani osebedo ka wuok oko mar mondo mi one ni giromo kod riwruoge mago ma ok mag piny owacho ma ochung' ne chanjo mar neno ni koro chanjo ma obedo e pacho kae ahinya ahinya to chanjo mago mag nyithindo matindo. Ka bende gibiro bedo ka giromo kod Health NGOs Network mano HENET mano e magawa moro buore Nairobi kae mar mondo mi ginon ane ka nitiere omenda ma onego bed ni ichwalo ne piny Kenya ma nyaka sani koro pok ochwal ne piny Kenya mano mar chwalo chanjo moromo e pacho kae. Weche mamoko ma bende pod waluonu ahinya ahinya to kowuok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Mombasa, gino mwaluonu en kotudore kod romo ma biro bedo e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono, kama jogo mantiere e sekta mar limbe Mombasa odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo ahinya ahinya kotudore kod mano weche kata chenro mag limbe mano kadho wath nam chumbi. Wang'eyo ni iloro skunde to e kinde ma iloro skunde ka wantiere yueyo mano e dwe mar ang'wen ni jomoko nyalo bedo kod chenro mano mar dhi limbe kadho wath nam chumbi. Mano emomiyo nyaka sani koro jogo mantiere sekta mar limbe Mombasa gibiro bedo ka ging'isowa chal mar limbe kata chal mano mar kuonde mopogore opogore ma jopiny mawuok e pacho kae kata mago mawuok e pinje maoko nyalo limo e kinde ma koro gibiro timo limbe kadho wath nam chumbi. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko biro bedo ka luwonwa chenro makamano achiel kachiel. E kaunti ma Migori wach mwaluonu otudore kod ywak ma koro jogo magin weg bache kata kuonde mag tongona kaachiel kod weg otende riwruok margi sani koro ywak kotudore kod usuru mathoth ahinya ma koro gichulo kaachiel kod lwasi marach mano mar timo ohala mano e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori biro bedo ka loso kodgi mar mondo mi ging'iswa ni seche moko en ng'ur mane ma gintiere godo kotudore kod pek ma giyudo e chulo usuru, to ahinya ahinya e kinde ma koro gichulo usuru mathoth to lwasi mar timo ohala to ok nitiere e yo makare. E kaunti mano ma Homa Bay wach mwaluonu machiegni otudore kod riwruog saga makoro joriemb boda boda mago mawuok West Kamagak mayudore Rachuonyo South sub county sani koro gichako riwruok mar saga mano mar konyogi e jolo jokanyo mage. Pani riwruok mar saga en kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni sacco. Ka olos sacco kacha kusedonjo e sacco kaka jo boda boda onyalo konyou e chwalo chenro achiel ariyo adek. Mano emomiyo mano jo boda boda mano ma West Kamagak Rachuonyo South sub county sani koro gikawo okang' makende mar loso riwruok mar saga manyalo konyogi ponono ka nitiere achiedh nade achiel ariyo adek ma omakogi to ginyalo ringo e riwruog saga margi to koro giyudo konyruok e yo makare. Nyakwa Ramogi Ajwang' weche to podi thoth ma waluwonu ka e kaunti mano ma Kisumu nyaka sani koro weg tije e pacho kae kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Federation of Kenya Employers odiochieng' ma kawuono ahinya ahinya to mago mawuok e gwengego mag imbo mar Kenya kata Western Region odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod romo margi mano mar 44 romo ma gibago higa ka higa kata 44th General Meeting ma gijabago e gwenge mago mag imbo mar Kenya ka bende thuon wach mano mar romo mar weg tije e pacho kae ma higani kawacho mana kanyo kod dho ngere en building a thriving business in a shifting environment kaka ginyalo neno ni ohelni mekgi odhi mbele e yo makare kata obedo ni wang'e ni lwasi mano mar timo ohala e pacho kae to kinde ka kinde jalokore to ere kaka ginyalo neno ni ohelni mekgi otimore e yo makare kata odhi mbele e yo makare gibiro bedo ka giromo mane magawa moro e kaunti ma Kisumu kendo jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Kisumu biro bedo kaluonwa romo makamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' weche to podi thoth jofwambo magwa obet akicha e kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi wach kotuch tiyude achiel kachiel maonge lewo. Omiyo kango chopo kanyo e weche manyien mag migago to nitiere weche moko ma bende ibiro bedo ka ineno kendo iwinjo e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka tayi e twak e chenro mar mbaka oromo. Skunde iloro ere kaka onego bed ni nyithindo bedo akich ahinya ahinya e kinde ma gitiyo kod apeyni to in kaka janyuol ere kaka onego bed ni ibedo kod nyathini e kinde ma koro oyueyo e tama mokwongo mano mar somo mano ma higani. Nyakwa Ramogi Ajwang' kik idhi mabor imedo mana kete e Ramogi TV. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bo-Kaap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Koro nche waneno ni kaluwore ni pod watindo, higa bende wan godo. Wanyalo tiyo matek e ohandwa ni ma wagere kendo mwakete kuonde mamoko. Ohala diere mane wachako piny ne ber matin, to sani higni ma wantie godo ni piny oserido, osebedo matek. Ohala ok osebedo mayot. Anyalo bet gi mor kang'eyo ni andi ok en yutona kenda, but en yutona gi jowetena mamoko. Maisha iketo mohingo gimiyudo to ok inyal songe ohala. Nyakwa Ramogi. En higa achiel nyaka ne piny Kenya wit jamadar Francis Omondi Ogola. Kuom higa achiel sani, familia Ogola pod chunygi lit mar lal jamadar. Koyot nyaka sama waloseni nikech kama nene General omako ne duong'. To gin pek mage ma oganda manigeno sir mar jamadar kale? Nene okonyowa e yore duto. Sana sana kuoma an. Ai. To To gedo mar kanisa kod geno mar lweny chal nade Nduru ei Alego Usonga? An mana yawne chach. Ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok manogola ne nitie. Mondo iyud siganani kod chal mar kuyo mapod omako Alego, tudri kod Walter Nyambaga chieng' Jumapil saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakeloni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakeloni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Njakwarom Gajwang' dakika en 27 tok saa 3 mar okinyi. Gi sani koro arwaki ni machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Kaka pile wanyisi mar mondo mi isud machiegni mondo wago mbaka. Okinyi ma kawuono mbaka ma bende wadwaro goyo otenore kod mbaka mano mar somo ahinya ahinya e kindegi ma bende nyithindo loro sikul. Kateri mana chien Njakwarom Gajwang' tam mokwongo ma bende koro nyithindo loro e sikul jumani nochako kanyo chieng' tarik 6 dwe mokwongo mano mar higani. E kinde mabende obiro bedo korumo chieng' tarik 4 odiochieng' makiny. Manyiso ni tam mokwongo nyithindo nodhi skul kuom thuolo mano mar jumbe 13. Jumani Njakwarom Gajwang' waseneno ka nyithindo loro sikul e kidienje mopogore opogore. Aparo ni e tieng' mogik dhi bedo odiochieng' makiny. To tam mokwongo ni bende waseneno gik mathoth mabende osebedo katimore. Kindegi ma nyithindo loro sikul Njakwarom Gajwang' wabiro bedo kwaloso kotenore gi kaka tam mokwongo osebedo. osebedo bende gi achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo kinde ka kinde ma bende nyithindo tieko sikul kata loro sikul. Wang'eyo masira ma bende noyudo nyithindo Nyakwar Mgajwang' odiochieng' manyoro, nwaneno skund sekondar mar Ramba Boys bende masira manoyudo jopuonjre kono. Duto te wabiro bedo kwalosi. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' antiere koda jopuonj ariyo kanyakla kod jal achiel ma bende olony e weche mago mag arita mano mar ndara. Ber kwalosi arita mar ndara Nyakwar Mgajwang' nikech kinde ka kinde ka skunde oloro nyaka waneno ni masira otimore. Masira kotimore ji ohinyore, jomoko bende otho, nyaka nyithi skul bed kanyo. Studio ma Kisumo adhi bedo gi wendo, studio mar Nairobi bende antiere gi welo ariyo. Achakane gi okang' mokwongo, wantiere ka gi Godfrey Otiato, jalony e weche mago mag arita e ndara. Godfrey, ang'e ni mano okang' mari mokwongo e TV mar Ramogi. Yes. Nyalo mana kawo thuolo mana mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano. Mokwongo adwa kawo thuolo ni mar goyo erokamano maduong' ne Joramogi TV mar luongowa kar kae mondo wami jowa gima onego bed ni itimo ka nyithindo oloro sani ka koluwore kod weche mag apaya. An iluonga ni Godfrey Otiato, an e director mar Logistics Board. Koro wantiere ka, wadwa mondo wakonyre kanyakla mondo wakony nyithindwa kaachiel koda jonyuol. Erokamano ahinya. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' bende antiere gi japuonj Kennedy Olima, mano japuonj maduong' mano mar skul mong'ere kaka White Stars Preparatory. Mwalimu arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Aduoko ni erokamano kendo aduoko ne Ramogi erokamano kuom luongowa e thuoloni makende mondo watwagi ka koro nyithindwa oduogo. To makende atimo mos makende ne nyithindwa moyudo accident kata moyudo ajali gi jonyuolgi watimo mos ahinya and it's very unfortunate. Erokamano ahinya. En wach moro ma bende nomako oganda koda buok mane odiochieng' manyoro. Nyakwar Mgajwang' kopogore gi welo mantiere godo e kaunti mano ma Nairobi, kaunti ma Kisumo bende antiere gi japuonj Winnie Mboya ma bende puonjo e skund primar mano ma Arena e kaunti ma Kisumo. Japuonj Winnie, in bende arwaki ni machiegni. Kisumo chiew nade? To bende useloro koso ooyo? Erokamano ahinya Sharon, ago erokamano kuom thuolo machak ayudo kendo. Alwora mar Kisumo aneno kochiew maber kendo kane an e yo kabiro kaendi taneno ka ng'eny skunde oseloro kendo nyithindo opong'o boma ma Kisumo ka gimanyo yore makoro ginyalo wuothogo ka gidok godo bang' tam mokwongo rumo. Moko aneno koidho buses, moko pod nie town timo shopping ka gi kacha. Ang'eyo ni ang' ne giidhi to moloyo ni tam mokwongo orumo maber. Kamano Sharon. Erokamano ahinya mwalimu. Winnie, in machak kodi kintiere e kaunti ma Kisumo. Tam mokwongo osebedo nade? Korka kori kaka japuonj ma bende puonjo e skul mano mar piny owacho mar Arena. Erokamano ahinya Sharon. Tam mokwongo osebedo mabor mana kaka ne isewacho ni ne wan gi jumbe 13 ka tam ni nochakore e tarik 6 kendo kiny ilore e tarik 4 dwe mar 4. Tam ni endi chutho osebedo gi weche mang'eny kopogore gi weche mag somo. Ka wachwalo CBC, wang'eyo ni CBC pod ni kodwa kaendi chakre grade mokwongo nyaka grade mar 9 kama wantiere. To kopogore gi weche mag somo bende tam mokwongo ni ema ne wan gi athletics kata weche mag ng'wech ma bende ne dhi mbele. Kopogore gi mano bende nitiere drama bende mane dhi mbele ma pok orumo, obro bedo kochakore tarik 8 nyaka tarik 12 e kaunti ma Nakuru ka gibro dhi e nationals. Kopogore gi mano bende nitiere swimming bende mabro dhi mbele e Mombasa county kachacha gi drama bende nitiere. Koro tam mokwongo ne en tam manoting'o weche mang'eny, to kata kamano ne watieko maber, nyithindo go osetimo assessment margi, nyathi ka nyathi osemi duokone gima waluongo ni rubrics mo meet expectation, ma o exceed expectation. Omiyo ka nyithindo gi eki duogo to janyuol ka janyuol nyaka koro kaw thuolo mar bedo gi nyathine kendo ng'iyo ni nyathini otimo nade. Mogo bende manitiere e senior school kata secondary schools bende omi results margi. Ber ka koro ka giduogo to janyuol okaw thuolo mondo ong'i ni to nyathine otimo nade. To moloyo mano kopogore gi weche mag somo kende, Ber ka wajolo nyithindo gi eki mondo ging'e ni kopogore gi somo to gin gi weche bende mag talanta mopogore opogore. Janyuol nyalo kawo thuolo koseng'e ni nyathine ber e area mane mar talanta ne mondo wajiwgi mondo ka gigero weche mag somo to weche mag talanta gi bende gigero. Sharon. Erokamano ahinya Wine. Bende ka aduog kuomi Mwalimu Kennedy Olima kaka jatend jopuonj bende in tam nobedo kori e yo machal nade? To bende inyiso kapo nono ni useloro koso ooyo? Ne waseloro. Wayange mondo walor mondo nyithindo odhi oywe mondo koka giduogi. Tamni mana kaka japuonj osewacho, tamni wasebedo gi activities kata weche mang'eny mantie iye. Kamedo e tamni mane wan gi registration mag jo klas jo klas 6 kata grade 6. Tamni be ma wan gi registration mag klas 9 ma kuongo timo penj mar klas 9 mar CBC ni ka gidhi go e senior school to gi mar jo form 4 be ne wan go. Omiyo ang'eyo kendo akawo kendo ni jowa no register nyithindo ma weche moko mane ni ka koro penj gi to koro ne gimiyo gi fake exam onge. Akwayo ni jopuonjwa ong'eyo to kata jonyuol bende nigi thuolo mar wuotho e skunde mondo ging'e ni nyathina kare nitie e klas 9 be obedo registered. Is something en gimoro mwakwayo jonyuol mondo otim ka gitimo follow up ka gidhi e skunde. Apart from gik mane wan go kaka activity go, it is en activity maber, is very important mar registration mag nyithindwa gi. Kamano. Erokamano ahinya. Godfrey Otiato, in ang'e ni in jalony e weche mago mag ndara. To kata mana iwacho ni weche mag somo to oriwo wan duto wate. Samoro intiere gi nyithindo, samoro in gi wedegi, samoro kata mana in gi nyithindo ma ineno jirendegi kaka osebedo kata ka dhi skul e kind mamoko. Wachak ane kaka tam makama osebedo, nikech tam makama waseneno masira mopogore opogore mosebedo katimore. Chutho chutho to kila mara ka nyithindo loro, nyaka winj ni masira mar apaya otimore. Dhugruok mago mag nyamburko ginore maber ni oneno odiochieng' manyoro e gwenge mago mag Katito, kama be nyithindo 3 mago mago ber nolalo ngimagi. Weche ma kamago diwach nang'o kotenre kod iwacho ni lony ma intiere godo? Erokamano. Mokwongo adwa goyo mos makende ne jonyuol kaachiel koda skul mar Ober mane nyithindgi nyoyudo masira nyoro, kaachiel kod Mbita bende Isepe nyithindo be noyudo accident nyoro ka giwuotho e barabara. Mar ariyo agone jopuonj erokamano nikech gisetiyo tich matek chakre ne tamne chakre kendo ka koro sani nyithindo loro. To wach mar masira mag barabara to en gima omako wa te. Omako ng'ato ang'ata mawuotho e barabara, omako ng'ama riembo, omako everybody mantiere e barabara. Masira ni en gima nyalo biro ni apoya nono. Koro akwayo mana jonyuol ni kamoro amora ma intiere, nyithindo koseduogo ka mari osechopo e dala kata kosechopo e ot maber, to tem ng'iye maber kowuotho kata kowuotho oko, sana sana moko matindo matugo matindo tindo e bath ndara. Kik iyiene nyathi mondo otimre nade owuog to tugo atuga e bath ndara. To ma pod wuotho ma pod koko oloro kawuono, ma ang' dhi dala kawuono gokinyi, ma ang' dhi dala kawuono godhiambo. Wakwayo jok mariembo geche kata mariembo nyamburko mondo oriemb gechego e yo makare, e yo mowinjore. Mar ariyo wakwayo polise bende omed timo patrols e wang'a yo mondo gigeng' gige masira manyalo timore apoya nono. Erokamano. To Godfrey paro ni masira ma kamagi jamedre nikech ang'o? Nikech kinde ka kinde waneno ka nitiere school holidays. Nikech ka school holidays nitiere jonyuol bende moko waneno kaka kwa rusa, gin bende gidhi e wuoth. To kinde ma kamago wajaneno ka masira mathoth jatimre ndara. To ok en gino moro maber ka ngima lal alala mana kamano. Mokwongo ahinya, gini timore nikech seche ma nyithindo loro, iyudo ka nyithindo ng'eny, ging'eny kuonde ma ikawe geche kata bus stops. Seche ma ging'eny, jo wegi geche kata jo matatu gitemo mondo giringi mondo giter nyithindo piyo mondo gichak giduog gitimre nade, gikaw jok moko. Gichalo jok ma compete. Koro competition ma gitimo e wang'a yo kar kaeni ema miyo kelo masira mang'eny e barabara. En gimoro ma kopo ni oketne polise ka gitimo patrol odiochieng' kodiochieng', tiyudo ni en gima inyal geng'. Erokamano ahinya. Mwalimu Winnie Mboya, in bende arwaki e twak ma kama nikech kochakore mana gi masira mosebedo kata mana katimore e apaya mopogore opogore e pacho ka, manyoro ma bende notimore, ma bende nojuko nyithi skul mano ma ober. Iwinjo kanyo ni matatu noting'o mana Nyithindo mohewo 22, matatu monego bed ni ting'o nyithindo kata mana 14. Ang'e ni ok in jalony e weche mag ndara, to akia ni wach ma kamano de en paro mane ma disum. Nikech jonyuol mana odiochieng' manyoro jafwambo marwa Millicent loso godo. Noseyo jopuonj ni nang'o meni jopuonj golo nyithindo sama chon mar mondo mi gidog dala. Nikech masira ma kamano notimore kar saa 11 mar okinyi. Manyiso ni nyithindo gi samoro nogol e sikul kar saa 10 mano mar okinyi. Erokamano Sharon. Mokwongo an bende we kendo ariwra gi jowetena mantiere e studio kuom goyo mos ne anyuola ne families ma owito nyithindgi kane gin e yo ka gidok dala. Adieri en gima lit ni ka nyathini osebedo skul kuom jumbe 13 kendo igeno ni udhi romo ka skul olor to nyathi apoya nono lalo ngimane e ndara nikech masiche mag ndara. Jalony e weche mag apaya kata nderni osewacho ni magi duto timore nikech mtokni nigi ng'wech kata airititi nikech gilaro jowuoth. Gidwaro ni mondo giter nyithindo mondo giduogi. Ng'eny skundewa gindi kadok Sharon e gimipenja en ni nitie nyithindo madhi maboyo ahinya. Nyithindo madhi maboyo ahinya, adieri kata an ase witness ni nitiere buses makawo nyithindo to samoro gijawuok ga kata saa 10, samoro saa 11, moloyo to e skul kama nyathina some. Aseneno ka nitiere nyithindo madhi mabor machalo kaka gia kata mana Western, gidhi Nairobi, moko bende nitie maya Western madhi nyaka Mombasa. Koro nyiso ni wuoth nyaka chakre chon. But gima dinakwa en ni ber ka jopuonj mag skunde gieki ka ginyalo organize kata ginyalo pango kaka nyithindo gieki dhi wuoth gi mtokni ma samoro ong'e ma ginyalo monitor ni mtoka manie kambi ma kama kama. Awacho kamano nikech ok adwa luongo kambi mag geche go eko, but jonyuol, jopuonj nyalo timo ikruok nikech an kama nyathina some nitiere kambi mag geche mana ma ong'ere, to maendi ok nyis ni ajali ok nyal timore. To ka giseloso tudruok gi geche ma seche moko kawo nyithindo matero kuonde mopogore opogore, jonyuol nyalo monitor e WhatsApp nikech gindikonwa ka giwacho ni mtoka registration number ma kama kama madhi Nairobi oting'o nyithindo 14, owuok kama kama odhi Nairobi. Ineno ka giketo updates e WhatsApp sate sate nyaka wang' nyithindo gi eki chopi. Ka gichopo Nakuru, ineno ka japuonj ma in charge wacho mtoka registration number kama kama manowuok sama kama kama, nyithindo ni kama kama. Koro tiende ni jonyuol mani Nairobi kochopo sama kama to unyalo kawo nyithindo Yaya Center, unyalo kawo nyithindo kama chal kama. Koro aparo ni pango wuoth ma kamaendi nyalo temo geng'o masiche manyalo bedo nikech skul ong'eyo ni services mage ma nyithindgi wuok godo e skul kadhigo Nairobi, kadhigo Mombasa kata kabiro godo Kisumu. To en both ahinya kaka nene kaka japuonj moloyo ka olor skul to nyithindo ogole sama chon to gidhi e ndara, to ka gisedhi e ndara to ng'ato ka ng'ato kawo mtoka moyudo. Tiende ni sechego ok wanyal monitor ni nyithindwa gi oidho mtoka mane, janyuol bende ok nyal ng'e ni nyathine oidho mtoka mane. To ka gimoro otimore, sama koro ilande kokere e mbui kaka machacha nyokere e mbui kata social media kata kaponi ute mag fwambo kaka ma koro wan e Ramogi ni, eka janyuol neno ni nyithi skul ma kama kama oyudo ajali kama kama kama. Koro eka janyuol ringo chopo kanyo mondo mi ong'e ni to nyathine ne nie ajali koso nok en ajali. Omiyo chutho ajali to ok nyal geng'ore, but aparo gi e pacha ni nitiere gima jopuonj gi jonyuol nyalo timo mondo mi nyithindo gi eki obed gi wuoth mochanore sama iloro skul ka gidok. Erokamano ahinya. Nitiere ngero moro gi Kiswahili ma bende wacho samoro ni ajali haina kinga. To ma bende wanyalo kingo, bende inyalo mana kingi. Kuom ranyisi, dhugo nyithindo kata mana e nyamburko. Kiwinjo ni nyithindo en capacity mano mar 14 seater tiketo ji 22 e mtoka ma kamano. Ma bende en masira ma bende notimore odiochieng' manyoro. Mwalimu Kennedy, in bende awinjo anena pachi kotenore kod masira ma bende nojuko nyithi skund primary ma Ober kanyakla kod Mbita High. Sharon, en gima very en very unfortunate nikech kata kwa wacho ni ajali ok nyal geng' to nitie moko ma wanyalo geng'o. Achiel kuomgi kaka mana japuonj osewuoyo, Ng'eny ajali matimore sani gin ajali mag kizungu luongo ni careless driving. And careless driving comes obiro ka koro nyithindo odhugore mana kaka iwinjo iwachono. Omiyo ne jo sikundewa wanyalo medo jiwo ahinya ni kama koro ndalo koro osebiro, wanyalo mondo wageng' ajali gi, wanyalo mana contract kaka body moro mar transport. Kwa contract body moro mar transport nyiso ni wabiro bedo gi authority kata wabiro bedo gi kaka wanyalo nyisogi mondo giter nyithindo. Omiyo kopo ni wakawo kama geche ma kama kwa nyithindwa loro biro kawo, nyiso ni gin gi contract kodwa. Koro wanyiso ni kuriembo, riemburu kama kama kama, to ka nyithindo waol e ndara ni odhi odonjo e ndara te, nyiso ni ng'ato ka ng'ato kawo to ng'ato ng'ato ringo mondo obi okwiny. To ka wakawo transport ni un uteronwa nyithindwa, wanyalo bedo kodgi piny ma wakon-gi ni yawa kama kaka uriembo timuru kama, ukawo nyithindo sama kama to ugolo gi sama kama mondo utergi. Mana kaka madhi maboyo, mabiro Nairobi, madhi Mombasa, wan gi bas mwakawo mwatero nyithindwa. Nyiso ni bas ni wanyalo bedo gi kambi no piny, mwawuogo ni kubiro kawo nyithindwa, mae kaka wadwa ni mondo uriembi, ma ka ok giluwo chikego, to be koro wachak wakawo mana gine machielo. Mano wanyalo bedo ka wanyalo control, because most accident gi timore nikech walarore. Walarore ni nyithindo ng'eny mondo mana kaka ne expert osewacho, walarore mondo wadhi wakaw nyithindo. To ndara be samoro be useloso no ndara ler, to gari bende ariembo automatic moka engage. Koro an ana brrr kaparo pacha tapo ka asedonjo e bugo. Watimo mos ahinya ne nyithindwa mowito ngima. Erokamano ahinya. Bende ang'e ni kwadhi nyime gi twak ma kama, seche ma bende nyithindo onego bed ni ikawo bende en sa adi? Nikech ka en sa 10 mar okinyi, nyithindo osegol. Masira ma kamano kotimore en sa 11 mar okinyi, piny pod mudho. En okang' moro mok apako owinjore. Kata kamano, Otiato, in bende arwaki e twak ma kama, okang' manade manego bed ni nyithindo gi jopuonj kawo mano mar geng'o masira ma kamagi? Nikech wang'e ni diere ma nyithindo loro, eka nyithindo bende yudo thuolo. Gidwa kata mana buore Nairobi ka kata mana sani kidhi e boma, ibiro yudo kaka nyithindo baya baya e apeini mopogore opogore, gitemo ng'iyo dukni, gidwa donjo e dukni miuse chips e kinde mamoko. Ere kaka onego bed ni nyithindo tayore e kinde ma kamagi? Erokamano Sharon. Gini adwa wacho ni en jukumu mar janyuol mar ng'iyo ni nyathine nitiere kanye, kata nyathine timo ang'o sa adi. Nikech iyudo ka samoro janyuol nitiere, janyuol odhi tich to nyathino oseloro ni ei ot, to samoro nyathini endi ng'ama monitor go onge. Janyuol ang' biro yudo mana report ni nyathine noyudo accident, kata igone mana simu ka en e tich ni nyathi otimore nade, oyudo accident. To nitiere seche moko jonyuol kaka koro an, nitiere ng'ama aweyo gi, nitiere jatich maweyo gi nyathi. Koro iyudo ka seche ma adich kata ka an e tich to min ot be odich, to igone simu sa ka sa ni nyithindo go gintiere maber. Koro jukumu ni oduogo bedo ne janyuol. Nyaka ibed seche isik iluwo nyathini to nyathini nitiere kata kiwuok ot timiyo gi instructions. Kik ang' otim ma gi ma gi ma. To sani bende generation mantiere sani endi en generation moro ma bende nyaka i deal godo ka in go very careful. Nitiere gik moko ma nyaka inyisgi ni kik gitim. Mar ariyo, nyithindo gi nyaka wapuonjgi road safety. Nyaka inyisgi ni kidwa kalo barabara to ikalo barabara nade. Mano ipuonjogi gi jonyuol koso jopuonjre koso jopuonj e sikul? Ma inyalo tim gi jonyuol, kaka an janyuol anyalo timo ma nikech atime. Ma inyalo tim gi japuonj e skul. Gini en gima nyaka wanywak ne waduto. Janyuol time, ng'ama ni japuonj time e skul, and community be time. Kin community in nine wang'ayo, tineno ka nyathi dwa cross barabara, to dwa cross ema ok ong'iyo sideways. Kaka wan chon ipuonjwa ni kidwa kalo barabara, ting'iyo left, ing'iyo right, then ichako ing'iyo left, koka itimori nade, ikalo. Mano tich mar, mano responsibility mar community. Ichung' e bath da, e bath barabara, tineno ka nyathi dwa cross, odwa cross, to odwa cross carelessly. En jukumu mari kaka a community mar mondo itimri nade, ikwer nyathini kik cross barabara. Koro gini en gima nyaka wariw ne waduto. Janyuol timo kare, community timo kare, school be timo kare, jopuonj timo kargi. Then wabo neno mana ka wabro wa reduce accidents, wabro reduce masira mag barabara mayudo nyithindo. To kata mana kaka jalony samoro weche mago mag arita mag apaya kata mana nderni mopogore opogore. Akia ni ko udhiga kata mana chiwo twak ma kamagi, utimogi ga nono? kaka community responsibility koso nitie kaka ichulogi to nitie gimomiyo napenjo kamano. Okay. King'iyo nitiere organizations, NGOs ma samoro, but within the country to gionge. Iyudo kaka NGOs maoko nyalo biro to gi sponsor programs kaka ilagi to gidhi e school, gidhi timo ne nyithindo, gimanyo jok manyalo puonjo kaka wan manyo mong'eyo molony e wechegi to wadhi e school to wapuonjo nyithindo, or samoro bende inyal luongwa to wadhi wakawo drivers to watimore nade, wapuonjo weche mag arita mag barabara. Gin gitime, mostly itime ga gi NGOs maya oko, but within the country iyudo ka ok oyot. Iyudo ka ke samoro nyalo wuok ni udhi utero kwayono ne sirikal, sana sana ne jok ma deal gi transport, NTSA, but gibiro nyisi ni ah, gionge budget. Budget. Gionge budget no. Koro ineno ka wan bende gi kwachopo gi kar kanyo, iyudo ka onge giminyalo timo Michael, minyalo timo nikech resources thin. Resources thin. Erokamano ahinya. Mano bende kelo penjo achiedh nade mopogore opogore ma bende tam mokwongo ni nubedo godo. Achak kodi Winnie, nikech Winnie ni nitiere e skul kata ipuonjo e skul mano mar piny owacho. Ang'e ni Olima bende biro bedo ka nyiso achiedh nade ma gisebedo ka gikadhe kaluwore ni entiere e skul mano mar ji giwegi donge. Winnie, achiedh nade mage ma bende nonenore e tam mokwongo ni mana kaka japuonj e skund primar mano ma Arena kata mana e skunde mamoko mago mag piny owacho kachako kodi? Erokamano ahinya, Sharon. Chutho to ne ok wabedo gi achiedh nade ahinya to moloyo e skunde mag primar kata moriwo gi junior school. Mak mana mane ogoyo wi weche manyien mane waneno e skul mar Ramba kanyakla gi mag apaya makoro timore e thuologi. To chutho ei skul kuonde ma wantiere ok wakos gik moko matimore matindo tindo ma wanyalo loso gi e level marwa kata kuonde ma wachope go eko. Adieri wan gi challenges mopogore opogore. Nitiere nyithindo ma samoro lewo ma ok obiro skul nikech weche mopogore opogore. Nyalo bedo weche mag liel, nyalo bedo weche mag tuo mag gi giwegi, nyalo bende bedo weche mag life skills mopogore opogore madwaro gima waluongo ni counseling. Nitiere nyithindo ma samoro osedonje weche moko mag achach ma ikelo gi gima waluongo ni ahola mar mbese kata peer influence. Iyudo ka nitiere moko mosedonjo e weche mag madho kong'o, osedonjo e weche mag ywayo nyasore. Ng'enyne mago ok gin gik ma koso e skundegi. To kata obedo ni gitimore, en jukumu marwa kaka jopuonj to gi guidance and counseling manitiere e skunde kacha mondo mi timne nyithindo gi hocho kinyiso gi rach mar hola ahola mag mbese ma seche moko dhi mbele e skunde gi kaka gitimore ni. Omiyo chutho achiel, ariyo, adek to ok kosi. To kata kamano aparo ni jopuonj e okenge mopogore opogore ne obedo gi nyithindo gi. Iyudo ka seche moko nyathi obedo kata mana suspended, omiye thuolo mondo mi odhi oywe dala kuom kipindi kata mana mar jumbe 2, koreka oduogi to oduog gi janyuol mondo janyuol bende lerne ni nyathine ni nigi kido machalo nade. Tiyudo ka kido moko ma seche moko nyithindo gi nyiso ka nie skul ka jopuonj, jonyuol ok ong'eyo ma sama iluongo janyuol no koreka janyuol bende wang'e yepo neno ni to kara nyathina ni osechako madho kong'o, kara nyathina ni osedonjo e ywayo njaga kata nyasore, kara nyathina ni osedonjo e ahola mopogore opogore, kara nyathina ni obiro gi simu ma samoro kata mana janyuol no ok ong'eyo ni simu nyathino owuok godo dala kabiro godo skul. Omiyo weche matindo tindo to ne nitiere, to chutho weche gieki igayo gi guidance and counseling ma samoro bende ka jopuonj osewuoye tinyalo luong jonyuol bende biro to gima duong' bende ni skunde gi nigi sponsors gi ma gin church sponsors ma bende biro wuoyo gi nyithindo gi eki. Koro gik mang'eny otimore e thuolo mar jumbe 13 gi, to kata kamano aparo ni jonyuol, jopuonj ne ni okang' mambele mar temo neno ni nyithindo gi duto te ni okang' makare, Sharon. To winji, kotenre kod capitation, omenda ma bende piny owacho jachwalo e sikunde, akia ni mano bende nokelonu achiedh nade koso ne en mana masawa, nikech ang'e ni mano en achiel kuom achiedh nade ma bende samoro nyithindo jonyuol ojayudo. Eh. Erokamano ahinya Sharon. Kuom capitation, chutho ne nitiere rem. Kendo heads of institution mang'eny ywak ni nyaka e thuolo ni ma watieko term mokwongo, capitation kata omenda machwalo gik madhi mbele e skul osekel e skundego maromo mana atamalo 21 kende. Tiende ni 21% kende e term mokwongo ema osebiro. Nyiso ni atamalo 79 pok ochopo ne jotend skunde mopogore opogore e skundegi. To sama capitation olewo kaka koro iyudo ni 21% kende ema osechwal, nyiso ni ka nitiere pesa mondik e wi nyathi ka nyathi, kuom ranyisi ewi 21% noendo, nyathi ka nyathi anyalo wacho ni ne yudo pesa manyalo romo siling 2,300 kende. Maendi ema onego bed ni chwalo ne somo, gik machalo kaka buge, gik machalo kaka kalam, gi gik mamoko monego nyiew. Nyiso ni rem nitie. Skunde iloro kapod nitie gowi. To ka capitation gi ok ochwal e sama kare, nyiso ni salaries mag jok monego chul leo ok chulgi e wang' sa. Nyiso ni infrastructure monego bed ni igero ne nyithindo gi eki kata nyithindo gi bedo godo, gik machalo kaka supplies mag books, gik machalo kaka learning materials bedo maonge, nyiso ni gigo eko leo. Seche moko nitiere jok manokelo ne skul gik machalo kaka chiemo, kaka gin boarding schools. Nyiso ni jogi eki bende leo ka ok ochul. Samoro nitiere kata contractor mane ogero gimoro e skul ka. Magi duto nyiso ni koro jogi leo kapok ochul pesgi eki nikech capitation ma owuok e government pok ochopo, to nikech weche mag ng'ikruok machalo kama. Kanang'iyo, iyudo ni ne wachore ni pesa monego bed ni ichwalo ne skunde en pesa maromo siling bilion 28. To nus mar pesano nyiso ni bilion 14 kende ema osechwal ne skundegi. Nyiso ni term 1 rumo ka capitation mano onego bed ni ichwalo ne term 1 pok obiro. Nyiso ni pod ok wan gadieri ni second term dhi chalo nade. Somo dhi chakore okang' manade. Emomiyo kaendi bende koro ne chuno jopuonj madongo mag skundegi mondo mi o release nyithindo moko mapok ochulo fee. Nikech ka capitation olewo to chuno ni janyuol dok e ofukone. Koro iriembogi manigi fee balances mondo odhi oom, mondo mi okel, mondo chenro mag somo odhi mbele kaka dwarore. Sharon. Erokamano ahinya. Ang'e ni wach capitation bende wabiro bedo kwalose kwadhi nyime gi chenro ma kama. Mwalimu Olima. Team, the executive of the Law Society, and of course working together with the dean and our professors, we had the most blissful period at the university. But not because we did not have any problems, but because of my abilities to resolve problems ok between ginyal yudo staff buge koro giwuotho and the ka gimanyo university, buge but buge also bedo between our released faculty almost every time and the School of inyisowa ni ma is Humanities a and Social revised one Sciences koro iyudo through kata dialogue shortage and mag buge conflict kata e resolution bookshop pok skills. gibedo produced omiyo iyudo ka jonyuol bedo gi tich matek mondo gimany buge ma molokgi to kata mana gima guide wa kaka iluongo ni syllabus kata design iyudo ka ma obedo revised ma obedo revised koro iyudo ka ng'eny skunde kata skunde ma magwa iyudo ka wawuotho nikech gik ma jopuonj tiyogo bedo matin buge gi obedo kiloko gi pile ka pile. Mar ariyo achiedh nade mabe aneno manie skundewa en shortage of teachers mana kaka nawache the other time ni iyudo ka japuonj okel e sikul to japuonj ni otimo maths physics to because of shortage japuonj ni imiye mondo otim Kiswahili gi geography. Koro ka japuonj ni in itimo maths gi physics timiyi mondo ka ipuonj Kiswahili nyaka ang' chochni biro bede. Wakwa sirkal mondo wamed bugo jopuonj e sikundewa. To kopogore gi mago be CBC ni kaka wamedo dhi kode mbele challenge ma en go wageto kwaloko buge pile ka pile. Koro kwadhi e bookshop mondo wang'iew buge iyudo ka buge gi kata nyaka sama wawuoyo kodi nitie buge ma pod onge ma pod jonyuol pod manyo to wadhire dhira kaka en no. Mane achiedh nade mana aneno ka kane wan go. Yes. To achiedh nade ma kamagi ma bende ilose kanyakla gi mwalimu Winnie olose ben gin mana achiedh nade ma kinde ka kinde iwacho ni piny maru gin mana achiedh nade ma kama ka tam ma kama rumo tam mar ariyo donjo rumo e mana achiedh nade ma kocha Akenyo Nyakwar Mgajwang'a po nono ni in janyuol in japuonjre ma bende ng'iyowa okinyi ma kawuono in bende in thuolo mano mar leronwa kaka tam mokwongo nobedo kaka janyuol pek mane mana intiere godo kaka japuonjre samoro intiere skul mar day mano midhi skul tiduogo samoro intiere skul mininde mago mong'ere gi dho ngere kaka boarding school achiedh nade mage ma samoro na untiere godo lai mago mago te machuok ariyo adek auchiel nono nono mbui mago mag oganda bende yudowa achiel kachiel nyakwar Mgajwang' mano Ramogi TV e mbui mar Facebook aneno ka wantiere achiel kachiel nyaka e mbui mar YouTube kanyakla kod Citizen Digital abiro bedo kakao kendo achoko paro ma kamano kendo abiro bedo kasomogi kwadhi nyime gi twak gi sani saa ang'wen oseromo yienwa mar mondo mi wakaw yo matin aduogi mathoth. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne gin sigendni Lakini an ing'eni samini bazuma ze najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi niringe hemba chaka duogo kendo ayo Golo mitena chaka duogo. Amoso ute jokanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi iyud wenda mar waparie manene kaka skiza tune mari, idiyo mana star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bi e chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri Muma e yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Okinyi machiegni okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono wamulo sekta mano mar somo chutho chutho te kindegi ma Bed bende kodwa e skunde koro iloro. Koro nyakwar Mgajwang'a bende narwako ote magi abiro bedo kasomogi kwadhi nyime koda twak marwa. Kata kamano kwane okang' mar ariyo nyakwar Mgajwang' wadhi bedo kwatudre gi jofwambo magwa bende e counties mopogore opogore. Ang'e ni gibiro bedo e bus parks magwa kanyo, gibiro bedo ka giloso kodi kaka japiny, bed ni in dereba, bed ni in turnboy nyakwar Mgajwang' kata conductor, gibiro bedo ka giloso kodi mano mar neno kaka chenro mar bus parks biro bedo ka dhi nyime. Kata kamano arwako wuoyo okang' mar ariyo nyakwar Mgajwang' nodhi nyime kod yweyo tam mokwongo kaka tam mokwongo osebedo jumbe 13 mabende nyithindo osebedo godo e sikul. Kata kamano ka nwalose okang' mokwongo, anyalo paro Godfrey Otiato ma in jalony e weche mag ndara. E kinde mane waloso, wach ma bende kata mana olima gi japuonj Mboya bende nowacho e kaunti ma Kisumu. Nitiere ga coordination ma bende itimo. Yes. Nyithindo ma samoro dhi e safar mabor. Ma loso gi boarding nikech jok ma day school to wang'iyo, ji samoro dhi dala kaka dhi moko bende bedo dropped gi buses mage. Boarding ka samoro nyathi somo Kisumu to jonyuol mage ni Nairobi, samoro jonyuol ni Kisumu, bombe mopogore opogore. Nitiere kaka school organize ga bus kata matatu ma bende biro bedo ka kawo nyithindo ma kamagi. Kes mar ober ni aneno na nitiere oboke ma bende donge ni matatu ka ting'o jowuoth nyaka ndik nying, nying janyuol, nying japuonj gi kama bende odhiye. Odhi, Oboke ma kama kang'iye en oboke mowuok e skund sekondar mano primar mano ma ober. Kendo ondike kanyo ni Ober Boys Boarding ka name gindiko kanyo ni Senator Destination Kisumu gindiko nyaka name number gindiko Gordon Konge driver name gi namba ne mar simu aneno kanyo KDR 179K ma e listi no. To listi ma kama chakre japuonjre namba 1 nyaka namba 22. Dibed ni ema noting'e e gari manolwar nikech en ena mtoka achiel KDR. Mtoka achiel. Dibed ni to ting' bende jopuonje bende nitiere godo e sikul kae. Dhogruok mag nyamburko ni bende noneno mana gi sikul kapok wachako mana seyo weg nyamburko. Yes, yes. Mokwongo Sharon, matatu kata weche mag wuoth e barabara nigi rules, gin gi chike. Ka matatu no ne en matatu mating'o ji 14, mano capacity monego bed ni oting'o. Ok onego bed ni jopuonj ne allow nyithindo 22 gi mondo oidh ang'owa oidh gari ni ka giwuok e skul kae. Mano ne mistake mokwongo ne mar jopuonj. Mar ariyo, de bed ni list ni oor ne jonyuol kata bed oor negi e groups mag social media. Sana sana aneno kioro gi e WhatsApp. Ka samoro oor negi e WhatsApp to janyuol oornu e list kanyo, list no ondik namba gari, namba plate mar gari, ondik namba nying driver, ondik list mar nyithindo madhi idho gari. Namba jonyuol bende namba nitiere jonyuol kanyo. bende nitiere kanyo. En jukumu mar janyuol mar neno ni nyithindo 22 gi oketgi e gari achiel nikech mano ne list mar gari achiel. Ne en jukumu mar janyuol mane nitiere, agoyo mos nikech mano gima nosetimore, agoyo mos ahinya. But ne en jukumu mar janyuol mar mondo mi gi raise complaint ne skul ni a ok unyal kawo nyithindo 22 ukete ang'owa ukete gari achiel mating'o ji 14. Nikech be nyalo bedo kanyo ni dibed ni destinations bende nopogore nikech kaneno iwacho ni destination nitiere jok mana dhi Usenge, jok madhi Bondo, Wang'arot, Rabuor, Chiga, Mamboleo. Koro chal ka gima Ahero mowuok bende aneno moro kanyo. Chal ka gima koro ka gidhi to gibedo dropped. Mtoka medo fuong'ore mana kamano kamano. Seyo nyalo dhi ne ng'aka. Seyo dhi ne wuon gari, seyo ne dhi ne janyuol koso jopuonj e sikul. Ngero moro wacho niya ni iseyo ogwang' gweno bitimruok nade? Iseyo. Iseyo. Koro waseyo jogi te. Nikech ne en information mane ogol ne jogi te. Japuonj waseyo skul mar allow nyithindo mondo owuogi. Waseyo wuon gari mar ting'o excess. Nok onego bed ni otimo mano. Kata obedo mana niya otimo dropping. Ok onego bed ni okawo nyithindo 22 okete e gari achiel. And then achako aduogo aseyo jonyuol nikech kade bed ni information ni nomigi chon to ne gin kod kata ginene e simu nok onego bed ni giyie nyithindo 22 iting'o e gari adiwa achiel gari ma capacity mare en 14. To gima somo kama kata bed ni masira ma kamano nosetimore en mar geng'o masiche ma kamagi mar mondo mi kik timre kendo, nikech wang'e ni kaka skunde medo loro, ang'e ni kinyne odiochieng' mogik nyithindo biro bedo ka tieko loro, nikech ang'e ni nitiere skunde madhiga nyaka odiochieng' mogik mar mondo mi geng', nikech kata an kana somo e sekondar aneno kanyo ka nyamburko osekel gokinyi mang'ich ma bende kawo yawa. Akia ni Winnie, kintiere e kaunti ma Kisumu kanyo, seyo dhi ne ng'a? Nikech listi ma kama ma bende nowuok mawuok Ober Boys, list en namba 22, ji 22 jopuonjre ma bende noidho mtoka achiel. Kuonde milorogi bende opogore opogore. Koro seyo dhi ne ng'a? Sikunde kinde ma bende koro watero kata wana wakowo nyithindo dala. Erokamano Sharon. Aparo ni wachni wachome achoma tir. To kendo en wach ma koro yawo wang'. Kane en list moting'o nyithindo 22 ei mtoka achiel, to chutho seyo dhi ne japuonj kata jopuonj mag skundno. Nikech wang'eyo maber ni Nissan achiel en 14 seater. Oyiene mana ting'o nyithindo 14 kende. Osebedo both, to yiena mondo awach ni gik matimore machalo kama timore nikech gima waluongo ni greed kata wuoro. Samoro ibiro yudo adieri ni janyuol mar nyathi ne oora ora pesa madwarore mar wuodhno. Gigi gin gik matimore, Sharon. Ong'e maber ni ka nyathi a kata kaka ne gia ma kata Kisumu ka kadhi Nairobi, to ong'e ang'eya maber ni pesa madwarore ka mondo nyathi okaw gari a ka nyaka Nairobi samoro en siling 1500. Japuonj, janyuol ohoro pesani. Kendo inyalo yudo ni adieri ooro siling 1500 no e wang'e, kata oore gi moko mokalo wiye matin ne japuonj. To nikech greed kata wuoro madonjo kuom moko kuom jopuonj, ok aluor mar wacho, gidwaro ni mondo pesa moko mondo di, emomiyo iyudo ka nyithindo 22 nyalo donjo e gari achiel. Aparo ni ber mondo mi wabed jok ma ratiro e weche machal kama. Ka wapuonjo nyithindwa mondo obed jorotiro kata gima waluongo ni integrity, to nyaka chakre kuomwa kaka jopuonj. Nikech ibiro yudo ni adieri jonyuol nooro pesa moromo. To ang'o momiyo ka jonyuol oseoro pesa moromo to nyithindo mang'eny ikete gari machalo kama. Omiyo maendi en gima yawo wang'wa ni maendi to osetimore kendo wagoyo mos. To sama wabro yudo thuolo mar chopo e skundegi kata e buche mopogore opogore koluongwa e parents meeting, ber mondo mi jonyuol bende o highlight gik machalo kamagi e skunde magitimore, mondo ging'e ni company mane mar bus mabro kelo nyathi, to ka gioro pesa machal kama kama, capacity mar bus monego bed ni wuotho kata kowo nyithindo mabiro kuonde mopogore opogore oting' mana namba mar nyithindono. Omiyo chutho ema tan aneno ni seyo dhi ne seche moko jopuonj mane ok okawo okang' mar ng'iyo safety mar nyithindogi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aparo ni mano paro maliw. Seche ma nyathini osedonjo dala nyakwar Mgejwang'a, bed ni nyathina nitiere boarding kaka janyuol, bende ipenjo nyathini tam nobedo nade? Achiedh nade mage ma bende untiere godo e sikul? In kaka janyuol bende ikawo thuolo mano mar dhi kata mana e sikul, mano mar ng'iyo ni chal mar nyathini chal nade. Samoro kata koluong, samoro iluongo ga janyuol mar mondo mi odhi e romo. Samoro bende janyuol bende ikawo kata mana time, idhi ni ing'i ni infrastructure chal nade e sikul ka e kind mamoko. Nyathi kapo nono nyakwar Mgajwang' intiere Kisumu to nyathini samoro somo Nairobi. Bende ipenje ni mtoka mane ikelonu uidho ji adi? Nikech aparo ni nego wachak gi kumoro, nikech samoro jonyuol bende kia. To kinde mathoth nyaka masira ma kamagi kotimore, eka iwacho ni wayudo worms okawuok e kan, Koro wayudo mi seyo mopogore opogore mosebedo katimore. Mwalimu Alima, akia ni seyo dhi ne ng'a, to wach mar mit bilie gi wuoro ma japuonj Winnie bende nalose ni, diwach nang'o? To bende ngik na wach mar golo jopuonjre bende chon e sikul. Sharon, mit bileno, awinjo ki idwa mora nikech wach mar mit bileno. Be wacho ni wuoro nikech En nyisa wuoro. gimomiyo ni iketo nyithindo 22 mtoka. Mokwongo osetimore to gimomiyo koro wawuoye ni mondo wageng' manyalo chako bedo katimore. Chutho chutho kachako seyo seyo dini jo, seyo ka, gi kora Seyo dhi ne jopuonj. Mm. Wan gi gima iluongo ni school health and safety policy. Those mag mago gin policies and laws ma onego bed ni jopuonj timo 2018. Manyiso ni the first safety, koro safety mokwongo chakore e skul kama wantie ni. Ne, momiyo ok anyal seyo jonyuol e wachni sa, jonyuol moko kuom jonyuolwa moko gionge kata gi simu mar WhatsApp. Gin gi katululu. Koro in ki i post number to i post gini e WhatsApp mondo gibi gine, oyudo ka kata samoro kala mok gine. To chutho chutho ng'ama ne onego bed ni ng'iyo gini ka wa e wach mar mit bilie ni ne en japuonj. The buck stop with teachers who arrange these children. Koro ma to ok wanyal wuondore. Gini kata kwa blame jonyuol to gini en mar jopuonj nikech jo nyithindo noya dala mobiro e skul. To kane gia e skul, it is my responsibility as the teacher mondo ayud ni nyithindo gi otergi e yo makare. Ka matatu en 14 seater to iketo nyithindo 22 en gima ne wanyalo geng'o. Mar ariyo, e wach mar golo nyithindo kogwen kogwen, ne japuonj moro amora, mago is part of the safety. Sama igolo gi kogwen, moko nyalo yudo kobaro ei tiang', muodo tiang' ng'ato kadhi dala, moko yudo ka nikech nyithindo gi be gin agina nyithindo ma wang'eyo, nikech ok gia from Pluto, gin agina nyithindo ma e Kenya ka. Omiyo onego bed ni wabedo guided with the policies from the Ministry of Education ni safety. Emomiyo gine giketo kata policy mar ni nyithindo bed ni travel saa 12 nyaka saa 12. Koro ka nyithindo gi igolo gi saa 11, wase wan e in violation of policy man government okelo mondo nyithindo. Gimomiyo government nokelo gini mondo wa control gik machalo kaka accident mane timore. Omiyo chutho chutho gi an seyo wakawo wakelo kuom skul. To mokwongo watimo negi mos ahinya nikech japuonj no onego ng'i niya to kwapango nyithindo gi kata gibedo ni drop gi kachiel achiel e yo to nonego wachak gi safety from the school. Kamano. Ang'e ni kawuono en seyo gweno to en seyo gwang'. Obila to wawacho ang'o? Nikech obila idwa nyisa ni kuma na nyithindo gi wuoke ber ma nyaka masira otimore e apaya mano ma Katito. Na onge kata mana obila mantiere e yo. Koso piny no okinyi obila pok ochiew. Erokamano Sharon. Mokwongo obila nyaka bed e barabara. Aneno ga ka gi most of the time ka kin town ka giromo gidhiga barabara chakre saa 11:30. Kikale barabara saa 12 iyudo ka gin e barabara. Ma pacha moro nyisa ni ne gintiere e barabara, ok ne gionge. Ne gintiere. To samoro mana kaka nawacho wach mana kaka nawinjo kiwacho wach mit bilie chande. Iyudo ga ka samoro bende obila gi bende oketo wach mit bilie ni bende mbele. Iyudo ka matatu biro oting'o joma ng'eny, oting'o excess. To kochopo kanyo, ogolo siling 50 kata ogolo siling 100 to we matatu timore nade? Kalo. Koro ka masira osewuok kaka koro osewuok sani ni, eka koro ji temo ng'iyo ni to watim wakonyuru nang'o? To magi gin gik ma kata polis kende nyalo konyo. Nachako kawacho ga niya, police patrols onego bed ni bede barabara sani moloyo ndalo moko duto. Nikech sani ende nyithindo ng'eny, nyithindo loro, nyithindo dok dala. Sani ema onego bed ni waneno tijgi, traffic police go, sani ema onego bed ni waneno tijgi maber e barabara. Sani ema onego bed ni gikonywa mondo wakony ngima ng'owa, ngima nyithindo. Koro ma chuno kendo wadwa kwayo sirikal sana sana bat mar traffic police ni gibed e barabara, ging'i geche kaka geche riembo, reckless driving, gitamre mano, gimak jok ma derepe mariembo marach, gimaki. Mar ariyo, gari koting'o excess, kik giyie ne gari otimre nade, okal. Nikech seche ma gari oting'o excess, agoyo mos kendo, nikech wapar kama, kane gari no onego bed ni ting'o ji 14, ing'e ni mano orisk ngima mar ji 14 kende. To ing'e ni seche ma koro odwa ting'o ji 22, orisk ngima ji 22. Nitiere namba momedore e wiye kanyo. Koro ok onego bed ni namba momedore e wiye kanyo no, be gichak gimedo yiene ni mondo ochak obed ang'owa, obed risked. Koro obila nyaka bed e barabara, kendo wakwayo sirikal ni mondo otem matek sani gimed patrols e yore. Nikech obila ka ok omondo e ndara, bende wang'e ni nitiere kata mana derepe ma bende koro wacho ni gikawo advantage ni sani koro waringa ringa, wadhuga dhuga nyithindo gi nyamburko nikech obila onge ma bende biro bedo kamako. To bende seyo bende dhi ne obila mamoko nikech waneno mtoka ma kamagi, ng'ato kosebanoni note moro to oketo ni e lweti, To iwe wa mtoka kadho. Iwe gari kalo. Mit Mit bilie. bilie. To bende wach machielo ma bende walose Otiato kaka jalony e weche mag apaya. E higa mar 2022, NTSA bende noyango ni masiche mag apaya namedorega. To ka ning'iyo ni masiche mag apaya gi ka namedre to ne gimedre nikech ang'o? Kaluwore kod stalled vehicles. Mtokni mana ma igeng'o ageng'a e geng apaya gin gibet mana kanyo tema ba ka wang'aye to masira timore. Kuom ranyisi masira ma bende notimore e apaya ma Kibwona mantiere nyaka e apaya ma Sondu kochomo Katicho e kaunti mano ma Kisumu ma bende koro nyithindo adek nalalo ngimagi gi kondakta mano mar nyamburko ma kachiel. Ing'e na gituomo mtoka mana nitiere mana e geng apaya. Mano bende en ena stalled, en ena okete kata kanyo. To nang'iyo chike mag apaya, iwacho ni act wacho ni mana kanyalo yude wacho ni according to traffic CAPK CAP 403 iwacho ni kapo nono ni mano nyamburko mari tistole kata mana ikete e geng apaya kanyo to onge gimotimo kanyo nego bed ni ikawni fine mano mar siling 50,000 kata imprisonment for not less than a year. Diwach nang'o kotenore kod mano nikech koro seyo bende dwa dhi ne jal mano bende oketo mtoke e oketo geng mtoka e apaya barabara e kando e bath barabara. Koro ineno seche ma ng'ato okawo gari, okawo mtoka, opak e bath barabara, to oonge samoro odhi e shughuli ne. To onge ma ng'ama ber, ng'ama ong'eyo maber mag chike mag barabara. Koro en ena negligence and being irresponsible. Negligence. E gima hinyowa ahinya. Sana sana kaka wan jo Kenya, gima hinyowa en ok wan responsible. Nopuonjaga gi japuonj moro, mzungu moro niluongo ni Brother Georges Palandri. En sa moromo kodi kata e assembly kata oromo kodi e class, nohero ga nyisoga ni be vigilant, be responsible. Koro ing'iyo ni gima idwa timo ni, idwa time ni onyalo affect ng'ato samoro. Kikawo gari, ipake bath barabara. Gari machielo ko lose control, otuomore gari ni. Dongo yudo accident. Samoro bende nok oketo mana reflector mar nyiso ni nitiere gari moro e geng apaya Ok kata to giket onge ga. kata mana lights. Majority ok ket ga. Koro en negligence. Mama to onego bed ni obedo charged. Mana kaka chike mag apaya timore nade? Wacho. Kato koro king'uonne. Koro Mondo koro obed puonj ne joma moko bende. Ma koro seyo dhi ne hiawa mang'eny akwara Mgajwang'. En ginero malit kata kamano. Nachako kawacho niya, weche mag apaya omako ji mang'eny. Omako ji nyaka omako nyaka ng'ama ochung' achung'a e bath ndara. Gari nyalo lose control machak gweye mana kama nichung'e no tu. Inyalo paro diere moko jomoko ne uso ne en chiro moro alo, I think ne en Mayu Mayu, if not Mayu Mayu, to ne en kamoro ma ji use e bath ndara. To gari Mana no mtoka trailer oywero trailer joma no uso. o lose control. Ne kaka nonego ji mang'eny. Eka bende obi kendo gi chike ni bombe nego bed ni pango nade, ni chiro ok nego bed ni nitiere bath apaya, ahinya ahinya highway. E highway. Koro mago gin gik moko ma kaka in dhano onego bed ni bedo vigilant. To gima lit ni masira kosetimore eka waparo ni en cha chike niga tiye. To iwacho ga ni ng'an en responsible for all this kapok ochake. Kapok ochake. Responsibility stop with everybody. Ang'e wabiro bedo kwa dhi e kaunti ma Kisumu kinde mabiro mano mar winjo paro. To kata kamano tam mokwongo ni bende nwaneno kana e skul mano maramba weche mag infrastructure bende achiedh nade kendo machielo e skunde magwa. Ji go agoya koko uwi losnwa uru to ok timgi. Infrastructure ka nwaneno ka nyithi ramba ariyo bende nolalo ngimagi. Jogo eko ma bende noyudo masira e dag Minyaga, tipo ma bende nyikwa Ramgajwang' neno e yamo gi sani. Mwalimu mano to diwach nang'o? En carelessness to koso kanyo to koro waseng'a nikech koro chal ka gima koro en mana seyo dhi ne kila ng'ato koro. Iwinjo Sharon, mana kaka pod watimo mana mos, to mana kaka ne wachako kwa wacho ni samoro masira gi gin gik minyalo geng'. Ei skundewa wan gi gima iluongo ni Children's Act 2022 ma otemo ni mondo obed e safety mag student kata learners e school. Kane septic ni gine muomore, adwa koni makende ahinya ni gini ok en gima ochakore mana gi chieng'no. En gima osebed kata kamoro dhi mbele to wa assume kata wa weye aweya ni gima onyalo timo onge. Omiyo Ka iyudo ni gima chal kama timore e skundewa kaka skul mane otimore Ramba, Ramba en skul maduong' ok en skul matin. To ka gik kapod ni nyaka nyithindo dhi manyumbore e septic, te nitie ng'at moro mombeko tije kamoro. To par ni en koko mosebede kigoyo kinde ka kinde. Septic ni ka keto ngimawa kama rach. Lornwa uru godo, losnwa uru godo. To onge okang' manokawo. Koro mano emomiyo anyisi ni nitie ng'at ma monego bed manowe tije. Ng'at mane onego bed ni kawo tije nikech ka koro wawito nyithindo ariyo e gima nonego bed ni wanyalo bedo ni wageng'o. Kare kaka wan kaka jopuonj ma wantie e skul, the first thing is the safe. Kata kapok wachako somo en safety mag nyithindo e skul. To ka septic ni wanene ka kendo igoye koko ni gini biro hinyowa. Kenyans kata wan kaka jo Kenya wan gima iluongo ni we are reactive. We are not proactive. We are reactive. Koro sani ang'e ni tich koro tiyore kanyo ma tich tiyore kanyo matek gi ng'eny. Ka koro nyithindo ariyo to osetimore nade? Gima ne onego bed ni ne gisetimo chon. Omiyo japuonj maduong' mar Ramba ka ok otonyie. Japuonj maduong' kech the buck stop with the leader. Erokamano ahinya. Ang'e ni paro ma kamano pod wabiro bedo kwachwalo nyakwar Mgajwang'. Gima lit ni kaka janyuol iwacho ni the school is the safe, iwacho ni the most safest place manego bed ni nyathi bede. Kata kamano nyakwar Mgajwang', nanyisi ni chenro mar Mbaka Oromo en mbaka mwagoyo e studio to en mbaka ma bende wagoyo e gwenge magwa mopogore opogore. Gi sani adwaro tudra gi jafwambo marwa George Juma kintiere county mano ma Migori. George, inyalo mana nyiso ni county ma Migori ochiewo nade? To jonyuol kata mana oganda wacho ang'o kaluwore kod yweyo mano mar skul e tam mokwongo? Erokamano Sharon, county ma Migori ochiewo makare, ka bende nyaka sama awuoyo kodi ni antiere kamoro ne posta, kama bende king'iyo toka kanyo ka nyamburko kale, en achiel kuom kuonde ma nyamburko chung'e e boma ni ma Migori. Ka bende gima duong' modwa twak kae en ni nyithindo loro, to gima duong' ma bende osekelo kakelo ywak ahinya en kinde ni ma bende koro wechego mag masirago mag apaya ma bende juko japuonjre osebedo mathoth wapeyni. Ka bende penjo maduong' en ni to ang'o momiyo magi timore? To ahinya e kindeno ma bende koro iloro sikul kaachiel kod miyawo sikul. Nyalo bedo ni yom yom nitiere kuom joriemb matatu, koso yom yom nitiere kod kuom obila ma bende koro chung' e apaya mang'iyo kaka nyamburko tiyo kata traffic police officers. Ka okinyi ma kawuono wantie kod achiel kuom jokanyo mag jo matatu e county ma Migori mar ng'iyo ni to gin kaka telo ang'o makelo magi to ang'o monego watim mar tieko masira gi mag apaya ma bende koro kawo ngima nyithindo matindo tindo kowuok e sikul kata kinde ma gidok e sikul. Miya thuolo mondo awuo kod Samuel Do. Adwa ni kichori ka king'iyo kacha, adwa ni kuong ichakna gi nyingi to riwruok mane mar matatu ma ichung'ne e county ma Migori. Yes, an Samuel Do. An e sekta mar matatu to ago mos ne ajali manyono otimore e department mar matatu. Ok ne en ero marwa mondo omiyo ng'ato wit oganda makwar machalo kamacha. To ajali en gima pore. To atemo sani kaka dhano mondo waket okenge duto te obed maber. Samuel, kapok idhi kanyo okenge mok e kinde mokwongo kata Migori ka kinde miyawo sikul gi kata kiloro sikul, masira mag apaya osebedo ka thoth. En gima osewuoye kuom kinde mathoth. Ang'o makelo masira gi? Yes, mano emomiyo atemo wacho maber niya, onge ng'ama ohero mondo mi ogo gari piny kata ng'ama ohero mondo ogo gari piny. Takwayo mana drepewa duto te ni seche ma ji ng'eny kamano, ging'i kaka giriembo gari nikech masiche ng'eny kabisa. Takwayo weg geche ni kunyalo yie to ging'i kaka tie gari nyalo belo, ball joints kaka chalo. Magi gik makelo ga midhiero mar barabara. Koro wakwa maber ni wasebedo piny kwawuoyo gi jogi mondo giket gechegi obed matabam. Koro akwa maber ni next time wabiro temo kaka dhano. Tajali onge kaka inyal geng'e. Kaduoki matin, thothne king'iyo masira mag apaya mang'eny giyudo ka jomiting'e nyamburko ng'eny molo kwan monego nyamburko ting'. Sani kata king'iyo gari mipango kacha, ibiro ka ji obet nyaka e Sambaza. Un tend jo matatu, sama gari oting'o mohingo kwan monego ting', un usekawo okang' mane? Koso un ema ujiwo jo drepe mondo oting' ji mang'eny mokalo ma gari oting'o kwan mok onego ting'? An kaka in my department ok anyal yie ni mondo ji obed e Sambaza. To gari kosewuok oko ka gi driver gi conductor kodhi e thim kocha, ma koro giringo kon ma koro gisewuok e lwetwa. Gima gitimo kono wakia. Lakini ko giwuok in my area to giwuok ko geche obedo comfortable, mabiro bedo comfortable. Koro wakwa kwa maber, wakwayo mana drepe wawegi ni ging'i kaka gibedo gi abiria iting'o e yo moro moriere tir, kik ng'ato complain ni obedo sambaso, obedo sambaso. To sipokuwa be wawuoyo gi abiria. Abiria ong'i maber ni gari kosepong' owek donjo e gari no. Orit dhe gari ma next mondo idhi, mondo wabed gi tich mayot. Mano e gima kwayo abiria bende otimre nade, oyie mondo okonywa. Nikech kik wuotho e piny mar Central, ok diyud gimoro aila ne. Gari kosepong', gari dhi. To marwa ni abiria nigi haraka ma kata gari mosepong' en oyie kata chuo wiye. Yes, lakini maslahi to chako mana gi ng'ama idho gari no kuongi. Yes, koro wakwayo mana maber niya, abiria koyie, to kosaneno gari kopong', owek idho gari mopong'. Wambe kaka wan e stage waka, gi jogena duto te, gari wuok e stage gi dhano 14, ka en 11 to en 11, ka en 14 to en 14. Ok wadwar extra. Yes, mano e moromo. Erokamano, wakawo pach ng'ama chielo. King'iyo kacha, kaka janyuol, kaka ng'ano ma bende goyo boda boda, ma bende achiel kuom bende samoro masira yudo ahinya jopuonjre bende. In king'iye kaka ng'ama osebedo mar boda boda, ang'o momiyo wabedo gi masira mathoth to ahinya kinde ma jowuoth ng'eny molor sikul kaachiel kod sama iyawo sikul? Erokamano, an iluonga ni Saitoti Jabuya. Atiyo e sekta mar bodaboda. En adier ni ajali ng'eny, lakini sekta mar bodaboda to kipimo gi kinde machien kacha to idhi yudo ka sekta mag bodaboda to sani ajali tine. Sani kwa chiwo mfano kod ajali manotimore nyoro mar nyithi sikul mane gari ogo piny, gari mar kambi miluongo ni Senator. Anyalo paro ni macha en negligence mar both sekta mar matatu to gi traffic police officers mabede ndara. Onge kaka gari mating'o ji 14 nyalo ting'o ji moloyo 20, ji madhi 22 kocha. To road blocks be iyudo ka nitiere ndara. Koro aneno ka ajali mayudore mang'eny gi gin negligence, ninde tich mag obila mag ndara, nikech obila nitiere ndara kacha to en tich motimo en choko masoya. Sekta mar traffic okethore ma onego bed ni jatelo Raymond Omolo mondo mi odonje matut kabisa. Mano emomiyo ji mang'eny wito ngimagi nikech polis ok odich gi ng'iyo ngima mar dhano to odich gi ng'iyo gima donjo e fukune. Oting'o bade to okawo 100 to gari kalo. Koro kata gari oting'o mana ji 25 to gari no gima duong' nosegolo 100 odhi nego ji mbele to en obiro dhi adhiya. Katieko kodi, e sekta mar boda boda sama olor sikul, waneno ka uting'o jopuonjre 3, 2, 4. Matate miwuoye, un kaka boda boda, un to muting'o mang'eny gi be uneno ka en tok chik? Nitie joma ting'o mang'eny, ato ok ating' mang'eny nikech ata ang'e chik, an ating'o ng'ato achiel. To koro jok mating'o ji mang'eny go to ema timo tok chik. Mano emomiyo awacho ni polis onego bed ni kawo chik mowinjore. Kopo ni ineno ka ng'ato oting'o abiria ma excess, be it boda boda, be it matatu, luw kode chik mowinjore tikaw ng'ano titere kot moloyo kawne gimoro matin. Samoro kawo gimoro matin ma samoro ikawo e boda boda kata ikawo e matatu emomiyo weche machalo kamago timore. Lakini ato korka kora to an ating'o ng'ato achiel to ng'ano nigi reflector to ng'ano nitiere kata reflector na ni kacha gi helmet. En mana ni koro nikech awuoyo e Ramogi TV ok nanyalo rwako reflector to gi helmet nikech kata feel ni I'm safe. Yeah. Erokamano, wakawo pach ng'a mogik. Mana machuok, kichori gi ka, machuok king'iyo ka, wawuoyo e weche mag ng'i kacha cha. King'iyo, wang'iyo sekta mar matatu, mar wuoth ahinya. Ineno, we mondo matin, ineno ka sani masira ng'eny. In kaka janyuol, sama nyathini dok e sikul kata oa e sikul, luoro ma untiere godo, ang'o makelo masira mag apaya gi? To ang'o monego tim mondo watiek masira gi? Tama makelo gini nikech ing'e gima timore kata ikwere to ok owinj wach. Koro gima timore ka en tama gombo ema timore ka. Loan machane gikawo ni gini kadhi achul loan. Ma e gima timore ka. Ka onge gino to wach bed maber nikech ng'ato ok nyal donjo e gari kok okwer ka dereba odagi. Ka jogo odagi ok nyal donjo e gari. Odonjo mana kiyie. Kata ji romo nade to en oketo aketa. Koro gima rach maneno ka to jo matatu gi ema richo. Nikech gin ma ikelo sababisha gik machalo kama. Ka de ni giome gombo, dikoro piny ber, dikoro ok rach ahinya. To en oketo gombo kata pira di, kata oketo adi, kata dhano kata ikwe to en osinyo asinya odong' ma oketo aketa e iye. Ok opar to en dating' ang'o gini. Koro mano e gima aneno ka. Katieko kodi, ang'o monego watim e ndara ka kata sekta ni mondo watiek masira mag apaya gi? Koro marufuku ni mondo kiyudo gima kamano to tergi e kot. Mano e gima aneno ka. Koyudi kidhi kata idhi oketi idonje gine kono kopong' court direct emiterogie. Erokamano, erokamano, atieko kodi kamano. Kinyalo winjo atieko kodi chori machien. Mago moko kuom jokanyo mar sekta mar matatu kaachiel kod kata jonyuol ma bende winjo ka koro seyo nitie koni kod koni. E sama bende jonyuol chal ka gima bende seyo sekta mar matatu, bende kumachielo jodhi matatu bende seyo obila kaachiel kod migepe mamoko e sekta no. Ka bende dwaro maduong' mar oganda en ni mondo omed rito chike, to ahinya apaya mondo koro oduok thoge ma bende koro biro, to ahinya kinde ma bende koro jopuonjre olor sikul kaachiel kod magidok e skul. Erokamano ahinya Juma, wawinjo yo makare. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo mondo mar loso kod oganda e kaunti ma Migori. Nyakwar Mgajwang', dakika en 32 tok saa 4 mar okinyi. Akaw yo matin, aduogi ote magi. Kik idhi mabor. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro maki tipando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi ginene to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon Amiyi agwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena. nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni nabiro losogo oda. Nyasaye okuo king'iyowa. Lok gei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mgajwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mgajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyakwa Ramogi. En higa achiel nyaka ne piny Kenya wit jamadar Francis Omondi Ogola. Kuom higa achiel sani, familia Ogola pod chunygi lit mar lal jamadar. Koyot nyaka sama waloseni nikech kama nene General omako ne duong'. To gin pek mage ma oganda manigeno sir mar jamadar kale? Nene okonyowa e yore duto. Sana sana kuoma an. Ai. To gedo mar kanisa kod geno mar lweny chal nade nduru ei Alego Usonga? An mana yawne chaj. Ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok mano Ogola ne nitie. Mondo iyud siganani kod chal mar kuyo mapod omako Alego, tudri kod Walter Nyambaga chieng' Jumapil saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' wachako waduogo kendo ma en okang' mogik kapok watieko chenro marwa okinyi ma kawuono. Narwako pachi Nyakwar Mgajwang' mar mondo mi wawinj pachi kotenore kod yweyo mano mar tam mokwongo. Ote nioronwa e lai magwa mag ote machuok 23600 kanyakla kod mbui magwa mago mag oganda. Wanasoma mana moko kuom ote ma bende isebedo kioro. Nitiere ote kanyo mar Swalez, iwacho ni wuok Kadem, iwacho ni polise mag ndara onego ong'i gari ni ting'o ji adi to jopuonj onego ong'i kata mana ogol nyithindo ka piny ler ok saa 10. Jano marwa iwacho ni kosa mar traffic gi NTSA gikawo asoya geche tinde ringo maonge speed governor weg SACCOS bende chiemo gi NTSA gi traffic emomiyo ni ajali medore. Wacho ni Tobias kintiere Migori to bende ipenjo ni ang'o momiyo jopuonj golo nyithindo saa 10 mano mar okinyi ka onge koda security. Abdalla mar Katito iwacho ni gima ing'eyo makelo ajali en ni ji odich gi pesa maloyo ngima. Iwacho ni jober be nyotimo marach mano mar golo nyithindo saa 10 mano mar otieno. Ote machielo taso kiwuok Kadem ikwayo derepe mondo ong'i kaka giriembo. Iwacho ni kaka giriembo geche maber. Maureen iwacho ni intiere Ringa Kojwach ipenjo ni grade 9 midhi time penj higani idhi migi certificate koso ang'e ni japuonj biro bedo ka either japuonj Winnie kata japuonj Otia to biro bedo ka duoki. Winnie aparo ni in mapok owinjo duondi kendo machiegni ni kintiere county mano ma Kisumo iwinjo kaka jopiny bende oloso kotenore koda iwacho ni accident masira mar apaya ma bende notimore ma bende koro nojuko jopuonjre kanyakla kod achiedh nade mopogore opogore. Kata kamano inyisa ni Winnie pod ok winjwa e yo malong'o. Kata kamano aparo ni nakeli e twak Otiato mar mondo mi wan bende watwakie nikech kata mana kapok nwadhi e counties mopogore opogore bende nwaloso kotenore kod wach ma bende nomako nyithi skul mar Ramba. Sani bende koro oseyo bende dhi ne jo NTSA iwinjo kanyo obila, jopuonj, jotend jopuonje e kind mamoko. Erokamano Sharon. Adwa wuoyo gi wegi SACCO. To adwa wuoyo gi derepe. To adwa wuoyo gi sirikal NTSA. Mokwongo ne wegi SACCO. Onego bed ni geche gi itimo negi services each and every time. Seche moko inyalo yudo ka gari oti ma kata speed gima iluongo ni speed governor mare ok ti to dereba pod okete aketa e wang'a yo. Ting'e ni ma seche ma otimo ma orisk ngima ji. Koro akwayo wegi SACCO ng'i dhiuru ka utimo inspections ubed gi jok matimo inspections ne geche gi. Ang'eyo ni NTSA timo ga inspections but kaka jowegi SACCO timuru inspections kendu uwuon mondo ukony ngima jowuoth. Mar ariyo ne derepa ka ing'eyo maber ni gachi ting'o ji 14 wek yie mondo iting' excess kata en mana jawuoth ema dwaro ni en garaka orit gari ma, To ma bende next. giwinjo ga wach nikech par ni mok en twak mokwongo mwabedo godo mana ka e TV mar Ramogi. Dhi chuno ni koro nyaka giwinj wach nikech ok wabi bedo ka kawuono wapuonjo to kiny onge action ma ji okawo kendo kichak iluongo wachak wawacho the same thing. Koro dhi chuno ni nyaka koro jawuoth winj wach mondo wakony ngimawa waduto. Ki idhi ni idhi idho gari kin jawuoth gari opong' rit gari machielo. Erokamano ahinya Winnie, in bende awinjo na pachi kotenore kod okenge gi duto te nyaka masira ma koro joko jopuonje. Nacho kanyo ni skule manego bed ni arita mare bedo makare. Ahinya ahinya boarding schools magwa kiwinjo ni masira ma kamagi bende wuok e boarding school ka gima noyudo jopuonjre mago e skund sekondar mano Maramba. To kinde mosekadho bende waseneno kata mana masira mar mach wuok e dormitories. Kwang'iyo chike nitiere. Ok onego bed ni to weya mach, dhoot onego bed ni bedo kanye, dirisa onego bed ni timore nade, to kwane ka lokruoge ma kamagi itimo e sikul. Erokamano ahinya Sharon. Nyiso ni en a collective responsibility kata onego bed ni koro ng'ato ka ng'ato ywayo kore. Iwacho ni kidang'o pien to ng'ato ka ng'ato ywayo mana kodok korka kore. Nyiso ni ne nitiere specifications manoketi mag gero dormitories kata mag nyithindo kuonde ma nyithindo ninde. Mano wach ni lach mar drise onego bed specifications machalo kama, dhoot kama nyithindo wuoke nyaka bed ni gidonjo gi dhodni, dhoot manyiso ni maendi en emergency onego bed ni mago eko iketo, kendo nyithindo ong'eyo gik machalo kaka fire extinguishers. Seche moko iyudo ni Sharon kata fire extinguishers gi gin e skul to onge nyathi kata japuonj ma osemi lony kata tiegruok mar tiyo gi gik ma kamagi. Nyiso ni ong'aw gi ang'awa kanyo to kaka itiyo kodgi bedo maonge. Nyaka sama masira timore kore ka gini yawo wang'wa ni ah, onego bed ni watimo ma gi ma gi ma. Eka ing'eyo ni ah, fire extinguisher ni kama kama. Eka onego bed ni ya ni kitendni ma nyithindo ninde ok onego bed kata ni igero kata gorofe 3. Chon naneno ka kitanda ne en mana gorofa 2 kende, ng'ama nindo piny gi ng'ama nindo malo. Sani iyudo ka nitiere nyaka otendni ma koro gin gorofe 3 e boarding schools gieki. Nyiso ni enrollment bende osedhi malo, to capitation mane wawuoye cha, nikech sani ing'e ni en 100% transition. Nyiso ni ka nyithindo otimo penj to kaka gitimo penjno gidhi te maonge ng'ama nuoyo kata achiel. Koro nyiso ni skunde ma wantiere gieki bende giyudo nyithindo mang'eny to facilities ma gitiyo godo bedo matin. Emomiyo kata masira mane timore Ramba cha, seche moko inyalo yudo ni timore nikech gik machal kamagi. Samoro cho gin mana dhoudi 4 kata dhoudi 5. To sorry, ka gin dhoudi 4 kata dhoudi 5, iyudo ka nyithindo gi ng'eny, gihingo facilities gi. Chuno ni ng'ato donjo, ng'ato wuok, ng'ato donjo, ng'ato wuok, jomoko rito oko. Magi gik matimore. Kata gik machalo kaka septic tank kata dag minyaga go eko, onego bed ni skul ng'iyo ni sama igere, igere e mbele cho koso igere e tok cho. Nikech kaka Maramba cha ineno ni ne en e mbele cho. Koro tiende ni nyithindo gi sama ochung' ka nikech facilities gi eki gin outstretched, chuno ni gichung' kanyo ka girito, te masira, ema masira gi eki wuoke. Koro chutho wayudo ni masira to ok geng're, to nitiere moko ma ka wabedo jogo eko makin kata manyalo kawo feedback kata kuom nyithindo gi eki giwegi to giluwo chik ma oseketi mowach ni drise mag dormitory onego bed kama. Kane iyawo skul e higani tarik 6, nitiere skunde manogo marufuku manowach ni skunde gi kik yaw, skunde gi kik kaw nyithindo. To Sharon ibro yudo ka kidhi e skunde manondik nying kendo negi no oketgi oboke maler skul ka skul gi nying. Kidok tibro yudo ka skunde gi eki tiyo nyaka e thuolo mwawuoyeni. Nyiso ni seche moko chik bende igolo, to ka chik osegol to iyudo ka skunde gi ok lure gi chike gi eki, to jomonego bed ni timo follow up e gik ma oseketi kata lai moseketi mowach ni ma kik timre, ma onego timre, gigi timore to ng'ato nitiere manindo e tije kamoro. Koro nyiso ni waduto kaka wakawo gini kaka a collective responsibility, ma wang'eyo ni tija dwaro ni mondo atim ma gi ma gi ma, maonge ng'ikruok mowuoke, to wanyalo geng'o masirni mang'eny matimore e skunde gi eki, Sharon. Erokamano ahinya. Winnie bwo nyiriri 30, bende adwaro mar mondo mi iwach wachni mogik kwatieko. Geno mari e kinde ma bende koro biro bedo kuchako tam mar 2 nang'o? Nikech aneno kanyo uloro kuom thuolo mar juma dwe 1. Tam mar 2 chakre kanyo chieng' tarik 28 mar dweni nyaka chieng' tarik 1 dwe mar 8 mano mar higani. Half term aneno kanyo ka en thuolo mar ndalo 5 chakre tarik 25 dwe mar 6 nyaka chieng' tarik 29 dwe mar 6. Wachni mogik Winnie debed mane? Erokamano ahinya Sharon. Wachna mogik en ni nyithindo duogo dala. Yie ing'e ni to sama nyathi oduogo dala, ibedo kode piny, igo kode mbaka maromo nade. Iwuoyo kode ni e thuolo mane ne skul cha, ang'o gang'o manotimore. Chutho be ok en dwe 1, gin mana jumbe 3 kende. Ei jumbe 3 gi dwaro ni janyuol bende manyo school fees, chulo e tam mar 2 ne nyithindo gi eki. Koro chutho wago kodgi mbaka, wawuo kodgi, gipimnwa mondo wang'e ni ang'o manobedo e kit ngimagi. Ka gidok bende wahikore mar miyogi gigo eko madwarore mondo gidog godo skul. To moloyo ne nyithindo manitiere, nyaka ging'e ni gin bende nyaka gikaw responsibility gin giwegi. Sani nosegolgi, janyuol onego bed ni ng'iyo ni okawo thuolo marom nade mondo nyathi ochop dala. Ka nose log out, nitiere kuonde ma nyathi log out kowuok ma janyuol yudo alert e simbe ni nyathina osewuok. Nyathini kawo thuolo marom nade mondo mi ochop dala. Wabed kodgi, wago kodgi mbaka, ka wabiro chako tam mar 2, Akawo thuolo ni endi mar wish jopuonjre duto te holiday makare. Ka waromo e tam mar ariyo, pod wabro medo chwalo syllabus kaka dwarore. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya mwalimu Winnie Mboya kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa okinyi ma kawuono e TV mano mar Ramogi. Kaduoke e studio Nyakorom Gajwang' bende wantiere ka gi mwalimu Ken Olima kanyakla kod Godfrey Otiato. Mwalimu bende nitiere jal moro ma bende nopenja penjo. Maureen kawuok Ringa Kojwach wacho ni openjo ni grade 9 madhi timo penj higani idhi mi certificate koso gi wachni mogik mwalimu kwatieko chenro. Idhi migi certificate ka gitieko, but certificate ni ma koro gidhi go e senior school. Wabiro yudo thuolo mondo be waler kendo wawuoye. Kawacho wach na matieko go, Education Basic Education Act 2013 owuoyo ng'enyne e safety mag nyithindwa e skul. Omiyo wakwa jopuonjwa kamoro amora mantie ni waweuru wito jowa mapod nigi future nikech negligence ma ok wadwa kawo responsibility. Mar ariyo, nikech nyithindo koro osegol obiro dala, wakwayo jonyuolwa mondo okawe thuolo makende mondo iwuo gi nyithindi kata iwuo gi nyathini. Nitie a lot matimore ma samoro kwa kawo thuolo mondo wawuo gi nyithindogi nyalo kawo pachwa mwang'e gik mang'eny timore e sikunde to samoro gikoso ng'ama mondo giwuogo. Koro ka nyathini obiro, kawe thuolo moro, create time mondo we have a conversation mondo iwinj ni to gidhi nade. Samoro be giwinjo ni yawa chocha biro negowa, to unyalo dhi u complain. To wan be kaka jonyuol ka waluongwa e skul, mene wadhi mondo wawinj ni jopuonj wacho ang'o e nyithindewa kwadhi mbele. Katieko, waket program kaka koro nyithindo osebiro mar 3 weeks, nyithindo gi nigi energy. Waket program wanyalo follow go ni kawuono nyathini nodhi tugo adhula, koa e adhula to odhi tugo. Waket program mwadhi go mbele. Kasto ka ok kamano to akwayo ne ogandawa thuolo makende ma koro wan gi nyithindo e rusa ni mondo Nyasaye otel ne nyithindowa ka koro wapango mondo watiek term. To gi thuolo makende be yiena, akia ni en kamera mane mondo ang'i, adwa nakwane mama wa Mary Adhiambo min Omondi Nyadie Nam quick recovery. Nokona ni wiye bare, awuotho ma arukni aruka, akwayo ni Nyasaye mondo otelne. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya mama ni bende wakone chang mapiyo. Kata kamano Otiato in bende wachni mogik ahinya ahinya e kindegi ma bende jopuonjre koro loro skul arita e ndara nikech en loro gi epo. Erokamano Sharon. Mara en mana kwayo ng'ato ang'ata mawinja ni road safety en responsibility marwa wate. Kata iwuotho e barabara, kod iriembo gari, kod oting'i e gari. Koro adok mana e wachna manawacho ni japuonjwa moro nopuonjowa ni nosiko konyisowa ni be vigilant, be responsible. It is as simple mana kamano. Nyathi mawinja wek tugo e barabara. Kidwa idho gari, ng'e ni gari capacity mare rom nade. Ne ng'ato ang'ata te. Erokamano kuom luongowa kendo kae. To gima akwayo kapok wawuok ni kaka wawuoyo kae ni, ji okawe puonjni mondo next time kwabiro to wa discuss gik machielo, ok kendo wachak wawuoye ni gik ma kamagi ochako otimore nade, otimore. Koro jopinywa mondo okawe responsibility. Giwinj gima wawacho and then gitim kaka wawacho. Erokamano ahinya bende Erokamano. Godfrey Otiato mar chopo e studio ka okinyi ma kawuono. Agoni erokamano ahinya Nyakwar Mgajwang' in bende kuom bedo kodwa nyaka gi lak sechegi eki. Dakika odong' mana matin mar mondo mi orom sa 5 mano mar onyango. An madaweyi godo en ni arita chako kodi Nyakwar Mgajwang'. Kinde ma bende ikwayo sambaza to gimoro wanotimore kata mana kobilo maki, ibiro bedo kiseyo weg gari, ibiro bedo kiseyo kondakta koso iseyo ng'a. Ka in japuonj to oluongi kata mana parents meeting, romo e sikul mar mondo mi idhi iwinje kata mana kaka nyathini osebedo ka timo achiedh nade mopogore opogore ma bende gintiere godo e sikul. Bende dhi koso masira kane osejuko jopuonjre e sikul, ok ichak wacho ni dina ng'e koso dina timra nade. Wabeduru jogo eko ma bende iwacho ni ma arita kochako kodi nyalo bedo piny maber. Kwa kamano Nyakwar Mgajwang', chenro ma kamano ochako sa 12 mar okinyi. Nokan kenda, nantiere gi jowetega, mano Cleophas Oluoch, kanyakla kod Joyce Oduor. Gi sani makoro watike gi kidieny, mano mar mbaka oromo. Akwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' makare. Kiny bende odiochieng' oritiro masani. Thank you. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Anyalo bet gi mor kang'eyo ni andi ok en yutona kenda, but en yutona gi jowetena mamoko. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma Jet X juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Malo malo nyakat malo. En sigana makelo sigana machielo. Sigana mamiyo waparo jabenga marahuma Okach Bigi. Thum to ne adonje ka an ng'ama omiyo ago thum anyalo Okach. Wuoth mar ng'e jothumbewa oterowa nyaka e gwenge ma Maranda mantiere Bondo. Koro kendo ji ogoye nikech ing'e ni kokach ne benga go donji. Idile thumano so much ma ji koro kawo kawa. Wagoyo mbaka gi Aluoch Jamaranda. Omiyowa sigande matut mar thum. Tich abich okinyi, kasto wanuoye ngeso saa abich onyango. Ma kik bayi. Kitaye gi Solomon Atito Kafaya ei Ramogi TV. Malo nyabondo malo. C'est moi le Congolais. Le Congolais, c'est moi. Mais je ne le suis pas plus que vous là-bas, mes frères, mes sœurs, à Goma. Vouloir, devoir, pouvoir, savoir. Leur union sauverait Goma. Goma fait du tourisme en restant sur place. Je préfère être aveugle que voir les enfants de Goma larmoyer. Je préfère être sourd qu'entendre dans la nuit les gémissements des enfants de Goma agonisants. Et lui là-bas, de l'autre côté des collines, qui vit de l'adoration de ses armes, devrait chercher l'adresse où l'on commerce l'amour et l'humanisme. Oh Dieu, mon Créateur, est-ce que dans une autre vie, j'ai été enfant de Goma? Dieu, mon Créateur, dans une autre vie, recrée-moi un enfant de Goma. Est-ce que dans une autre vie, le mot désespérance ne signifiait pas Congo? Ma fierté, mon amour non négociable. Na préféré nakoma aveugle ke namona bana Goma baolela. Na préféré nakoma sourd ke na molili na kati ya butu nayoka basoupir ya bana ya Goma na agonie. FARDC, avancez. FARDC, les hommes sensés. FARDC, Amilaito Mikose. Merci. Sans vous, L'espoir signifiait Congo. Je serais volontiers chanteur au mariage du savoir et du pouvoir, du devoir et du vouloir, pour Goma. Quelquefois, l'amour seul ne suffit pas. Sinon, l'amour débordant de nos cœurs aurait réglé l'affaire de Goma. L'amour de nos cœurs, à le vouloir, nous sommes tous prêts à affronter avec nos mains l'ennemi, quand bien même il a toutes ses armes. Moi, je suis prêt. Debout, Congolais, unissons nos forces pour notre patrie, pour Goma. Nzambe abosanaka bato na ye te. Nzambe ya moto ya bato bazanga bato. Le goat. Ni nini mapenzi najiuliza sana, majibu sipati. Hivi yaliumba usiku, yaliumba mchana na yaliumba wapi? Ni nini mapenzi najiuliza sana, majibu sipati. Hivi yaliumba usiku, yaliumba mchana na yaliumba wapi? Na je,